Waikora ka kanyakla kod nyawadwa Joyce mar keloni chenro mar Rupiny chako sani nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono en geno mara ni ichiew maber kendo machiegni e chenro mar Rupiny. Kawuono en chieng' tich adek tarik en 16 dwe mar abiriyo higa mar 2025. Bed kodwa nyaka e giko ka itudri kodwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Joyce ichiew nade? Achiew makare Sharon to in? An be achiew maber. Koyo ma Nairobi ni ema pod ng'ich ahinya. Koyo to ng'ich. Ing'eni dwe mar abiriyo iwachoga ni koyo ng'ich ahinya ahinya buore ka. Akia ni joma nitiere Limuru to winjo nang'o. Akia ni isedhiga Limuru. Limuru ing'eni ka otuoni chai maliet To to imadhe kwe. amadha. Imadhe amadha bang'e ibiro bedo kiyudo ka dhogi gi lewi opokore, Opudhore. opudhore. Ok ipenjori ni to ang'o mane timore. Ok iwinj lietno sechego. Aya, kata kamano e kindegi ma koro koyo ng'ich bende ber ka wa keep warm mar mondo mi wathegre kod tuoche mopogore opogore mikelo kod koyo. To ahinya ahinya to jogo mantiere kod nyithindo madhi e skul ber ka koro ifundo nyathi e yo makare nikech gokinyi sani koyo luchore ong'ich ahinya. Kata kamano okinyi ma kawuono Sharon waiko chenro ma iye lach. Bang' ma ibo bedo kikelo weche manyien. Mana kamano nyakwar Ngajwang', weche manyien akelo nyaka rom kanyo saa 12:30. Bang'e Joyce Oduor, nonro mar gazet ma bende ibiro bedo kikelo chakre saa 12:30. Aneno ka thor weche momi pek opogore opogore. Aneno ka gazet mar The Standard to koro ndike kae ni Reign of Anarchy. Giketo picha mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod picha mano mar jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen. Ka koro nyaka sani bende koro giketo kwan mag jogo manowito ngimagi 42 manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar tarik 25 dwe mokalo kod ng'anyo mano mar saba saba e pacho kae. Ka bende nyaka sani sirikal wacho ni ji 42 nowito ngimagi, kata kamano jogo makedo ne ratiro mag oganda to wacho ni ji 57 nowito ngimagi. Nitiere jogo mane ohinyore kaachiel kod jogo manomaki. To bende Murkomen wacho ni kind jogo manomaki 696 kuomgi gin obila e pacho kae. Magi duto nyakwar Ramogi Ajwang' abobedo ka lidho ka gazet mar Daily Nation to koro aneno ka omenyo wechego mag somo. Scandal of stolen fee. Of stolen free school funds. Mano kotudore kod mibadhi manyalo bedo ni osebedo katimore e sekta mar somo e pacho kae. Gazet mar The Daily Nation Sharon bende aneno komenyo wechego motudore kod arita maket kod mago mar The Standard. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abobedo ka lidhe gazet mano kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi. Kochopo saa 1 tadonjo kod twak mokwongo kotudore kod chanjo mano mar measles rubella ma wang'eyo ni thuolo mane sirikal ochiwo mano mar chiwo chanjo ma kamano nono nochakore chieng' tarik 5 dweni kendo rumo chieng' tarik 14, ndalo 10 mag chiwo chanjo ma kamago. Wang'eyo ni nitiere jonyuol mopogore opogore mane oluor miyo mar mondo mi omi nyithindgi chanjo ma kamago. Luoro ma kamagi biro nikech ang'o? Abo bedo kod director mochung' ne weche mag thieth e county ma Nairobi kae mar mondo mi onyiswa ne ber kotudore kod nyithindo yudo chanjo mano mar measles rubella kaachiel kod mar typhoid mane miyo nyithindo e pacho kae. To ka chenro no oserumo, bende jonyuol mane nyithindgi ok oyudo nyalo yudo chanjo ma kamano e ute thieth mag piny owacho koso ang'o matimore? Mano twak mabobedo godo kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 bang'e. To kata mana Joyce, kata mana kapok wadhi e twak machielo, ang'e ni kapok wadonjo kata mana tedo gi chiemo, kiyawo Daily Nation e ite mar ariyo, iwacho ni nyithindo 133,000 mawuok e pacho ka, iwacho ni they are missing key vaccines. Mano report manyien ma bende aneno kanyo kogol koda World Health Organization. Iwacho ni piny Kenya chiwo chanjo kaka mag immunization HPV, iwacho ni nwachiwo the lowest record mano mar 4%. Inyalo paro higa mokalo kana chenjo chanjo ma kamago nanok e pacho ka. Ng'eni duto te ibiro bedo kimulo. Aya, mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' bende abobedo kamulo e twak mokwongo kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi ma kawuono. Bang'e ibobedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta kama Sharon bang'e kochopo saa 3 nyaka saa 5 biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile wachak gi chal mar fwambo. Ibed gi ng'eyo ni weche mage ma bende obiro bedo kwaluwoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono waloso kotenore kod obila gi magina. Joyce ne jatend piny Kenya chiko obila ni jong'anyo ma bende jong'anyo jonjore mariwore gi jong'anyo e kwalo mwandu oganda mar mondo mi chwad tiendegi koda magina. Thumbe osegol, challenge osetim. Iseneno nyaka challenge moko ma ji mielo to ji mako tiendegi. Mar one legged challenge. Mano mar one lege. Kata kamano jotelo bende koro tiyo koda wach ma kamano bende e yo mok ni kare. Nineno kanyo jaod bura ma bende ochung' ne kamiti mano mar weche mag lweny e pacho ka. Gino ma bende nowacho e kar chung' od bura mare. Kopogore gi mano, waseneno jotelo mopogore opogore ma en iwacho ni seyo ma koni kod kocha. To chik to wacho nang'o? Kotenore kod obila tiyo koda magina. Omiyo adhi bedo gi jalony e weche mag arita kanyakla kod okil Kamaloka ma bende biro bedo ka golo odok e itwa. Bende en gino makare ma bende jatend piny Kenya nochiwo. Chik ma kamano bende nitiere wacho ni Police Act koso ooyo. Koro duto te ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 23600 mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Iyudo achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere Citizen Digital, Facebook gi X. Tudri koda e mbui maga an owuon iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakwara Mugejo e chenro mar Mbaka Oromo bende jofwambo magwa biro bedo ka tudore kodi e kaunti kama intiere, obed kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homa Bay kaachiel kod Migori. Wabo neno ni jofwambo magwa ochopo kuomi mar mondo mi in bende ichwale ni pachi achiel kachiel kama intiere. Tudri koda kokalo e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo haitho weche manyien. Osenego ji 4, ji 8 nyocha otho kok wang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima mach owang'e. Nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months. Nyakorongo jonka moro amora mintiere dakika osekadho 8 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni jodak e gweng' ma Migadini ei Changamwe Mombasa nigi luoro kaluwore gi tuo ma giywak ni osieko e gweng'no kendo osekelo tho mano mar ji 4 ei thuolo mar juma achiel. Giwacho ni ringre ji 2 nyokwany e utegi e odiochieng' manyocha ka ringre machielo nokwany okinyi manyoro. Joja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Kar dak ma Kipevu Matangini e od bura ma Changamwe Mombasa. Kae ne wayudo ka lit kod kuyo kwako jodak ma alworani kaluwore gi tho mag ji 4 ewi tuo mapok giyango maler. Ringre achiel ne wayudo ka igolo e ot okinyi ma kawuono, kama moko 2 bende ne oyudi odiochieng' manyoro kendo ne ochwale kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Osenego ji 4, ji 8 nyocha otho kok wang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima mach owang'e. Kwanyalo kwanyo ji e ot kotho ng'ato achiel nyobuogowa. Kanyo wayudo kokuot ahinya ma kata koro kaka ting'e onge. Na kulingana vifo vyao hatuvielewi ni vifo vya aina gani. Maana watu wanafura, wana malengelenge kama wamechomeka. Hasa hapo tunashindwa kuelewa. En gino ma gikoni koro kelo bwok ne jodak ma alworano ka koro ywak margi en ni apisas mag thieth mondo mi ochop kanyo kendo tim nonro mar yango gima dhi nyime. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo nowang'e gi pi. To motho kawuono bende okuot akuota kamano koro ok wang'e ni en tuo mane. Ng'at achiel nyotho ka nigi sindani e lwete mane waparo ni koso yath mane ochuoye marach to ng'at machielo to notho kokuot kamano. Koro en gima owuok ma kata ji 2 bende oseteri e osiptal. Ok wane ka hali mantie kae ber nikech luoro osedonjonwa ma kata an awuon aseluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo okonywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ong'i tang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Gima mako dhogi en kaka jogo duto tho moluwore kod ranyisi maket ka giduto bende ikwanyogi mana e udi manie gweng' achiel nogono. So tukamchukua kapelekwa Makadara, polisi wakaja wakampeleka. Baada ya kama masaa 2 hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba, sababu harufu ndio inafanya watu wanajua. Tukaenda tena tukachukua polisi tukaja Pia huyo tukamchukua tukampeleka kwa nyumba. Sasa asubuhi tena pia tumepigiwa simu tena kuna mwingine pia amefariki kwa nyumba. Sasa twashangaa ni nini ambayo imetokea hapa kwetu Matangini. Na serikali kuu mtusaidie tujue ni shida gani inaendelea hapa Matangini, sababu watu sasa wako na taharuki, mtu hajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa eneo letu la Chaani. Apisas e migao mar thieth e kaunti ma Mombasa koni gisechako timo nonro bang' kawo nyinyo mag jogo mane owito ngimagi mar yango gima ne okelo tho ma kamago. En nonro ma bende gikoni gidwa timo ne moko kuom jotuo mikoni oseringo odhi e ute thieth. Mtu anafura kama vile miguu inakuwa kama ya ndovu, ukiangalia upande mwingine ana malengelenge mpaka washindo utamshika vipi? Kama jana tumetoa wawili hapa eneo la Matangini hapa, mmoja ulikuwa ukimshika hivi tu anamomonyoka kama vile biskuti. Na sasa tunavyoongea kuna mama ameenda Makadara kubwa, amefura miguu imefura kama ya ndovu, alafu ana malengelenge. Hatujui ni mkurupuko gani ugonjwa umetokea. So sisi tunaomba msaada. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kopogore gi Manyakoro Mgajwang', jolweny 3 mag Kenya otho bang' nyamburko margi nyono miruti manotegi e bwo lowo e gweng' ma Bada e kaunti ma Lamu. Jalup komishona ma Lamu East George Kubai oyango monjno mokelo hinyruok mar jolweny mamoko 7. Oyango ni jolwenygo ne rik kowo jowetegi e gweng' ma Sankuri ka giwuok Kiunga tema nyamburko margi onyono mirutino ma omuoch kuomgi. Jolweny moyudo hinyruok ochwal e osiptal e kinde ma pedha kod nonro dhi nyime. Sirkal oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar chieng' tarik 25 dwe mokalo kod chieng' tarik 7 dweni ka ji 600 ne oyudo hinyruok. Bende sirkal olero ni maromo ji 50 sani timonegi nonro kitudogi kod siro ng'anyo kod chwalo tulo e pacho kae. Walter Nyambaga nigi mathoth. E twak mare kod ute mag fwambo e boma ma Nairobi, jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni. Kata kamano, kokalo kuom duol makedo ne ratich oganda pacho ka e KNCHR, to olero ni maromo ji 59 ne owito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Sirikal bende oyango ni maromo ji 600 ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7, ka kuom ji 600 go maromo ji 496 ne gin obila. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. This is unacceptable. One life lost is one too many. Jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen bende oyango ni bad migao mar obila marango njore ma pacho ka ATPU nono maromo ji 50 mosemaki moting'o achije ma itudo kod siro ng'anyo e yor pesa, chalo rowere kod loso kaka ng'anyogo timore pacho ka. Murkomen wacho ni kuom achijego oting'o ji ma ok gin jo Kenya manie pacho ka. Close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges, including terrorism, murder. Of these, 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units. E lipodno, sirikal oyango ni maromo buche 71 bende inono kod obila mag ATPU e kod achije ma ichan tud kod njore makoch e doho. Okoni kweth mag jonjore ne geto apise mag sirikal e kod apise mag arita kwe pacho ka. While 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. Sirikal oyango ni jonjore ne omonjo a supermarket e kaka Marketias kod Naivas ma Nakuru e kendo Temach, Ruiru e kaunti ma Kiambu, supermarket mar Quickmart to kod Carrefour ne oyake, Naivas ma Nyeri, Naivas ma Nairobi, Ketias ma Eldoret kod Mogonas ma Meru. Bende jonjore ne ogeto e kendo ketho kama giduto achijego osedinegi kod obila. Goons broke into Ketia supermarket and stole goods worth millions of shillings, and 12 suspects were arrested and arraigned. Migawo mar arita kwe bende omako chung' motegno ni onge kweth moro amora mar obila ma sirikal oketo mondo oneg jo-Kenya. It would be unconstitutional and illegal to establish a squad anywhere in Kenya to kill people. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oluwo ni tich abich mar jumani odhi golo wach mabiro bedo mise kaka obila owinjo bed ni tiyo kod magina matimore kinde ma kweth maketo sirikal tesre to wuok tung' mosuo kod sirikal kanyakla kod jatend piny ewi wach tiyo kod magina e goyo tieg jong'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, en ni migawo mar omenda oyangore ni osekwa mar mondo mi ogol omenda maromo siling bilion 1.3 mar konyo kawo ting' mano mar ik kod thieth mar jogo mane owito ngimagi kod mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar Sabasaba. Moyangi gi riwruok mar rango lokruoge mowinjo timne obila mano Police Reforms Working Group mosebedo katimo nonro ewi ng'anyono. Gidwaro ni duol mar IPOA otim nonro ewi obila mane otiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyono kendo chiwo ripot. Lydia Okeyo nigi ler. En juma achiel nyaka ne bag ng'anyo mar Sabasaba e pacho kae. Ng'anyo mar riwruok ma kedo ne oganda oyango ni ne olal gi ngima oganda maromo 38 kama oting'o mine 4 gi nyithindo 2. Moko kuom jogi ne magino mako kata obedo ni ne gionge e ng'anyono. Riwruok mosebedo karango lokruoge mowinjo timie migawo mar obila, The Police Reforms Working Group Kenya, osebedo katimo nonro ewi ng'anyono kama ne gitwake gi joneno mane nitiere kuonde mane obila orakore gi jopiny. A fact-finding mission that we undertook to Kajiado County, which was of course one of the areas in which the highest number of fatalities. And just to mention the 38 deaths that have been recorded by the Kenya National Commission on Human Rights, essentially tell us that this was the most deadliest protest, I think, in the last year or so. It is over half the number of people who died in protests in 2024. So 38 is a very high number. Giyango ni kweth obila moro mane ok orwako lep obila kendo ne tiyo gi nyamburko ma onge namba nochwado oganda gi magina e kuonde dak Mangong, Kajiado, Rongai, Kitengela kod Kiserian eka bang'e nyamburko mag ambulance mane one kaluwo nyamburko mag Subaru go nobiro ting'ogi kachich koro nitie ni ne gitiyo kanyakla. Gidwaro mondo mi duol mar IPOA otim nonro kendo chiw ripot makare ne oganda. IPOA should urgently conclude investigations into the 38 documented deaths, over 500 injuries and other abuses, and should publicly share its findings and also preserve evidence and move very quickly to intervene to preserve evidence in places where killings and severe injuries have been reported. Riwruogno oseokit buche moko ma odonjne godo moko kuom jogo mane omaki kaluwore gi ng'anyono machalo kaka njore ka bende gikwayo doho mondo mi kik geng'ne achijego kapok oyudgi gi ketho moro amora kendo kik tuon-gi rambun. 31 of the protesters were charged with terrorism charges, contrary to section 118 of the Criminal Procedure Act and section 180 of the Evidence Act, and destruction of property riotously contrary to section 253B. What this means essentially is that the charges of terrorism are not backed by evidence in the charge sheets. This is the concern that we have. Giseyo josiasa kuom golo weche moko ne obila kanyisogi kaka owinjo girakre gi jong'anyo ka giwacho ni obila ni kod chikegi maritogi giwegi ka bende gidwaro mondo mi od bura orid okenge mag rito ngima oganda. The orders to shoot to kill, the orders to shoot to maim by the President, the Interior Cabinet Secretary, and also the National Defense Committee chairperson were all unlawful commands. They are unlawful because the National Police Service is an independent agency. It is governed not by the instructions of the executive or parliament. They are governed by their own National Service Act. Bende gidwaro mondo mi sirikal okaw ting' mar ik mar jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyogo kendo ochul nengo thieth ne jogo mane oyudo hinyruok mathothgi pod nitiere kuonde thieth. In the wake of these events, the National Treasury has reportedly been asked to release Kenya shillings 1.3 billion to settle outstanding bills owed to private mortuaries following a sharp increase in unclaimed bodies during this period. Riwruogno oseyo piny owacho kuom rem keto pek mowinjore ne arita mar oganda to kar mano gisebedo ka gitiyo gi obila marach mar monjo oganda e kinde mag ng'anyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manya Korom Gajwang' atere kaunti mano ma Homa Bay kama chije 8 ma itudo gi teyo mach kendo wang'o tesend obila ma Mawego ei Rachuonyo North e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro nochwal e doho ma Kahawa kendo odonjnegi gi ketho mar monj mar njore. Achijego ma oting'o Kennedy Oluoch Oluoch, Nicholas Otieno, Tofik Owiti Mohamed, Michael Omondi Opiyo, David Bill Clinton Otieno, Robert Ouko Abala, Samuel Ouma Odhiambo kod Eric Obunga Osumba. Yande osechwal e doho ma Oyugis ka koro ochako maki kendo odiochieng' manyocha bang' rumo mano mar thuolo mane omigi. Nochwalgi e log tich mar obila makedo gi njore ATPU mantiere Nairobi, kaeto ochwalgi e doho odiochieng' manyoro. E nyim doho ma Kahawa chijego osomnegi ketho tieng' didek, ka mokwongo en monj mar njore, mar ariyo en timo kwero mar wang'o tesend obilano kod ketho mwandu. Giduto gikwedo ketho makamago kendo chwalgi e remand e jela ma Kamiti Maximum. Ka jang'ad bura Richard Koech oyango ni ibiro timnegi kata kendo ibiro limgi buchgi kendo chieng' tarik 22 mar dwene. Kowuok e kaunti mano ma Homa Bay Nyakorom Gajwang' atere nyaka e kaunti mano ma Kiambu. Ji ariyo manowito ngimagi e kinde ng'anyo mag Sabasaba gikone nokow kar yueyo margi mogik. Bridget Njoki ma jahiga 12 noike e gweng' ma Githunguri ka Joseph Kagiere ma jahigni 24 to noiki e gweng' ma Ndeia mantiere kaunti mano ma Kiambu. Efi Nyakidi nigi ler. E kanisa Koperie mar Our Lady of Fatima ma e gwenge ma Ndumberi kaunti ma Kiambu. Ne en lit kod kuyo e kinde mar ringre Bridget Njoki nichwale kanisa no ne nyasi mar alam. Njoki ma jahigni 12 lisasi nojuko kanoneno wang' jowi e odgi e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Bridget nodhial kaka nyathi mane jahera kendo mane mor seche duto. Min mare Lucy Ngugi nowacho ni lisasi manojuko nyare nomiyo lek kod geno mare ne nyathine gore lwanda. That bullet has cut short your dream. It's only your dream, but the love. It's not only your dream, but the love. The affection we received from you is now gone. Now our family chain is broken. It will never be complete. Giko Bridget nokow kare mogik mar yueyo. Dwaro mar familia mare kod jogo makedo ne ratich oganda en mondo mi ratiro oyudre ne Bridget. Our leaders, listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, listen again. I know our men in uniform are here. As you receive orders from your big bosses there, listen. Whoever pulled that trigger, I may never know them, but God is full of justice. Ile risasi ambayo ilimuumiza ilipatikana katika hatua ya kufanya upasuaji. Kwa hivyo hiyo risasi ambayo tulipeana kwa IPOA iweze kutumika, tujue ni nani alimpiga risasi na achukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Komachielo e gwenge ma Ndeia mana e kaunti no ma Kiambu, rawera machielo Joseph Kagiri manochwad gi lisasi e boma ma Ngong bende nobag nyasi mare mar iko. Huyu alikuwa kijana mdogo, alikuwa anajitafutia, wakakuja wakamua. Haki hamjafanya vizuri, lakini tunajua Mungu anawaona. Hatukufurahia hiyo kitendo iliyotendeka siku ya Sabasaba, kuuliwa kijana wetu, kijana mdogo ambaye alikuwa tegemeo kwa hii familia ya Gladys Muthoni. Gladys Muthoni mamin Kagiri ne mirima ohingo e kinde iko mar wuode. Wirani Kagiri ne nyathine makayo kendo ne konye e yore mopogore opogore. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' wanayudo kowach malit geno marwa ni familia makamago biro bedo ka yudo ratiro mage. Kopogore gi mano, jombetre 12 mag pinje Ulaya e pachoka opuoyo jatend piny William Ruto kuom chenro mar chugo commissioners kod jakom manyien mar duol matayo yiero e pachoka IEBC. E ote ma kanyakla, jombetre mago mag pinje Germany, UK, Netherlands, Denmark, Ireland, kanyakla kod Australia e kind mamoko. Onyiso geno ma gin go ne duolno kendo ni duolno biro tayo chenro mage e yo makare ma onge mibadhi. Bende gijiwo od bura kaachiel gi migawo mar omenda mondo mi oket yot ne IEBC e weche mag budget kendo neno ni giyudo omenda e thuolo machon ne ikruok ne tayo chenro magi. E wi wach mar kawo ombulu, jombetrego onyiso bede migepe duto mar mondo mi osir paro mawinjore mago mag neno ni ja Kenya ma chik opuodho okawo ombulu motelo ne yiero mabiro. Nyakorongo Jwang' piny owacho oket e nyong'ong' kuom nindo e omenda mohewo siling bilion 100 mag siro chenro mag somo ne skunde mag primar kod sekondar mago mag piny owacho. E kind higa mano mar 2020 kod higa mar 2024. Ripot mar janon buge mano mar sirikal Nancy Gathungu bende yango ni skunde 6 mag miriambo ne oyudo omenda mag tayo somo maromo siling milion 880. E thuolono kata doko ni ne gionge. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mathoth. E ripot mare, janon buge maduong' mar sirikal oketo migawo mar somo e turubim kuom moko omenda mag skunde mag piny owacho maromo bilion 117 e kind higa mar 2020 kod higa mar 2024. Give you the chance to take the committee through. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda jopiny, direkta mar nono buge sirikal Justus Okumu oyango ni kuom omenda makamano bilion 71 ne en mar skunde sekondar, bilion 31 ne en mar skunde mag junior sekondar kaachiel kod bilion 14 mag skunde primar. There is Kenya shillings 31 billion 981 million 877,799 for junior secondary, as detailed also in annexure 4, and Kenya shillings 14 billion 48 million 116,230 for primary schools. Nyong'ong' mar Nancy Gathungu odhi nyime kod luoko lewni mochido mag sirikal e nyim jopiny bang' lero ni omenda maromo milion 889 ne ochwal ne skunde ma Nyawawa maromo 6 e pacho kae. 6 schools that received capitation amounting to 889,348 had ceased operations but received the capitation. Jakom komiti mar Pak Tindi Mwale kod jokanyo mag komitino onyiso apisi mar Auditor General mondo oket nyinge mag skunde makamago oyanga ne jopiny. I would really wish that you table for us to do a comparison so that we are able to establish which schools are these that don't appear in NEMIS and still get the capitation, even amounting to 11 million. The way you have stated, we have one, you are stating around 800,000. We would like you to give us the annexes so that we are able to cross-check. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the gross schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. And that must be a very heartless Kenyan who should not deserve to roam the roads and the streets. E fweny machielo, Auditor General wacho ni skunde mamoko maromo 71 ne oyudo omenda maromo milion 55 kata odoko ni giyudore e counties mopogore kod mago manie buge mag migawo mar somo. The audit established that some schools which received capitation were classified in NEMIS as appearing in counties and sub-counties which differed in the records maintained by either TSC, NEC and KEPSEA. E komachielo, skunde 13 bende ne sirikal omiyo pok mar omenda maromo milion 11 kata odoko ni nyinge mag jopuonjre maggi ok chal kod mago manie rejista mar migawo mar somo mong'ere kaka NEMIS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wane weche motenore kod somo Nyakorom Gajwang' en ni mahewo jopuonjre 4,000 nyalo biro rem donjo e kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod achiedh nade mar nok mar omenda ma sani nuro duol 2 mochung' ne chiwo omenda mago mag somo ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo mano HELB kod University Fund. Ka giloso kod komiti mar od bura mochung' ne chenro mag somo, jata tije mar HELB Geoffrey Monari olero ni gin kod rem mano mar silings bilion 36.1 e hik omenda mar higa mar 2025-2026. Simfros Okinda nigi ler. Odong' mana dwe achiel kende to jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo chako donjo e kuonde tiegruok mamalo. Rumbi mar mudho pod okwako chenro mar sir monego giyudi kowuok kuom sirikal kaluwore kod achiedh nade ma ka kod kacha masani okwako duol ariyo madito mochung' ne siro somo e kuonde tiegruok mamalo mano HELB kaachiel kod University Fund. Kaluwore kod HELB, jopuonjre ma kwan gi oya 400,000 nyalo biro rem dhi mbele kod sombgi kaluwore kod rem mar omenda maromo bilion 36 e hik omenda mar 2025-26. Jaratije mar HELB Geoffrey Monari omedo ni kata mana jopuonjre 163,489 ma sani ni e hikgi mar ariyo pok ochulnegi omenda mar somo kaluwore kod rem mar omenda maromo silings bilion 13.7. We got upkeep. Yes, and tuition for first semester. But second semester there is no money. So everyone got the money. But the previous year, 2023-24, we actually financed all the students. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Monari mane nie nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo wacho ni nok mar omenda biro kaluwore kod ji moa 293 mano ka hola mar HELB to otamore duoko. These students are not repaying because, number one, a study we did with the British Council indicated that a graduate in Kenya takes up to 5 years to get employed properly. Number two, even after employment, there is underemployment. There are many graduates who are employed by schools as BOM and they earn 6,000. So when somebody earns about 6,000, then recoveries become a challenge. HELB bende oseyo omenda ma ioro molewo kod kwan mamalo mar jopuonjre ma ikawo higa ka higa ma ok romre kod omenda ma ichiwonegi. Prioritize HELB capitation in the supplementary budget. Urgently address the current funding deficit and provide additional resources. Komachielo duol mar University Fund chenro mage lak kaluwore kod achiedh nade mamone tiyo tijegi kaka owinjore. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities. The desire is to grow the staff establishment so that we're able to deliver on our mandate fully. By the time we got an approval from the public service in terms of our organization structure, when we were ready to progress with SRC, and I think we were ready with the letter, we had a challenge because there was the issue of the merger that came up. And so many of these activities have actually stalled. Bedo ni bura mar lai manyien mar siro somb jopuonjre pok orumo e doho mar apil kod nok mar omenda manoro duol ariyo masiro somb jopuonjre e mbalariany. Kwan mar jopuonjre madonjo e kuonde tiegruok mamalo koro dhi medo duono gima koro keto piny Kenya kamarach kaluwore kod kwan mamedre mar rowere majwang'o somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Orongo ripot mar Simfros Okinda kaluwore kod duono mano mar agulu mar HELB. Bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 32 tok saa 12 mar okinyi. Chenro mago pod iye lach bang' makawo yo matin. Oda Joyce Duor osekre mar keloni nonro mar gazet. Warad kanyo kono romo saa 3 nyaka 5 mar onyango e chenro mano mar mbako romo. Nyinga Sharon Ng'ao. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kod Sharon Ong'ao. Kik bai. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 860 star 286 hash. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Thunder Mo. Wewe twende. Hey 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Nyakwara Mugajwang' dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod Boniface Otieno jafwambo wadwa mar mondo mi walidni gigo manitiere e gazet. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Oyawore Boniface, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya, achiewo maber okinyi ma kawuono. Anyalo wacho ni agoni Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny nono. Kendo ayawo jogwa duto, nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde duto ma gintie. Jogwa duto, familia, wede kod osiepe, ageno ni gin kodwa karachiel e chenro machalo kamae. Mondo walidh nigi oboke odiochieng' machalo kamae. Erokamano kuom gwel makende. Machiegni nonro mar gazet Boniface okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation aneno ka weche ma gimiyo pek bet opogore. Aneno ka The Standard okete kae ni reign of anarchy. Daily Nation to anyalo wacho nomulo weche mopogore opogore. Gimulo weche mag somo. Aneno ka bende koro gichwalo sigana mano mar jalup jakom mar IEBC mano ma Fahima Abdalla ma nyaka sani koro iwacho ni en miyo matin ma obedo jalup jakom mano mar IEBC e pacho kae kaachiel kod weche mamoko matimore e pacho ka. Adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono Boniface. Wang'e ane weche mopogore opogore ma Daily Nation omiyo pek malo kanyo asewacho kotudore kod nyadendi mano Fahima Abdalla ma en jakom manyien, jalup jakom manyien mar duol matayo weche mag yiero e pacho kae ma koro iwacho ni en miyo matin ma koro en nitiere okenge mopogore opogore kata nitiere lemo mopogore opogore ma osemako e tielo mokwongo mano moriwo nyaka bedo jalup jakom mano mar IEBC. Kopogore kod mano weche mag tuke bende aneno komeny kanyo. Wach ma bende aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation omenyo maduong' ahinya kawuono Boniface otudore kod wechego mag somo, scandal of stolen free school funds. E kinde ma koro nitiere skunde mamoko, mago mag piny owacho, obed mago mag primary kata mago mag secondary, koro nyagore ni kaluwore ni sirikal ok migi omenda mathoth to koro liekore ni nitiere skunde moko ma nyawawa mosebed ka imiyo pesa to gin skunde maonge. Aneno ka wach ma kamano gazet mar Daily Nation omiye pek e it gazet mar ang'wen. Wabo bedo ka wang'iyo mano. Weche motudore kod bero ma bende otim ne ringre mag jogo mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mano mar Saba Saba bende omi pek kanyo kaachiel kod weche mag arita ma koro nyaka sani jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen en bende nyaka sani koro wacho ni nitiere jotelo madito nyaka mago manitiere e sirikal kata mago ma joduond bura mar UDA ma koro gin e kind ji 121 ma itimonegi nonro kotudore kod ng'anyo mano mar chieng' tarik 25 kaachiel kod chieng' tarik 7 mano mar dweni. Kata kamano adwa ni wachak kod wach mantiere e it gazet mar ang'wen mano mar gazedni mar Daily Nation. Weche ma otudore kod somo kaluwore kod report ma bende nogol kod Auditor General ma pacho kae mano Nancy Gathungu nyaka sani koro omenyo kaka omenda osebedo ka lal e skunde ma Nyawawa. To kopogore kod skunde ma Nyawawa, e kinde mane asomo sigana ma kama mondik kae kod David Mwere, bende koro afwenyo ni kaluwore kod report mag gi, bende nitiere nyaka jopuonjre ma Nyawawa e moko kuom skunde ma pacho ka. E kinde ma koro skunde moko nyagore, onge omenda, to omenda ma kore lach koro osebedo ka lal e skunde ma Nyawawa, mago mag sekondar kaachiel kod primary. Boniface. Anyalo wacho ni mae en wach malit kabisa ka nyalo bedo gi skunde ma Nyawawa kaka iwachono e pacho kae. Seche ma jonyuol gwanyore mana gi pado mondo oyud kaka nyithindgi nyalo somo e skunde mag piny owacho. Waseneno chien kacha ka iyudo ka nyathi owuok let's say kata Mombasa kucha ni tosomo kata awach ni skunde ma pacho Luo Nyanza kocha. Tiyudo ni kochopo ni to skul wacho ne ooyo ok inyal donjo nikech pok ichulo school fees ma kokori. Sechego janyuol to paro ni sirikal oseoro pesa e skul kendo iyudo ka nyathino yudre kama tek kabisa. Cases kaila go osetimre pacho kae mang'eny kabisa. Anyalo wacho ni mae wach matek kendo jogo mantie e sekta mar somo pacho kae, Ministry mar Education, mosebedo katimo tim ma ombachni ni to koro nyaka maki. Nikech ere kaka unyalo wachonwa ni nitie skunde 33 ma ugologa pes sirikal to umiyo to at the same time sirikal number one ok chul pesa e skul, ok ter pesa e skul e time mowinjore. Wach mamiyo kata mana principals tich matek kabisa. Gisiko ka gioro ni jonyuol messages, ging'iso jonyuol ni nyathini kik bi e skul. Tinde en condition nyathi ok dog e skul kapok otieko fees mar term moro cha. Chon naneno ga diere mane wasomo ni inyalo dhi e skul timiye wige moko 2 3 yaki ing'isi ni ng'is janyuol nikech wan to wan wasomo an nasomo e day school. Ing'isi ni par ne janyuol ni sa ochopo ma koro po to chul school fees. Tinde otek. To principals yudre kama tek nikech capitation mar government, pesa mar sirikal ok bi e samoromo. Omiyo iyudo ka gionge option mak mana tegemea pesa ma janyuol chulo. Anyalo wacho ni gimotimre e migawo mar somo pacho kae ni en gima rach kendo jogo duto mosebedo katimo gini nikech gini wach nosebed kitime higni 4 mokalo. To itime seche ma pesa mag sirikal oripo bedo ni chiwe skunde osedhi ba okalo gi bilion 117. Ma pesa ma kore lach kabisa nikech kata anyalo wacho ni e term mabiro ibiro yudo ni ka gidhi school term 3 jo secondary for example ibiro yudo ni pesa ma kata term 1 ma eka biro ama pesa mar term 2 eka biro. Sirikal seche duto osewachonwa ni giyudore kama tek nikech kata pesa ma gichoko e osuru ok rom. Gin kod weche mang'eny mag piny owacho moro bed ni gi sort out. But gima timore ni to ok en gima ber, gini miyowa problem kendo kok watang' to wabiro ketho somb nyithindwa pacho kae. Nikech kaluwore kod audit ma bende notim kod jaga buge ma pacho kae kata Auditor General wacho ni maundu ma kamano notimore e kind hik omenda mano mar 2020 21 kod hik omenda mano mar 2023 24 kama koro noyango ni nitiere skunde mago mag Piny owacho mago mag public schools ma nyaka sani koro nitiere omenda matin mosebedo ka ichwalo negi, mano maderom bilion 117, kiwacho ni skunde mag sekondar emosebedo underfunded, mano kod omenda maderom bilion 71, ka junior schools to osebedo underfunded kod omenda maderom bilion 31.98, ka skunde mag primary to koro omenda matin mosebed ka itero negi en bilion 14, ka mago mag secondary, mago mag special needs to osebedo underfunded kod omenda maderom bilion 67.1. To piny kanyo bende aneno ka gazetni mano mar Daily Nation oketo kanyo kwan mopogore opogore kata in numbers mopogore opogore. Kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo, Boniface, ineno kanyo ka skunde ma koro nyaka sani koro oseyangi ni osebedo ka yudo omenda e tok chik, skunde ma Nyawawa, iwacho kanyo ni gin 33. Mago e namba mago mag skunde ma Nyawawa mosebedo ka yudo omenda kowuok kuom sirikal. Wantiere kod omenda mano maderom bilion 3.7 miwacho ni skunde ma kamago osebedo ka yudo. Kaeto nitiere tarik mano iwacho kanyo ni apar, iwacho ni tarik 14, iwacho ni mano e tarik ma iwacho ni moko kuom skundego ne oyaw kata nolosi. Ka king'iyo, iwacho ni tarik mane oya ondiki ni olos e skunde ma kamago kata oyaw e skunde ma kamago opogore kod tarik ma koro ne giyudo omenda kowuok kuom sirikal. Kaeto nitiere iwacho ni skunde 13, iwacho ni mago e skunde miwacho ni nitiere omenda mano maderom milion 11.02, miwacho ni registration, iwacho ni registration name margi kata nying ma koro ondik mar skulno opogore kod nying manitiere NEMIS, mano kaluwore kod Auditor General, mano Nancy Gathungu. To kopod wantiere wechego mag somo, sekta mar somo, Boniface, pod ikale achiedh nade mopogore opogore. It gazet mar abich mana bathe kanyo, nyaka sani koro kaluwore kod aguch omenda mano mar HELB, mano ite mana mar abich bathe kanyo, nyaka sani koro iwacho kanyo ni HELB chief, nyaka sani koro wacho ni nitiere jopuonjre mago maderom 163,000 ma koro nyaka sani ok bi yudo omenda mano mar HELB, kaluwore ni nyaka sani aguch omenda mar HELB oduono. Aguch omenda mar HELB koro duono, to nitiere skunde miwacho kanyo ni gin ghost schools mosebedo ka yudo omenda ma kore lach. Boniface. Yiena mondo awachie gimoro matin e sigana mwawuoye page 4 ni kapok wadhi e moro ni. Nyocha an kamoro tawinjo ka ng'ato wacho, ing'e ni kama sama joma chuo oromo to weche mag siasa to nyaka bed gae. Tawinjo ka ng'ato wacho ni mae sirikal ma mibadhi onge. Takwere ni ooyo, mibadhi nitie e sirikal ni. Gima nyaka ing'e ni mibadhi matimore e sirikal ni en mibadhi mitimo gi kalam. Ne waneno chien kacha weche fertilizer kaka notimore. Ero waseneno kae kaka ikwalo kaka skunde ma Nyawawa imiyo pesa. En wach malit kabisa nikech anyalo wacho ni gima nyaka wang'e impact mar gini en ni sama nyithindo gi biro dhi timo penj, ubiro penjore ni to nyithindo manie private schools timo maber nikech ang'o moloyo nyithindo mantie public schools, kendo biro kelo disparity moro kanyo maduong' kabisa. Seche duto wageno ga ni nyithindwa kodhi e skul to wawacho ni gin jok mimiyo somo e public school gi jok mimiyo somo e private school robe ni gi compete maromre, but iyudo ka ng'atno ma for example janyuol mare nikod yuto matin bokawe otere public school, private school, ibiro yudo ka biro timo maber nikech weche school fees ok thage. But on the other hand, iyudo ka janyuol ma uwezo mare ok nyal maber okawo nyathine otere public school ko expect ni sirikal biro chulo mare, to en kaka janyuol otem matek obende ochul pesane. Mano ok osebedo katimore. Sirikal mwan go sani e mibadhi nitie, nyaka wawache awacha kaka entie. Kendo mibadhi mantie e sirikal gi biro miyo weche mag somo rochore kabisa. Sigana machielo ni wachore kae ni duol mar HELB wacho ni nyithindo 100, 163,000 ok noyudo loan. Ah? Mae wach matek kabisa nikech seche ma nyathi osesomo matek, sirikal wacho ni minimum grade mar tero nyathi e mbalariany en C+. Otemo matek kabisa, samoro en dala kucho osomo under conditions matek, kata gima ochamo lunch samoro onge. To otemo matek bosomo ba otieko boyudo kata mana B minus ne moro ama C+ ma en cut off point no. Kasto odhi to apply nikech o qualify to ok oyudi. Ba nyathi kaila no anyalo wacho ni ikete kama tek kabisa nikech chunye biro penjore penjo mang'eny kabisa. Nyithindo ma wan go kawuono gin nyithindo mariek kabisa. Nikech wang'eyo ni kinde ma kata nyithindo somo, janyuol bende seche moko ka oneno ni oonge nyalo makare, to onyalo encourage nyathine ni som matek. Kisetieko form 4 to iyud direct entry mar mondo mi idhi e mbalariany kacha. Kaluwore ni e kinde kata machon, kane iyudo direct entry bidhi e mbalariany, ting'e kata ni omenda midhi chulo kanyo dwe ka dwe biro bedo matin ahinya. Nikech kata kang'iyo sigana ma kama, iwacho ni nitiere omenda mano madirom 8000, mano omenda ma kinde mathoth dhi direct e fee e kinde ma koro japuonjre ose qualify ni ibo bed ka imiye HELB. Kata kamano HELB sani wacho ni ne giyudo applications mano 713,173. Kata kamano giwacho ni mane ginyalo fund kende en 322,338, ma en kwan matin ahinya, matiende ni nyithindo mathoth sani koro dhi dong' kod achiedh nade ka koro gimanyo fees gitim nang'o? En wach matek kabisa nikech ka HELB wacho ni ne giyudo application maromo 3713, to jogo mane ginyalo miyo pesa ne gin 322. Ma en wach matek kabisa, kendo gima nyaka wang'e ni nyithindo sani temo kabisa, kendo kata mana grades ma giyudo ok anyal wacho ni gin grades maricho kabisa. Omiyo iyudo ka kwan mag nyithindo madhi e mbalariany ng'eny kabisa. To oripo bed ni migawo mar somo pacho kae seche ma giseneno trends machalo kamagie, to oripo bed ni pesa ma gichiwo, allocation ma gimiyo migawo mar somo pacho kae, oripo bed ni gimedo over the years. Nikech gima timore ni en ni nyithindo mang'eny biro temo matek kabisa kaka ginyalo mondo gisom ba gikal penj. To ka gisekalo penj, tiyudo ni ok giyud nafas mar dhi e mbalariany. Mae nyathi ma obiro chako timo gik morochre e kor gweng', obiro chako kwalo dhok, kwalo gik ji, obiro chako donjo e timbe mag mahundu. To mae the only way, ama mae yo manyalo wacho ni wan kaka oganda wabiro dok chien. Nikech seche duto an ageno ga ni seche mwatero nyithindwa skul, mano investment maduong' minyalo miyo nyathigi seche machalo kamagie. Jok moko wuok e familia ma ok nyal ahinya, but ineno ka gitemo kabisa kendo nyithindgi dhi e skul. Ma at the end of the day, kisomo trend no maber kabisa, to ibiro yudo ni nyathine mane opambana go botero skul botieko ni, ema seche moko biro bedo taya mar dalano. Wach somo en gima ber, jogwa duto nyalo encourage wa mondo water nyithindwa skul. En hawi marach ni sirikal ok timnwa kaka wadwaro kaka jonyuol. Ok wang'eyo gima biro timore kadhi mbele, but an anyalo mana jiwo jonyuol ni kik chunyu tho, beduru abeda gi kinda ma usebedogo ka utemo matek ni nyithindwa, nikech ok ing'eyo gima biro timre at the end of the day. Kisetieko timo mari kaka janyuol. Yes. Nyaka sani kaluwore kod aguch omenda mano mar HELB, nyaka sani koro giwacho ni HELB nitiere kod shortfall kata gintiere kod rem mano mar omenda madirom bilion 11.5 miwacho ni winjo bed ni dhi ne nyithindo manitiere university, ka bende iwacho ni mano e hik omenda mokalo. Ka bende iwacho kanyo ni TVET to nyaka sani koro nitiere omenda madirom bilion 2.2 miwinjo bed ni imiyogi. Tiwacho ni e kind nyithindo ma koro ne qualify mar mondo mi oyud omenda mar HELB, iwacho ni 103 gi 214 kuomgi gin mago mabiro bedo kadhi e mbalariany, to 60,274 gin mago ma koro biro bedo kadhi e kuonde tiegruok mopogore opogore mago mag TVET. Kata kamano, kaluwore kod HELB, sani koro giwacho ni kwan mamalo mag jogo manosemi HELB e higni mokalo chien, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni defaulters, ema koro kelo yom yom kata miyo agulu mar omenda mano mar HELB sani koro bedo mayom yom. Kaluwore kod HELB, giwacho ni hik omenda mano mar 2024-2025 ma en hik omenda mokalo, nitiere omenda mane HELB o-recover mano madirom bilion 5.21 mano HELB no recover, miwacho kanyo ni en medruok mano mar atamalo 11 kipimo kod hik omenda mokalo kama koro ne gi recover bilion 4.71. Kata kamano wanyalo kwayo jogo mane ose benefit kowuok e aguch omenda mar HELB. Akia ka in achiel kuomgi, Boniface. Anyalo wacho ni oripo penjore ni jogo mano benefit kuom HELB ni ok gichul nikech ang'o? Ok gichul nikech nafas mag tije onge pacho kae. An ichul HELB nadi to kata kaka idwa chulo ot ema tami, kaka idwa kata kidwa keto chiemo e mesa ni familia mari ema tami. An ichul HELB nade? Omiyo sirikal oripo rang gini e yo matut kendo ging'e ni nyithindo gi yudore kama tek kabisa. Moko kuom gi a genuine kendo gigombo ni gichul mondo gitiek nikech mae pesa manomiyi mondo isomgo. To ok ginyal chulo ka nafas mag tije pacho kae onge. An aparo kamano. Yes. Aya, kata kamano jogo ma seche moko gin defaulters to giseyudo thuolo mar tiyo, one ane kaka nyalo chulo omenda mar HELB mar mondo mi aguch omenda mar HELB obed ane motegno, med konyo jopuonjre mapod dhi mbele kod somo e pacho kae. Boniface, adwa ni wadog chien, wadhi it gazet mar ariyo, mano mar gazet ni mar Daily Nation, weche mag thieth. Nyaka sani koro piny Kenya, nyaka sani koro oyango ni nitiere kwan nyithindo mano madirom 133,000 ma koro ne orem yudo mago vaccines kata chanjo ma ochuno e pacho kae. Mano kaluwore kod report ma bende ogol kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima e pacho kae. Ka bende nyaka sani koro wang'eyo ni piny Kenya nitiere kod vaccines kata chanjo mago madirom 14 ma koro nyaka sani iwacho ni owinjo bed ni imiyo nyithindo. Kata kamano iwacho ni chenro kata chal mar kawo chanjo ma kamago ok osebedo makare ahinya. Nitiere moko kuom chanjo mano moriwo kanyo kata measles, rubella miwacho ni nitiere nyithindo mane oyudo chanjo ma kamano e tielo mokwongo, to e tielo mar ariyo girem yudo chanjo ma kamano. Boniface. Anyalo wacho ni sirikal yudore kama tek kabisa pacho kae e weche mag weche mopogore opogore. Waseneno kama koth goyogi e wach somo. Waneno ka wach thieth kae bende wach nitie. To seche duto sirikal wacho ni ok wanyal chopo dwaro maru kaka jopiny nikech okumba nikech pesa mwan go e agulu marwa ok rom. Nyithindo maromo 133,000 kanyalo koso yudo vaccine. Mae wach matek kabisa nikech ibiro yudo ni kok giyudo vaccine e seche mowinjore to tuoche mopogore opogore biro donjo kuomgi. Akia gima sirikal mantie seche machalo kamagi biro timo mondo mi ngima ja Kenya obed mayot kabisa. Giyudore e tabu mopogore opogore pacho kae, expectation mar japiny ni malo to gigo ma basics kaka weche mag somo, weche mag thieth, weche mag barabara, iyudo ka japiny pod ywak. Ywak nitie kabisa. Kendo ok ang'eyo ni to sirikal kata gin kama gintie, jotelo mag thieth pacho kae kama gintie, giparo nang'o nikech mae en wach ma ok apar ni jonyuol ama jogo man gi nyithindo matindo winjo maber kuonde ma gintie seche ma nyathi omis vaccine moripo bed noyudo seche mowinjore. Gi seche machalo kamagi nitie vaccines moko maparo ni sirikal chiwo kendo aparo ni jogo ma osegolo nyithindgi oko mondo mi oyud chanjo machalo kamago kwan atamalo margi osebedo ka ni malo. But aparo ni gitimo kamae nikech giseneno ka chien kacha vaccines mano onego bed ni gichiwo gisegabedo ka gichiwo e muda mowinjore. En hawi marach, Kenya yudore kama rach nikech seche ma japiny dwaro ni sirikal koro konye. Magi basic things anyalo wacho. Pinje mo develop magi gigo ma basic kendo iyudo kata ni weche machalo kaka thieth idhi adhi e osiptal tinyalo kata chiedhi nono. Pinje mose develop. Akia ni ang'o mabiro timore ama ang'o mabiro timo mondo mi wabende wago hatua mondo wachop e pinje ma oseneno taya ma weche machalo kaka somo, weche machalo kaka weche thieth ok osebedo ka chando oganda mantie e pinje machalo kamago. En mtihani mager ni jogo mantie sirikal sana sana idara mar thieth pacho kae nyaka gigo turubim mondo ging'e ni to gidwa konyo japiny e yo machalo nade. Yes. Aya, kotudore kod wechego mag chanjo, nyaka Ramogi Ajwang' abo bedo kod twak kochakore saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi, kama wabo bedo ka twak kod director mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Nairobi, ka wang'eyo ni bende sirikal yande ochako chenro mano mar chiwo chanjo mar measles, rubella kaachiel kod typhoid. Nitiere jonyuol mosebedo ka lieko weche mopogore opogore kotudore kod chanjo ma kamano. Kata kamano, wendo mabo bedo godo biro bedo ka chiwonwa ler kotudore kod ber mar mondo mi nyathi oyud chanjo ma kamano. It gazet mar 3 kwadhi mana mapiyo piyo Boniface bathe kanyo aneno koket weche ma otudore kod jalup jakom mano mar IEBC manyien. Mondike kae ni new IEBC Vice Chairperson Fahima Abdallah, a woman of many firsts. Matiende ni okenge mokwongo mosebedo kogoyo e ngimane. Nyaka sani koro iwacho ni nyadendi Fahima, iwacho ni ne wanyalo wacho ni ne orieny mokwongo e higa mar 2013 ma koro iwacho ni ne en jahigni 21 kende, kama mane en gavana e kaunti ma Lamu mano Issa Timami ne omiye lemo mano mar Shella Award Administrator, ma bang' mano osulwe mare osebedo ka rieny ma gikone koro en e jalup jakom mar IEBC e pacho kae. Hike bende ni piny, nonyuole higa mar 1992. Boniface. Mae wach maber kabisa ni joma mine. Kendo wanyalo wacho ni wamiye mana wan kaka joma chuo wamiye mana puok gi puok puoch Puoch gi gi pak pak. makende nikech mae ng'atno manyalo wacho ni ne en ng'at ma determined e ngima mare. Ineno kaka chien kacha ne en mana ward administrator gima chalo kamano e county ma Lamu. Bang'e obedo county executive member, obedo cabinet minister e county ma Lamu kacha. To oa dhi kamano kamano to apply tich mar IEBC manyaka koro chopo kama en deputy chairperson mar IEBC. Mae nyisowa ni wan kaka dhano e kit ngimawa kik wachare nikech ikia ni kawuono inyalo bedo left to kiny to in right. Mano e ngima mar dhano kendo seche duto ma wapodho kaka ngima dhano gima nyaka wang'e ni inyalo kendo chung' bidog kama nintie cha to duto nitie mana iye pachi kae. En hawi maber, en puoch gi pak ni Abdalla kendo wanyalo wacho ni gin kaka duol mar IEBC ma koro osechung pacho kae gima nyaka ging'e ni japiny nigi expectations mang'eny kowuok kuomgi. Wageno ni gidhi timonwa yiero maber 2027. Seche duto ka ji odhi ga yiero pacho kae to duol mar IEBC osebedo gi problems mopogore opogore. Wageno ni wang'ni geno ni malo kabisa kendo wageno ni gibiro timonwa yiero makende ka wadhi timo ka wadhi 2027 kacha ma gibiro mana landonwa jogo ma oyombo e yo mowinjore weche ma mibadhi ma ginyalo geng'o bende wageno ni gibiro geng'onwa ka wadhi e yiero mabiro. To mana kaka iwacho, puoch gi paka ne nyadendi mano Fahima Arafat Abdalla ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni en achiel kuom mine ma koro obeat all odds ahinya ahinya kowuok e county ma Lamu. Wang'e ni county ma Lamu kata chula ma Lamu en achiel kuom counties ma wechego mago mag somo mag nyithindo manyiri ok omi maino, kaeto wechego mago mag donjo e keny momondo kata ka hik ng'ato pod nitiere piny bende kinde mathoth nitiere timore ahinya e county ma Lamu. Kata kamano sani koro sulwe mare orieny kendo kang'iyo mana kaka gazet ni mano mar Daily Nation oketo kanyo sombe, iwacho kanyo ni Miss Abdalla ne odhi e skund primary mano ma Shella Primary School kama bang'e ne oriwore kod Lamu Girls Secondary School kama koro iwacho kanyo ni bang'e ne oyudo Bachelor of Commerce in Accounting, mano degree ma bende noyudo kowuok Kenyatta University ka bende ne entiere kod CPA, en a holder of CPA. Bang'e noyudo Masters degree in Project Planning and Management kowuok e mbalariany mano mar University of Nairobi. Iwacho kanyo ni a Senior Management Course Certificate ma bende noyudo kowuok Kenya School of Government kaachiel kod Certificate in Dispute Resolution ma bende noyudo kawuok Canadian Institute for Conflict Resolution, ka bende iwacho ni en e co-founder mano mar Shella Women's Empowering Group ma bende nyaka sani koro osebedo ka siro joma mine ahinya ahinya to mago mawuok e gwenge ma iwacho kanyo ni gin marginalized, ma gin gwenge 40 mayudore e pacho. Kata mana kaka isewacho, puoch gi paka ne nyadendi Shella, wageno ni obobedo kotimo tich makare mano kaka jalup jakom mar IEBC. To kapod wantiere mana e it gazet maka, akia kwanyalo yudo story mano sigana machielo manitiere piny kae makoro nyaka sani koro mano Public Service Commission ochako chenro mano mar manyo registrar manyien ma ochung' ne ndiko duond buche e pacho kae. Tok ka Anne Nderitu en achiel kuom jogo ma koro nochamo muma kaka jakom kaka achiel kuom commissioners mago mag IEBC. Nyaka sani koro wang'eyo ni Anne Nderitu ma yande omako lemo mar registrar mar political parties sani koro en achiel kuom commissioners mag IEBC. PSC oselando ayanga ni gibiro bedo ka gichako chenro mano mar manyo jal mabiro bedo ka kawo kar Anne Nderitu. Bende aneno ka koro giketo qualifications mopogore opogore mar jal ma gimanyo. Boniface. En wach maber nikech wang'eyo ni Registrar of Political Parties pacho kae en office mar Registrar of Political Parties pacho kae en office maduong' kabisa kendo seche mantie ni nitie ka onge ng'ato e ofisno to Ok apar ni weche moko machalo mag political parties pacho kae nyalo bedo maber. En adier ni Anne Nderitu to koro osechamo muma kama kaka commissioner e duolno mar IEBC, kendo gima nyaka tim en ni nyaka rang ng'atno makoro biro kawo kar ka lemo manyocha entiere go chien kacha. Wageno ni ng'atno ma biro kawo nafas mar Anne Nderitu en ng'atno ma biro tayo duol mar political register of political parties maber, kendo nyaka wang'e ni seche duto ma wamiyo magi key positions, kendo nyaka gima warang en ni ng'at mwamiyo lemo machalo kamagi gin jogo machalo nadi, gibiro ketowa e problems wasebedo go chien kacha, kosa en ng'atno mabiro biro gi wisdom mondo oyud kaka nyalo tatua problems mantie mopogore opogore e ofise machalo kamagie. Yes. Ahinya iwacho kanyo ni kaluwore kod notice mane PSC ochwalo odiochieng' manyoro, giwacho ni ng'ato ang'ata mantiere kod gombo mano mar kawo kar Anne Nderitu kata mar bedo registrar manyien mano mar political parties e pacho kae, nitiere kod thuolo mar nyaka tarik 5 dwe mar 8 mar mondo mi gichwal applications mage. Ka bende iwacho ni jal mabiro bedo ka kawo lemo ma kamano entiere kod thuolo mano mar telo kanyo e thuolo mar higni 6 ma en term achiel ma en non renewable. Kopogore kod mano, bende nitiere requirements mopogore opogore, Boniface, ma bende aneno koket kanyo. Iwacho ni requirements listed for the post by the PSC, mano oriwo kanyo degree mawuok e recognized university e pacho kae, ka bende nyaka obed kod rieko kaachiel kod lony moseyudo kowuok e field no mar finance, management, political science, law, governance kaachiel kod public administration. Qualification machielo iwacho ni ng'at ma koro nyalo bedo kod gombo mano mar chwalo kwayo mare nyaka koro bed kod, iwacho kanyo ni at least 15 years of post qualification experience in the relevant areas of expertise, ka bende mago expertise mopogore opogore moyang malo kanyo. To bende nyaka koro obed ng'ama omit chapter 6 mano mar pen chike ma pacho kae motudore kod wechego mag integrity, nikech wang'eyo apis mano mar Registrar of Political Parties ting' margi oting'o kanyo mano ndiko duond buche kaachiel kod gayogi nono kaka gitiyo kaachiel kod timo nonro mopogore opogore ma kinde mathoth nyalo bedo ni nitiere kata gwandruok manitiere e kind duond buche. Wang'eyo ni bende jal mabiro bedo kamako kom makamano entiere kod ting' mano mar neno kata otayo mano political parties fund, ma koro nyaka sani koro wang'eyo ni en omenda ma kinde mathoth nitiere duond buche mopogore opogore ma kinde mathoth seche moko imiyo e pacho kae. Adwa ni wadhi mbele mana mapiyo piyo. Wanyalo nyiso ng'at mantiere kod olap dhoge ndong ne bedo registrar of political parties, intiere kod nyaka tarik 5 dwe mar 8 mar mondo mi ichwal kwayo magi, to mana ka intiere kod qualifications ma bende oliek kanyo. It gazet mano mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation kotudore kod mago joma ne otho e kinde ng'anyo mano mar Sabasaba, ne otimnegi bero, moko kuomgi duoko mag bero nosewuok oko. Kata kamano nitiere nyadendi ma koro yang nyinge kae kaka Julia Wangui. Jotim bero podi okwayo thuolo mar mondo mi omigi ane thuolo mondo koro giyangane ni to en ang'o manokelo tho mano mar nyadendi Julia Wangui. Ka koro nyaka sani koro giwacho ni ne giyango ni nitiere kaka obwongo mare remo ne chwer e obwongo mare. Kata kamano remo ma kamano giwacho ni ok en gino machalo ka gima nokel kod trauma, matiende ni nyaka koro gitim bero malach kata ginon fuondi moko mag del mondo giyang ni to en ang'o manokelo tho mar Julia Wangui. Boniface. Anyalo wacho ni mokwongo wawacho ni familia ni wamiyogi pole makende, wamiyogi mos makende, kendo wageno ni gima notimore ni ok bi timore ni familia moro. Nyithindo mosetho pacho kae weche machalo kamagi to koro ng'eny kabisa. Omiyo anyalo wacho ni police brutality pacho kae to chopo kama koro sama nyaka wawach ni oromo. Nyathini nodhi bar to kaluwore kod uchunguzi mane otim nyoyud ka remo mane owuok e obwongo samoro iwacho ni ok ema nomiyo otho. Omiyo joma nodhi timo bero kwayo nafasi mondo giendelea gitimo uchunguzi makende nikech gidwaro ni ging'e ni to notho e yo machalo nadi. Mae nyathi machien kacha ywaruok kaka notho osekelo shida nikech jomoko wacho notho e jela, jomoko wacho notho e lwet polis. Omiyo nyaka rang makende mondo wang'e ni to ang'o manokelo problem manomiyo nyathi machal kamae otho. Duto kuom duto wawacho ni nek mag nyithindo matindo pacho kae to en gino ma wadagi, kendo serikal osechopo kama nyaka koro to ging'e ni weche mag nego nyithindo mag jo Gen Z gi to biro ketogi e problem maduong' kabisa nikech magi e nyithindo ma kata aparo ni kwadhi e timo yiero higa mar 2027 ginyalo bedo based on kaka gigo kura nyalo miyo wayud jatelo mwadwaro ama jatelo mak wadwa. Kendo serikal oripo rang kaka tiyo gi ama an aparo ni ochopo sama koro nyaka waketgi piny mondo wawuo kodgi mondo wanen to ang'o machandogi. Erokamano. Aya, kopogore kod mano, nyaka sani mana kaka asewacho ni jogo matimo bero koro wacho mar mondo mi omigi thuolo mano mar jumbe 2 mondo gidhi mbele kod timo nonro matut. Nyaka sani koro liekore ni kata oyangore ni duoko mano mar bero matut kata report mar bero matut biro bedo ka wuok kanyo chieng' tarik 28 mano mar dweni. Kopogore kod Nyadende Julia, bende nitiere wuoyi machielo ma en bende ringre mare ne otimne bero kanyo. En bende en achiel kuom jogo manochiel kod magina e kinde ng'anyo mano mar Sabasaba. Oyang nyinge kanyo kaka James Wambugu. James Wambugu japuonjre ma ja form 3 mane skund secondary mano mar Bengwa Secondary School ma bende nochiel kod magina kod polisi e kinde ng'anyo mar Sabasaba e gwenge mag Nanyuki e kaunti ma Laikipia. En to kaluwore kod bero ma otimne iwacho ni ne otho kaluwore kod excessive bleeding, mano kaluwore kod report mano mar bero kata post mortem report mane otimne. Nyaka sani koro report makamano ya mane otim kod kata mane ondik kod jober 3 nyaka sani koro yango ni nitiere lisasi mane ochwado Wambugu e tiende mano mar kora achwich, kaeto mano e bamne mar kora achwich, kaeto bullet makamano kata risasi makamano owuok korka bamne korka cham mane makoro ne results koro wacho ni ne otho kaluwore kod quiet hemorrhage makoro ne okel kod lisasi mane ochielo Wambugu e bamne. Nyaka sani koro wageno ni familia makamago biro bedo ka yudo ratiro makare mago mag jogi makoro liekore ni notho kaluwore kod ng'anyo mago mag Sabasaba. It gazet mar 7 mana bathe kanyo Boniface, ka wadhi mana mapiyo piyo kotudore kod gigo mane jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen owacho odiochieng' manyoro. Murkomen ondike kae ni Murkomen politicians being probed over deadly protest. Nyaka sani koro liekore ni nitiere senior politicians kata josiasa madito manitiere kind ji 121 makoro itimo negi nonro kotudore kod tulo mane omuoch e kinde ng'anyo mano mar chieng' tarik 25 kaachiel kod tarik 7 mano tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mano mar dweni ma bende wang'eyo ni nitiere joma thoth ma bende nowito ngimagi e kinde ng'anyo makamago. Boniface, kadibed ni kaka jatend arita kwe pacho kae Kipchumba Murkomen kaka owacho kae ni nitie politicians kendo moko kuomgi wacho ni owuok e ruling coalition ma ne otiyo kod nyithindwa marach mondo odhi e ng'anyo. Anyalo wacho ni mago to jogo ma nyaka koro to gi face mana charges ma owinjore kodgi. Seche duto an awacho paro ni nikech kata katiba under article 37 wacho ni wan gi right mar dhi e ng'anyo. To seche ma ng'anyo ni to koro kawo direction mopogore miyudo ka politicians gidhi to the extent ma gidwaro nyaka fund nyithindwa mondo otim ng'anyo. Iyudo ka gidhi to the extent ma gi hire kata mana jogo ma jonjore mondo sama ji odhi e ng'anyo to gidhi to supermarkets mag jomoko. Ni waneno gik go kotimre Mount Kenya kacha. Mano wach wadagi, mano wach marach kendo nyaka to gi face the law. Nyithindo gi kane odhi e ng'anyo aparo ne gin gi ne gin genuine kendo gigo manyo giwacho gin gigo mawinjore. Giwacho ni ngima tek pacho kae, kata mana kaka gichul ute, gichul HELB mwasewacho chien kacha, iyudo ka ok osebedo mayot negi. Omiyo iyudo ka moko kuomgi, an nitie osiepna moro mane onyisa, oparo ni nyathine nodhi e ng'anyo. Koro onyisa ni nyathine nonyise ni wan ni kamoro town kae to wasekawo computers moko kae, atim nang'o? To wacho ni wach kailano nojoge kabisa bonyiso nyathino ni kochuno ni nyaka kompyuta mar ng'ato ema ikwal town mondo i survive to koro in ka bunda omaki titiek gi dendi. Aparo nyithindwa gi moko bende gin frustrated to lingana kod kaka wadak kodgi. Gin frustrated nikech ma nyathi ma osetieko skul oparo ni koro bed noyudo nafasi mar tich, nafasi mar tich onge pacho kae. Tiyudo wan ka wan kaka jonyuol be ok wakawo nafas marwa mondo waket nyithindwa piny mondo wawuo kodgi. Wanyisgi ni tich gin gima biro, nyaka ibed ng'ama odembore. Tiyudo ka moko kuom jonyuol ma wan go oonge kata time mobedo go gi nyathi piny mondo onyise 1, 2, 3. Nyithindo gi dwaro hocho, Gin nyithindo mar very gin e stage moro kanyo ma ok anyal wacho ni kata an personally ok apar ni I understand jo Gen Z maber kabisa. Nyaka wabed mana ka wawuoyo kodgi. Ineno ka sirikal wacho chien kacha ni wan e problem wantiere go gi e seche machalo kamagi gi nyithindo gi, nikech un kaka jonyuol pok ukawo nyithindo mondo uket piny mondo uwuo kodgi. Kendo sirikal aparo ni wacho ni jonyuol moko incite nyaka nyithindo gi. En wach marach kabisa ka mano dibed ni en adier. Gima anyalo wacho kanuoyo en ni jogo duto manyo fund protest, mano it means ni intention mari ne ok en genuine. Nyichulo ng'ato mondo, for example, odhi oto duka ng'ato seche ma ng'anyo dhi mbele. Mano ok wach maber. Kendo nyiwinjo ka jatend piny nowuoyo kendo iye nyowang' kabisa sama nyowuoyo. Bowacho ni jogo mabiro dhi e ng'anyo to seche ma ji nie ng'anyo to in idhi turo duka nyawadu, ochwad tiendi gi magina. Kik negi, but ochwad tiendi gi magina. Ma wach ma nyoyo nyokelo, wach ma nyokelo, wach manowacho no nyo generate debate maduong' kabisa. Abiro wacho ni ka nitie genuine concerns momiyo mochuno ni nyaka jopiny odhi e ng'anyo, to anto anyalo wacho ni onge gima rach gi mano, but seche mwadhi e ng'anyo, wabed jogo ma peaceful, wabed jogo maluwo chike mantie pacho kae. Kenya kae wan gi chike kendo nyaka wang'e ni gigo duto mwatimo, chik biro makowa kwadhi ataro mar chik gigo duto mwatimo pacho kae. Kaluwore kod ripot ma bende Murkomen nogolo odiochieng' manyoro, kendo kaluwore kod sirikal, nyaka sani koro giyango ni ji 42 nowito ngimagi e kinde ng'anyo mano manotimore, ng'anyo mosebedo katimore e pacho kae. Kata kamano, kwan ma bende Kenya National Commission on Human Rights nyaka sani to wacho ni ji 57 to osewito ngimagi. Koro akia gimomiyo kwan ma kamano opogore. Seche duto sama sirikal golo, let's say ni dhano otho, dhano otho 100, sirikal ok bi wacho ni ji otho 100. Sirikal biro wacho ni ji otho 60 ama Giwacho ji 50 matin. Mondo gi manage expectation mar jopiny. In kaka jafwambo, an kaka jafwambo, ineno ka duol mar matedo ni ratich oganda pacho kae giwacho ni dhano machopo 50 57 Abiriyo. To sirikal to wacho ni 42. 42. Koro in kaka jafwambo wadwa, aparo ni ing'eyo, ama japiny mariek maluwo gik mwawacho, mong'eyo kama pinyni owuokie to pinyni dhiye, onyalo ng'eyo jogo manotho adieri kalingana gi gik mwasewacho. Yes. Aya, kata kamano wageno ni jogo ma itimo negi nonro mago moriwo nyaka josiasa madite pacho kae ibo bed ka itimo nonro mar mondo mi oyangane adiera kapo ni negi miyo kata negi miyo jonjore odonje ng'anyo mano miyo ji owito ngimagi kaachiel kod mwandu mathoth ma bende ne olala e kinde mag ng'anyo manotimore chieng' tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mano mar dweni. Bathe kanyo Boniface, bende nitiere masira ma bende notimore odiochieng' manyoro mane kaunti ma Lamu ma nyaka sani koro iwacho kanyo ni jolweny 4 nowito ngimagi ka 6 to koro odong' kod hinyruok ma koni kod kocha e kinde ma nyamburko mano mar KDF ne onyono miruti mane ochik e buolo mano e kinde ma koro iwacho kanyo ni jolweny 4 mago mag KDF odiochieng' manyoro nonegi 6 sani koro odong' kod hinyruok mopogore opogore e gino ma koro ichich ni nitiere kaka jo Al-Shabaab ne otego miruti e buolo mano e bungu ma Boni mayudore e kaunti ma Lamu. Boniface. Anyalo wacho ni waselalo jolweny mang'eny pacho kae weche machalo kaka magie. Iyudo ka jonjore mag Al-Shabaab seche duto kuonde ma ging'eyo ni jolweny magwa timo patrol, gidhi to giketo miruti piny, kasto ka mtoka margi mar an timo patrol ni biro bonyono, tiyudo ka bom no biro muoch kendo nego jogwa. Sana sana e kaunti ma Lamu gini osebedo katimore kuom muda malach kabisa. Ok ang'eyo ni of course sirikal osebedo katemo, kendo kata chien kacha jatelo migawo mar arita kwe pacho kae kanyo owuoyo, aparo nyo nyisowa nyaka cases mag terrorism ma government osebedo ka geng'o pacho kae. Kang'eyo ni to going forward sirikal dwa timo nang'o, nikech walalo jo marito jogwa ma mantie arita kwe mang'eny pacho kae. Namba no en namba maduong' kabisa, kendo kata mana higa ni kende kiriwo jogo duto ma cases machalo kamagi osemako, ibiro yudo ni gin jogo mang'eny kabisa. Joma ritonwa arita kwe pacho kae gin jogo ma nyaka waluor kabisa, kendo nyaka wane ni to wadwa protect gi e yo machalo kama, yo machalo nadi, nikech gima nyaka wang'e ni borders magwa samoro ok gin maber ahinya, kendo iyudo ni jonjore kata mana wuok e pinje ma oluorowa, Ethiopia, Somalia, gibiro donjo gi borders mopogore opogore pacho kae. To seche duto ma gidonjo pacho kae, to Target margi mokwongo en ni to ginyalo rocho kwe makende e yo machalo nadi e pacho kae. Gima nyaka wang'e ni wachopo kama sirikal gie chien kacha, an anyalo wacho gi kokora, gisetemo kata cases mane wan go chien kacha waneno ka osedok chien, to magi luwore mana kod tich matek, intelligence report magiyudo e sama owinjore. Ageno ni weche machalo kamagie sirikal ong'eyo gima biro timo mondo mi jogo matho ama jolweny matho e yo machalo kamagie kwan atamalo margi omed kadok piny. Yes. Aya, kaluwore kod mano jalup county commissioner ma Lamu, mano George Kubai, nyaka sani koro wacho ni jolweny mathoth ne oidho nyamburko mano mar KDF kendo ne giwuok kata ne gintiere wuoth ka giwuok Kiunga town ka gidhi Sankuri, kama bang'e ne ginyono mano miruti mane ochike buolo mane gwengego mago mag Bada kar saa 7:40 mano mar odiochieng' manyoro. Iwacho kanyo ni Bada en kilomita 2 kowuok Kiunga, kama bende koro iwacho ni entiere machiegni kod tong' mano mar Kenya kod Somalia. Iwacho ni nyaka sani koro en wanyalo wacho ni en ei bungu mano ma Mboni, kama koro chenro mago mag keto arita osebedo kata operation ma iyango kanyo. Nitiere multi agency security operation mano Amani Boni mosebedo katimore mane gwengego ma kata e bungu ma Boni mano kochakore dwe mar 9 higa mar 2015. Kata kamano, mane kaka isewacho, sirikal owinjo bed ni temo matek mar mondo mi gine ane kaka ginyalo medo rito keto arita kwe makare ahinya ahinya to e pacho ka. Adwa ni wadhi mbele mana mapiyo piyo. It gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 8 sani koro nitiere weche matimore e Senate kacha. Nyaka sani koro senators ok omor ahinya kod mano paro mar chik ma jatend piny Kenya William Ruto temo dhiro mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod paro mar chik ma kamano en gino ma osebedo kotemo chwalo mano miluongo kanyo ni conflict of interest ahinya ahinya to e kinde ma koro nitiere kaka jotije mag piny owacho moko wang'eyo ni kinde mathoth nitiere kaka gitudorega kod jogo machiegni kodgi, to magi gik manyayo mibadhi. Mano emomiyo sani koro senators nyalo bedo ni koro giyulo kotudore kod kalo paro mar chik ma kamae. Boniface. En wach malit kabisa ka senators nyalo kwero pingo keto e chik anti-graft law ma osebed ka isiro gi jatend piny Kenya moluori William Ruto. Dibed ni senators gi gin e jogo matimo ohala through kata mana osiepegi machiegni, through nyithindgi, through jogo ma gidak go e utegi. Ang' momiyo penjo maduong' moripo wapenjre ni to senators pingo bill machalo kamae nikech ang'o? Mano e penjo moripo wapenjre kabisa, nikech kata gi e seche machalo kamagi mondo gini oyud 2/3 majority e Senate kacha, iwacho ni kwan atama senators moripo bed ni goyo ombulu mondo mi okale gin 45, total number of senators mwantiere go kacha. To seche ma magie timore, gima nyaka wang'e ni kedo gi mibadhi pacho kae bro dok chien kabisa, nikech an apenjora ni to ng'ato machalo kaka senator to nyalo pingo gima ber machalo kamae nikech ang'o? Mibadhi en gino ma osechandowa pacho kae, kendo kata anyalo paro ni nitie sigana moro manyo aneno e oboke moro pacho kae mawacho ni oseliekore ni kata mana contracts ama orak mag sirikal gi moko kuomgi itimo kod jogo mantie e sirikal through proxies. Proxies gin jogo ma let's say en ng'atno machiegni koda, jalweta moro, ng'atno mosiepna kabisa ma trust gi wechena. Iyudo ka samoro an ema adwaro tender no to aseng'eyo maber nabro yude, to adhi tatimo ABCD through ng'ato machiegni koda. Technically it means ni an ema atimo tender no. Magi weche ma nyaka wa ne ni ama weche ma nyaka wakwer, magi weche ma nyaka wadagi. Mibadhi osedokwa chien pacho kae, kendo mibadhi en gino ma anyalo wacho ni ka ok warango maber to obro mana medo rwakowa e bugo maduong' pacho kae. Pinje duto madwaro notim weche development, weche mibadhi nyaka waduok piny, nikech ka mano ok otimore to wabro yudore e tabu maduong' kabisa mbele kacha. Erokamano. Aya, nikech nyaka sani kaluwore kod twak mosebedo kadhi mbele e Senate kacha, aneno kae ka koro nyaka sani koro senators ok omor ahinya kod mano chik ma koro dwaro gi mar mondo mi koro giyang mich mopogore opogore ma familia mag gi yudo e thuolo mar seche 48. Ka bende nyaka sani nitiere definition mano mar term relative ma koro nyaka sani koro gidwaro ok nitiere kaka okete kanyo ni affinity ma koro nyaka sani koro osebedo ka raise concern kata osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom senators e pacho kae. Kopogore kod mano, bende nyaka sani wang'eyo ni senators moko kuom jogo manitiere e piny owacho gisebedo ka gitimo ohala kod sirikal mar mondo mi giyud mwandu. Gino ma koro nyaka sani iwacho ni en wechego mag mibadhi. Gino momiyo nyaka sani koro senators ok dwar kalo paro mar chik ma kamano. Adwa nadhi it gazet mar 10, mano mar gazetni, mano mar Daily Nation. It gazet mar 10 kanyo Boniface, nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osechako loso okenge mopogore opogore mano mar mondo mi obed oyiere kendo e yiero mar higa mar 2027. Aneno ka gazetni mano mar Daily Nation ondike kae ni how Ruto is quietly building his 2027 re-election machine. Boniface. Mana kaka wasewacho ni Nyakwa Ramogi Ajwang' ni moluori jatend piny Kenya William Ruto temo goyo okange mopogore opogore mondo mi oyud ni ka nobiro duogo e debe 2027 kacha to oyudo ka en gi yot kabisa kendo jopiny nyalo yiere. Moko kuom gigo motimo gisungu luongo ni grassroots mobilization, kendo nyocha waseneno chien kacha ka jalupne Kithure Kindiki wuotho e gwenge mopogore opogore pacho kae ka gichiwo pes mopogore opogore. Ne waneno ka gichiwo wheelbarrows, ka gichiwo mtungi mag pi kod gigo mopogore opogore pacho kae. Liekore jandiko Justus wacho ni jalup jatend Kenya wacho kacha ni riwruok ma gibedogo kod moluor migosi Raila Amolo Odinga ma gin go gi seche machalo kamagi ok gipar ni jo opposition biro tamogi kawo telo 2027. But an anyalo wacho kamae gi kokora kaka jafwambo wadu, nitie gigo nitie factors ma nitie gigo mabiro timore mabiro miyo jatend piny Kenya mantie gi seche ma kamagi ibiro yier ama ok bi yier. Number 1 kuom gi en ni japiny biro rango kabisa ni to otimo nwang'o, kendo mae kura ma anyalo wacho ni jopiny biro rango ni to ng'at mane nitie telo mane wamiyo telo ni ang'o motimonwa, to ok mana president kende, obiro dhi nyaka senators, governors nyaka MCAs. Asegabedo kawacho e Ramogi TV kae ni japiny osechopo kama koro ok gidwa dewo ni party mane ma wantie. Japiny ochopo kama kata an kadhi kacha gi independent kaka independent candidate tatimo nigi ABCD tauso manifesto mara maber, kom mar MCA madalacha anyalo kawo, mano be awacho awacha kaka example. Number 2, gima nyaka wang'e ni to ok wang'eyo ni riwruok mar number 1 kod Odinga biro dhi adhiya kamano nyaka 2027 bounge lwedo, to ok wang'eyo ni gibiro kethore mbele kae ama migosi moluor Odinga biro wuok e riwruok ma entiere go gi number 1. Kowuok, gima nyaka wang'e ni mano bende biro shape dynamic mar siasa pacho kae. Anyalo kendo wacho ni opposition an kaka neno gi ok giriwore. Opposition mantie pacho kae aparo ni number 1 kae gidwaro ni mondo gigol jatelo mantie gi e seche machalo kamagi e telo. To onego bed ni seche mwawuoyo gi, seche mwawuoye ni, onego bed ni opposition mwan go pacho kae giseriwore. An kaka neno gi, gin jogo ma kila ng'ato en thuon kien. Ng'ato dwaro bedo candidate kien. To po nono number 1 nyalo bedo mariek, bodhi bonyiew, let's say, ok adwa luongo nying ng'ato, onyiew kata ja opposition 2 moko 3. Mano story morumo, kendo gima nyaka ung'e, mano kwano moseketho. To gik machalo kamago nyalo timore. Gima nyaka wang'e ni number 1 marwa riek, kendo en ng'atno ma elections duto mosedhi pok olusga. Omiyo mano to be gima nyaka wang'e, jopiny to be ema biro amua kochopo sa go kura, kendo ageno ni gibiro go kura mariek, Kendo nyaka wang'e ni jopiny mago kura gi seche machalo kamagi gi japiny mane go kura higni 10 ama 15 mokalo gin jogo mopogore kabisa. Mana kaka asewacho, gima gibiro rango maduong' kabisa en gino misetimone kaka ng'atno mosebedo telo kuom muda manomiyi. To e gino ma osetimo ne jogo ma osetimo ne jopiny kuom thuolo mosebedo e telo, aneno ka gazetni mano mar Daily Nation bende koro oketo kae at a glance tije ne rowere mana kae. Tije ne rowere, wacho kanyo ni tije ne rowere kaachiel kod digital innovations ma bende gin achiel kuom kuonde ma jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro okete maino mare. Nyaka sani koro jatend piny wacho kanyo ni jatend piny William Ruto osebedo kotemo matek mar mondo mi ogoane okwan mare mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Iwacho ni nyaka sani osebedo ka oketo maino mare e wechego mag ndiko e tich rowere kaachiel kod digital innovation. Nyaka sani bende iwacho ni kata obedo ni rowere matindo e pacho kae nyaka sani koro osebedo ka ng'anyo kaluwore kod nok mag tije pacho kae kata onge thuolo makare ma ginyalo bedo kod tije pacho kae. Kata kamano, jatend piny Kenya William Ruto en to korka kore osebedo kowacho ni chenro mare mano mar gero udi ma nengogi yot kata affordable houses kende ema wacho ni oseyawo thuolo mag tije mago madirom 250,000 ma bende nyaka sani koro owacho ni osebedo e pacho kae. Kinde ma koro bende sirikal otemo matek mar mondo mi oket ane ICT hubs e kuonde chung' od bura mopogore opogore e pacho kae, ka bende ogeno ni ICT hubs ma kamago rowere nyalo tiyo godo mar mondo mi oyud ane tije mopogore opogore kokalo e mbui e pacho ka. Kata kamano, kwan mogoyo ni penjo en ni bende biro romo mar mondo mi jo Kenya one ni adiera omiyowa tije, oketonwa internet connectivity makare, koro we wayiere kendo higa mar 2027. Mano bura ma jo Kenya duto biro bedo ka ng'ado e debe e yiero mar higa mar 2027. Boniface, adwa ni wadhi machinglo kata cartoon manitiere e it gazet mar 15 mano mar gazeti mar Daily Nation. Ma cartoon makamano kata machinglo makamano adwaro ni nyakwara Ramogi Ajwang' bende oyude ane ka koro walose wiye. In akia ni korka kori inyalo interpret e yo machalo nade. Kata kamano wang'eyo ni duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho kae NACADA nyaka sani koro ne gigolo chik moro manyien ma koro yiene jal moyiene mar mondo mi omadh kong'o e pacho kae kata oti kod yedhe mamero ji kowuok e higni 18 nyaka 21. Kata kamano, king'iyo machinglo ma kamae, Boniface, in korka kori inyalo interpret e yo machalo nang'o? Duol makedo ni weche ma itiyo gi kong'o pacho kae wacho ni nyithindwa ochak madho kong'o ka gichopo higni 21 nikech age ma sirikal oyie gi e seche machalo kamagi en higni 18. Ok ang'eyo gimomiyo giwacho kama, ok force giwacho kamae nikech giparo ni nyathi kochako madho kong'o gi higni matin to for example ok obi bedo ng'atno ma long e society, ibiro yudo ka nini obongo mare samoro mbachni matin ok ti maber. Emomiyo giparo ni nyithindo ochak madho kong'o gi jogo madwaro from age machopo 21. But aneno machinglo ni giko kocha to ndiko ni lowering political drunk, lowering politicians drunk with power. Akia mae akia gimomiyo machinglo ni wacho kamae. Dibed ni samoro nitie jogwa mantie e sirikal, jotendwa mantie e sirikal ma bedo gi power mang'eny omerogi. Yes. Koro e kinde ma koro NACADA bende koro duoko piny mano higni ma koro yiene ng'ato mar mondo mi omadh kuong'. Bende koro josiasa manitiere kod miluma kata ma koro siasa odonjo e wigi ahinya, gin bende owinjo bed ni neno kaka margi no bende inyalo duok piny. Boniface, adwa ni wang'i ane wach mantiere e gazet mano mar The Standard okinyi ma kawuono kapok watieko nonro mar gazet. Gazet mar The Standard wach mane gimiyo pek, ne gindike kae ni reign of anarchy. Ka koro Standard noketo picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend migawo mochung' ne arita Kipchumba Murkomen. Akia ni korka kori Boniface, iparo nang'o momiyo gazetni mano mar The Standard king'iye kod angolo mari mar kaka jafwambo, ang'o momiyo koro ne gikawo okang' mar ndike kae ni reign of anarchy? Boniface. Of course gik mosetimore pacho kae gin gigo maricho. Waseneno ka nyithindwa mang'eny osetho, jogo mopogore opogore osemaki, jogo mopogore opogore osehinyore kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore mosetimore pacho kae. Omiyo to Standard to koro gima nyaka wang'e ni Standard of late gisebedo bold kabisa kendo gin giwache awacha kaka entie. Omiyo chopo kama koro giwacho ni Mahundu mosetimore pacho kae ochopo kama koro to nyaka wane gima watime. En hawi marach ni wasebedo gi ng'anyo mopogore opogore pacho kae kendo jowa mang'eny osetho, anyalo jo mang'eny waparo ni osewito ngimagi ma en gino marach. Asewacho chien kacha ni kila ng'ato nigi ratiro mar dhi e ng'anyo, lakini seche mwadhi e ng'anyo wabed jogo mobolore, warit chik, wabed jogo mong'eyo gimomiyo wadhi e ng'anyo. To mana kaka asewacho cha ni ka dibed nitie josiasa moko ma miyo jomoko pesa mondo odhi e ng'anyo, mago to koro sirikal biro timo uchunguzi margi mondo makgi mondo one ni imiyogi kum mowinjore kodgi. Aya, nyaka sani koro aneno ka gazeti mar The Standard bende ondiko gik mopogore opogore kanyo. Gin bende giketo kwan mag jogo mane owecho ngimagi e kinde ng'anyo mano mar chieng' tarik 25 kaachiel kod tarik 7, ka bende kwan ma kamano bende pod opogore kaluwore kod mar sirikal kod mago ma jogo makedo ne ratiro mar oganda. Kopogore kod mano, bende aneno koket kwan mago mag jogo ma koro jatend migawo mochung' ne arita Kipchumba Murkomen nowacho ni ne ohinyore e kinde ng'anyo mano ma osebedo katimore e pacho ka. Iwacho ka ni ji 600 nohinyore e kinde ng'anyo ma kamano. Ka Murkomen nyaka sani koro wacho ni thoth jogo manohinyore 496 kuomgi gin polis kata obila manowito mane ohinyore. Ka bende nyaka sani iwacho kae ni ji 1500 gin jogo ma koro ne omaki ka itudo kod ng'anyo ma osebedo katimore e pacho kae. Kiwacho ni thothgi to gin jogo, iwacho ni thothgi ma koro ne owe, iwacho ni 121 kuomgi nyaka sani koro omaknegi ku, mano wanyalo wacho ni ketho mano mar ranging from terrorism to arson, kaluwore kod kaka kata supermarkets kaachiel kod dukni mopogore opogore bende ne otur e kindego mag ng'anyo. Boniface, aneno ka thuolo marwa osedhi ahinya okinyi ma kawuono. Wachni mogik ka watieko. Wachna mogik, wach momako wang'a kabisa e gazet mar Daily Nation kacha en ni sirikal one ni to weche mag somo pacho kae gidwa keto kama nadi. Jonyuol osebedo ka ywak kabisa kawacho ni sirikal ok ter pesa e skul e seche mowinjore. To at the same time wayudo kata mana ni duol mar HELB cha nyithindo apply to ok giyud pesa mondo mi okonygi e wechegi mag somo. Sirikal oneye ni weche mag somo pacho kae gidwa keto kama nadi, gidwa konyo jonyuol e yo manadi, nikech an seche duto I believe ni kama ji osome ama kama ng'ato some ema seche moko ber chieng' moro nyalo nene. Ginen ni ginyalo konyo jonyuol e yo machalo nadi, gichiw pesa ma seche mowinjore, kendo kata mana seche ma gitimo budget ging'e ni nyithindo makalo penj sani ng'eny kabisa, omiyo gine ni to gidwa golo pesa marom nadi mabiro konyo nyithindwa e yo machalo nadi. Otherwise anyalo wacho ni agoyoni erokamano, kendo wabed gi odiochieng' maber. Yes. In bende ibed kod odiochieng' maber, Boniface, kendo erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi walidh ne nyaka Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori nyaka Ramogi Ajwang' e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Five, six, seven, eight. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo Kachopo tich ang'wen nyaka romo gi jwang' wakeloni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoromo gajwang'. Ka wakeloni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakeloni gimiluongo ni be yawa. Eh. Ne gin sigendni Lakini yani ngine sa mimi ni bazuma ze najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisomboa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Nyakwara Mogi Ajwang' dakika en 44 tok sa achiel mar okinyi machiegni twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono thuolo marwa osedhi alanda kata kamano e thuolo matin mwantiere godo okinyi ma kawuono wabobedo kod twak mong'ith kod Mike Otieno Mitoko ma en director mar thieth e kaunti ma Nairobi kae mar mondo mi watwak otudore kod chanjo mano mar measles rubella ma sirikal ma pacho kae ne ochako chenro mano mar chiwe ne nyithindo kochakore e dweche 9 nyaka 59 mago nyithindo mane miyo chanjo mar measles rubella. Kopogore kod chanjo mar measles rubella, bende nitiere chanjo mano mar typhoid ma bende ne ichwalo ne nyithindo kata ne imiyo nyithindo mano kochakore e dweche 9 nyaka higni 14. Kata kamano, chenro mar chiwo chanjo makamano ne en kochakore tarik 5 dwe mar 7 higani nyaka chieng' tarik 14 kama koro sirikal ne otieko ayanga chenro maro mar jogo mane wuotho e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae e counties 47 ka gichiwo chanjo makamano. Kata kamano, nyakwara Mogi Ajwang', chanjo makamano nitiere jonyuol mane oyie mar mondo mi omi nyithindgi chanjono to jonyuol moko ne odagi. Kaluwore kod wanyalo wacho ni weche maliekore mamoko kuomgi ok gin adiera ni ka nyathi omi chanjo to nitiere gima nyalo timo nyathi. Mano emomiyo okinyi ma kawuono mana kaka asenyisi antiere kae kod Mike Mitoko mar mondo mi wagolo dok e iti ewi ber mar mondo mi iyie mar nyathi mar mondo mi nyathini oyud chanjo makamano. Oyawore Dr. Mitoko, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Achiewo maber. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Chanjo mano mar measles rubella mane ochak chiwe pacho kae. Aneno ka sirikal nene ochako campaign makamano mar mondo mi omi nyithindo chanjo makamago mantiere kind dweche 9 nyaka dweche 59 ka bende ne ogeto counties 22 mano ma pacho kae miwacho ni ne gin counties ma kanyalo wacho kod dho ngere ni gin high risk mar nyithindo yudo chanjo makamano. Chanjo makamano ang'o momiyo ichiwe to counties 22 go ginyalo bedo ni gin counties mage? Now chanjo adwa chako gi gimomiyo wamiyo ji chanjo. Chanjo en yo mar geng'o tuo kendo chanjo ichak mi nyithindo sama onyuol nyathi kendo nitiere schedule ma sirikal nitiere godo kaka imiyo ji chanjo. To seche moko watimo campaign mag chanjo kaluwore gi tuoche mabiro luwore gi data marwa. Waneno ka nitiere tuoche moko mabiro kendo kata ma WHO bende samoro chiwo those schedules mag timo campaigns. To chanjo mar typhoid ma be ne waluongo ni typhoid conjugate vaccine. Conjugate onyiso ni en part mar bacteria miluongo ni Salmonella typhi ma kelo tuo mar typhoid. Koro ka okete e del kata komi nyathi ne wamiyo nyithindo ma less than 14 years. Ka omi nyathi to nyathino dende biro develop immunity yeah, antibodies manyalo konye mondo mi ogeng' tuoni kik mondo obed kode. To mano ok owacho ni mondo kik wabed gi ler nikech typhoid wang'e ni ikele gi ka ler odok piny. Gima waluongo gi dho ngere ni sanitation and hygiene. Ka seche moko ji ochamo chiemo ma ok ni kare kata modho pi ma ok ler. Koro nikech en tuo ma donjo nikech ichamo chiemo manigi gi losruok e iye. Koro losruok nyalo mana donjo e chiemo kata pi ka ok warito pi maler kata choo wakunyo e tie pi kata ji dhi losore e pap kata ka koth ochwe to ywayo gigo duto te to dhi e pi to pino ok wachwaki kata pino ok wathiedhi. To ka itimo kamano to ibo yudo typhoid fever. To ka nyathi ochanji to chances mage mondo mi oyud typhoid dok piny. To bende koro ok onyiso ni ka nyathi ochanji to owinjo bed ni ochamo achama gigo molil. No, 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 Ok no, onyiso kamano. No, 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 Inyalo no. lero mano be. No. Koro ler mar del kata ler mar lwedo kata ler mar chiemo kata ler mar dala, ler mar pi nyaka mano gima nyaka watim throughout. To en mana ni nikech koro nyithindo samoro dhi skul. Samoro ka nyathi onge dala ok wanya control gi kuonde mentiere. Ka wang'iyo idadi mar tuo nyithindo matuo mantiere gi typhoid less than 15 years osebedo ka ni malo matin. Globally chiegni ji madhi 9 million yudo tuo mar typhoid each and every year. To around ji madhi 110,000 tho nikech wach mar tuo. E Nairobi ka kende ka kikawo ji 100,000 ji 95 iyudo ni yudo ga tuo ni endi annually. Koro mondo mi wageng' maendi en ni wadwaro ni mondo watim chanjo, yes, but ler mano sanitation and hygiene mano gima nyaka wabed godo. Ji te nyaka bed gi cho, ji te nyaka bed ni luoko lwetgi kendo chiemo, food safety, chiemo en chiemo mitedo maber kendo ikano gi maber kendo itoko gi maber kendo ichamo gi e sama owinjore gi ler. Mitoko ilero kanyo kotudore koda chanjo mano mar typhoid ma bende koro ilero kanyo ni ne en typhoid conjugate vaccine ma koro nimiyo nyithindo mantiere kind dweche 9 nyaka higni 14. To chanjo ni mano mar measles rubella ma bende koro nimiyo nyithindo mano kochakore dweche 9 kod dweche 59. Nyalo bedo ni ne nitiere muoch mano mar tuo mar measles emomiyo koro sirikal nochako campaign mar mondo omi nyithindo chanjo makamano kose nang'o, nikech ka wang'iyo kata nonro manogol odiochieng' manyoro kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima, giwacho ni chanjo no mano mar measles rubella iyudo ni nyathi yude tielo mokwongo to dos mar ariyo thoth nyithindo ok yude. Ang'o momiyo mano timore? Okay, onego bed ni nyathi ka ochopo dwe mar 9 bang' nyuol mare to oyudo chanjo mar measles. To ok ine ka bang' nyuol koseromo higni moko madhi 2 to joma dhi e klinik onge. Koro waneno ka idadi mar mine ema dok e klinik bang' mano tin sana. So ka wang'iyo the population mag nyithindo ma oyudo chanjo bang' the first dose thin kabisa. Koro nyithindo gi endi over period of time ok ine ka vaccine bende komiyi to nigi duration mare mar mondo mi o protecti. To onego bed ni iyudo that booster, the second dose. To nikech koro wantiere gi that gap emomiyo watimo campaign mondo mi nyithindo mane ok oyudo kata mana the second dose kata moko mane ok oyudo the first dose, yeah, wa mop gi up mondo mi wa create, wa develop gimoro miluongo ni herd immunity. En immunity ma ka wachanjo joma atamalo 75 to wan gadier ni population marwa wanyalo bedo ka wageng'o tuogo e yo moro maber. Koro nitiere measles bende nitiere rubella. Pogruok ni kanye? Magi duto te gin viral diseases. To gin pogruok margi gipogore, gin tuoche ma opogore ma ka oyudi gi measles. Nikech maendi ikelo gi measles virus moro nitie ikelo gi rubella virus. To chanjo ka omiyi chanjo to wanyalo geng'o gi atamalo 95 ya chances magi mag yudo measles kata chances magi mag, mag yudo rubella. To nyaka sani wang'eyo ni chanjo ma kamano ne geto mana kowacho giduto chanjo mar measles, rubella kaachiel kod typhoid mano ne geto nyithindo mantiere kind dweche 9 nyaka higni 14. To katiyo kod ranyisi mitoko iyudo ni seche moko nitiere nyathi ma higni dweche 9 ne omiyo chanjo mano mar measles. Kosemiye chanjo mar measles, seche moko janyuol neno ji kaka mua moyudo nyaka dose machielo mano mar chanjo mano mar measles, rubella e campaign ma koro nochakore chieng' tarik 5 dwe mar 7 ni nyaka chieng' tarik 14 dwe mar 7, nyathino bende pod nimiyo chanjo mar measles, rubella kose koro en ok owinjo bed ni imiye kose kinde ka kinde ka sirikal olando ni nitiere muoch mano mar measles to nyithindo duto imiyo mana chanjo no ka gifall e age bracket ma koro mar nyithindo mang'aw ma tuono nyalo yudo piyo? Oyo, i second dose imiye bang', if I can just confirm, a second dose imiyogi ka gichopo 18 months. 18 months mano higni 1.5. Higa 1.5. Yeah, 1 year 6 months. 1 year 6 months. To moro ni ne wachiwo from which age to which age? Moro ma 9 to 59 months. Yes. So 9 to 59 months. Koro mokwongo e wa mop up jogo moseyudo the first dose. Jogo moseyudo the first dose e warito mondo miyo gichop the second dose. Okay. But jogo mane pok oyudo completely to yudo the vaccine. Kendo jogo ma pod rito the second dose after 1.5 years bende ne yudo. Nyithindo mathin mathindo ne 9 months ne ok yudi. Koro koro wa consider that age bracket. Kato bende ing'iyo vulnerability mar gine mar nyathi. Kato yeah, kato iwacho ni wach mar counties, the mop up ni nitiere in all the 47 counties. Yeah. Kata obedo ni nitiere 47 counties, yangore ni nitiere counties mamoko ma seche moko tuoni nyalo nyore nyithindo ahinya moloyo counties mamoko. Counties 22 kama kinyalo ng'eyo moko kuomgi ne gin counties mage, to ang'o momiyo gin ema koro wach ni tuo mar measles, rubella kodoyo to nyalo nyoro nyithindo mantiere counties go ahinya? Counties gi gimomiyo gibedo more vulnerable, achiel kuomgi Nairobi County, en nikech ji te biro kaendi. Yeah, ji te moa kuonde mamoko in other countries, kata moa Somalia, kata jok ma oa e neighboring countries, kain ema gibire e thieth to gibiro timo trading ka. To namba 2 bende nitiere kuonde ma chanjo ni piny sana sana sana, the north eastern kata na the coastal regions. Koro kuonde ma chanjo ni piny sana, ma nyithindo ma mine ok ter nyithindo e chanjo, bende wa consider gi te. Koro the 22 counties go, abro mi the list, but gin ing'iyo kuonde duto go ma nyithindo chanjo gi ni piny, kendo bende gintiere gi infiltration population ma oko, especially kaka koro Somali kocha chande to kadonje Kenya koni endi. Koro probability mondo mi nyithindwa yud ginene tuochego ni high, kendo counties moko manigi refugees, yeah, bende nitiere gi high probability mondo mi giyud tuoche machal kamagendo. To adier e kinde mane sirikal ochako campaign mane ochakore chieng' tarik 5 dweni kendo noserumo ayanga chieng' tarik 14 mano mar dweni, jonyuol ne okwa mar mondo mi ka joma chiwo chanjo ochopo e dhodi to inyalo golo nyathini ka nyathini fall e age bracket ma kamano mano mar higni 9, dweche 9 nyaka higni 14, ine ni nyathini oyudo chanjo ma kamano. To adier adiera nitiere jonyuol moko manyalo wacho ni ne nitiere kod luoro kotudore kod chanjo ma kamano. Luoro ma kamagi, kapok udhi e dhod ng'ato kata kapok nuchako campaign ma kamae, in kaka director mochung' ne weche mag thieth e county ma Nairobi, ma en achiel kuom counties ma wanyalo wacho ni tuo ma kamae komuoche to nyalo mako nyithindo mang'eny, bende nukawo thuolo mano mar tiego jonyuol kata mar puonjo jonyuol ber mar mondo mi nyathini oyud chanjo ma kama, mar mondo mi weche ma ok miriambo owuog e pach jonyuol? Mokwongo adwaro mondo mi a confirm ni mande ok e chanjo mokwongo mwatimo mar typhoid ma TCV MR. Nwatime kata ndalo moko 2016. Watime periodically kaluwore gi idadi ma imiyowa. To mokwongo gima nyaka watim ni nyaka watim messaging. Nyaka wami jonyuol duto te messaging mondo mi wanyisgi ni chanjo ma kama ber ne en kama. Messaging no uchiwo ne jonyuol e yo mane? Messaging wachiwo ne jonyuol e yo mar kaka koro the media kama wantiere niendi, obed gazette bende wakete radio stations, kendo wadhi door to door, kendo wamiyo ji leaflets mondo mi gisom fact sheets ni maendi e ber mar gini, gini watime e yo ma kama to itime nikech ma. Yeah, koro jonyuol before kapok wachako campaign ibo yudo gi like a 1 or 2 weeks the messaging campaign time mondo mi wa interact gi jonyuol, bende interact gi school, gi churches, gi every other kata the business community mondo mi wa inform gi. Yeah. Te kinde mu interact penjo kaka mage minyalo wacho ni jonyuol thoro penjo kaluwore ni adier adier ng'ato nyalo biro kacha to nyaka openja ne penjo moko mar mondo mi ni gini komi nyathina to bende en gino makare adiera nikech kuma piny Kenya ochome sani jo Kenya duto luor gimoro amora ma sirikal obiro godo jo Kenya penjo ni ang'o momiyo sirikal dwa miyo nyithiwa gini to ang'o momiyo ichiwe nono ochalo gima jo Kenya feel ni chunowa kode. Okay. Janyuol nyalo luor kaluwore gi gik mosewinjo oko kucho, gik ma be dho ngere luongo ni myths. Giwinjo ni gini kochuoyi to biro timore kama. Koro en tichwa mondo mi wapuonj, mondo wa interact gi everybody, and especially ka watiyo kata mana gi community health promoters mekwa, nikech magi jomodak e kijiji kendo ging'eyo jogi duto te, kendo ginyalo interact mondo mi gilernegi e dhogi ma giwinjo piny kanyendo. To myths to nitiere, ok adwa tamora. Kendo kata jok ma ne especially ka ogochni e school ni wachanj nyathini koso kik wachanje. To indiko ni kik wachanje. Aya, adwa ni make kar myths kanyo mar mondo mi walos kotudore kod myths makamano, mar mondo mi wa demystify them, mar mondo mi giwuog e pach jogo ma seche moko nyalo bedo kod paro ma ok ni kare ni chanjo makama seche moko sirikal okelo mar mondo mi ohiny nyithindwa. Myths makamago adwa ni wa demystify gi okinyi ma kawuono. Kata kamano yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo wabedo ka wadhi mbele kod twak marwa. Ote magi bende abobedo kasomo, kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en Ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek ka tich adek sa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Koro hoho kae ka samoro obet e chiro mok wause, gima watimo watuoye ga e sun drying to warege mobed powder. Nitie gima iluongo ni paprika. Paprika en ga hoho makwar moreg mobedo poda. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Opinyi Okinyi ma kawuono kapo ni ekitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod Mike Otieno Mitoko, Director mar weche mag thieth e kaunti ma Nairobi kae. Watwak kotudore kod chanjo mano mar measles rubella kaachiel kod mano mar typhoid conjugate vaccine ma sirikal ma pacho kae ne ochako chenro mano mar chiwo ne nyithindo mantiere e kind dweche 9 nyaka higni 14 ka chanjo ma kamano nichiwo e kind higni e kind tarik 5 nyaka tarik 14 mano mar dweni ka bende nitiere jogo mane koro wuotho e gwenge mopogore opogore counties duto 47 ma pacho kae mar neno ni nyithindo oyudo chanjo ma kamago mondo okony e geng'o tuoche mopogore opogore obed measles rubella kata tuono mano mar typhoid. Kapok ne wadhi e yueyo mitoko napenji kanyo kotudore kod weche ma ok gin adiera kata myths mosebedo ka surround wechego mag chiwo chanjo obed mano mar measles rubella kata mar typhoid ma koro yande sirikal ochako chenro mar chiwe nono ne nyithindo mopogore opogore kata nyithindo e pacho kae. Gigo mokare kata myths to ng'eny kendo luwore gi nitiere moko ma gi culture kata gik mwa believe. Culture gin kuonde gin gik mwatimo kuonde mwaaye delni mwaaye. Moko bende gin mag din, religion. Yeah. Nitiere religion moko ma ok oyie ni mondo nyithindgi otim ang'o? Ochuo sindan for example kata omi chanjo. Nitiere moko bende ma jomoko ma ema feel ni sirikal temo ka gima miyogi gik mokare. Koro myths to ng'eny across the board and magi gin gik mwaseneno before. Chanjo moko ma mokalo mosebedo kwadni kwatimo ma nyaka wang'i kaka dhi about. To e jogo ma seche moko nyalo bedo ni kata jogo ma din margi seche moko oyienegi mar mondo mi giyud chanjo ma kamano to adiera adiera gintiere kod nyithindo. To wang'eyo ni ting' maduong' mano mar nyithindo en mar sirikal, en mano mar rito nyithindo mar mondo mi tuoche kik makgi kata mar mondo mi maun moro amora kik jukgi. Jogo manitiere din ma kamago kata cultures moko ma seche moko ok oyienegi yudo chanjo ni, bende nitiere kaka sirikal loso kodgi bulernegi makare kotudore kod chanjo ma kinde ka kinde ichiwo, kose ng'ato kosedagi tiwacho ni sawa nyathi mari wawere kodi? No, sirikal en very keen especially mondo mi wa engage one on one janyuol kata household ka household. Chon ne wantiere gi shida mar engaging household ka household. Sani endi wantiere sirikal wa implement gima iluongo ni primary health care services or the primary care networks. Gimomiyo watimo kamaendi en nikech between janyuol kata household to gi koro jotich sirikal e health kaendi, wantiere gi joma iluongo ni community health promoters. Community health promoters gin jok ma wa train kendo wamiyogi enough knowledge mondo mi gi interpret a language ma mwananchi understand. Nikech previously samoro ka alero gimoro ne ng'ato to ok owinj e yo moro maler. To ka wa train jok ma nitiere e igi to ginyalo nyalo lero negi e yo moro maber mondo mi ging'e ni ok en sirikal ni sirikal timo negi marach e yo moro, but en ngimane, en ngima mar nyathi ema watemo mondo otim ang'o? Mondo wakony. Koro information mondo mi obed e yo moro maber Wakete kiwango mopogore opogore based on the target group. Koro nitiere jogo kata mana mok odhi skul, nitiere jogo ma odhi sikul ema nyalo somo kizungu, nitiere jogo ma nyaka wa interpret gi e local language gi mondo mi gi understand. Koro mago gik mwasebedo ka watimo, kendo sani waonge gi issues mag engaging the community kata mondo mi wamigi information ma ginyalo winjo e yo moro maber. To nyaka ne chak chiw chanjo ma kamagi, adiera adiera ang'e ni in bende isebedo ka iwuotho e streets mago mag mbui, ong'we yamo, iyudo ka nitiere jonyuol moko mawacho ni nyathini kapok oyudo chanjo ma kamano to in kaka janyuol ikonyori, kik iyie mar mondo mi nyathini oyud chanjo ma kamano. Ka jonyuol moko ne ng'ur kata ne complain ni an nyaka ne mi nyathina chanjo ma kamano, to nitiere reactions mopogore opogore ma nyathino obedo godo, gino momiyo koro okwero jonyuol wetegi ni kik giyie ni nyithindgi oyud chanjo ma kamago. E kinde chanjo maka, e kinde ma ichako chenro mano mar chiwo chanjo ma kamagi, safety standards mage ma ung'eyo makare kaachiel kod possible reactions ma nyathi nyalo bedo godo, mar mondo mi kata ka nyathi achiel obedo kod reaction, janyuol machielo kik bed kod seche moko paro moro ni yawa dong' ambe reactions ma kama nyalo juko nyathina komi chanjo no. Okay, mokwongo magi gin vaccines ma ichuoyo. Yeah, ichuoyo gi e del. Kendo nyaka time gi a professional. Jogo duto te mane administer vaccines ariyo gi endi gin jok ma licensed, gin jok ma trained, gin nurses. Koro gin the same nurses ma bende miyowa thieth ang'owa e osiptendewa. Koro the first safety standard en ni ng'at ma chuoyi kata ng'at ma administer the vaccine ni en ng'at ma is trained, en ng'at ma understand, en ng'at ma bende kata na kapok ochuoyi to okwongo ong'iyo nyathini, nyathi nitiere in a good state or condition mare. Yeah? To ka i reactions otimore, be wantiere gi a mechanism kata follow up mwatimo ne nyathini endi. Koro the second one en ni nyaka watim follow up ne nyithindo duto te mwachuoyo mondo mi wayud feedback ni nyathi ka nyathi manochuo bende nitiere any form of reaction moro amora. Yeah? To ka nitiere any form of reaction ma bende ok gin adverse. Adverse means niya, sama ochuoyi e vaccine, yes, dendi dhi react mondo mi by reaction no emomiyo antibodies ma ema biro konyo dendi mondo ji kinga develop donge. Lakini ok onyal kelo ni tuo moro. Okay. Koro nurse manochuoyi gi jogo duto te matimo the follow up mechanisms, yeah? Nyaka gi make sure ni nyithindo duto te manochuo gin safe. Nyithindo duto te, any feedback moro amora ma ng'ato ing'e ni samoro ni en tuo to chuoyi, koro tuoni ne momedore to ok ni nikech en vaccine, to koro nitiere misconception kanyo ni vaccine cha mokelo na tuo. To ginyalo bedo ni gin reactions kaka mage ma seche moko ne uromo godo, kata jogo ma ne ochiwo chanjo ma kama seche moko oseyango ni yes, nyathini nowacho to reaction ma kama kama obiro? Reactions e vaccines ariyo gi gin very mild or gionge normally. Koro sama ochuoyi inyalo winjo rem kanyo endo, inya bedo gi fever moro matin nikech ochuoyi sindan, yeah? Lakini gin after some time tibedo abeda ng'at ma nyathi bedo abeda ng'at ma normal. Koro waonge gi adverse reactions Matiende ni completely. Gin mana matindo tindo. Kata gionge. Kata gionge. Eh. Lakini follow ups to nyaka watim. Follow up ema be adwa penji ni follow up utime e yo machalo nade, nikech kachiwo ranyisi, iyudo ka nitiere kata jogo machiwo chanjo gichopo kata e kanisa chieng' Jumapil, apani ema ne en chieng' mogik mane chiwo chanjo ma kamano. Koke ne en chieng' Jumapil ema ne en chieng' tarik 14 mane chiwo chanjo ma kamano. Iyudo ka koro gichopo e kanisa kacha, gibiro gichiwo chanjo ne nyithindo. Follow up gibiro bedo ka gitimo e yo machalo nade? Nikech nyathi ka nyathi kanosechanji, apani nitiere kad moro mane miye manyiso ni nyathino koro osechanji. Kendo iketo ne nyaka alama e lwete mar mondo mi kik oyud chanjo kendo. Kata kamano, follow up bobedo kutime e yo machalo nade? Kopogore kod jok manochopo e ute lamo, nitiere kata jogo ma koro ne wuotho door to door. Gin koro giwuotho to gibiro kata e plot moro to joma nigi nyithindo golo nyithindgi oko timiyogi chanjo kanyo. Now, pod abo duoki back to community health promoters. Tich gi maduong' en mondo mi gikonywa watim follow ups. Community worker, a community health promoter achiel nigi 10 households. Koro households go en ong'eyo ni nyithindo nochanji kata nyathi mane manok ochanji, to en reactions mage ma odevelop kata condition mare chal nade, to en owuon obiro refer nyathini endi okele e facility, yeah? To nikech community health promoter ka community health promoter ni, gintiere gimoro mwaluongo ni community health unit, ma kijiji ka kijiji nitiere gi community health unit. To community health unit obedo attached gi kuom health facility moro. Koro sama gitimo report to gibomiyowa ni an households ga nochanj nyithindo makama out of the 10 of them, and ma to nok winj maber bang' ka nosechuoye. Koro with that wantiere gi a way of doing it mondo mi wadog to kijiji. Wantiere gi joma iluongo ni multidisciplinary team, yeah? Dakteche madhi e kijiji mondo mi wa minimize jok mabiro e facility. Thieth. Yeah. Kata nyathi nyalo biro ang'owa nyalo biro e facility ka condition ne ok ber mondo mi wa koro onge gap moro amora ma wantiere godo. Yeah, each and every nyathi moro amora mochuo, kata obed mana ni noa e county moro machielo obiro koni, kama odoke no pod nitiere community health promoter ma pod ang' ne trace kendo nikech nobedo marked. Nobiro lemo Nairobi ka to oa Kiambu. Ka ang' odok Kiambu, follow ups pod ibiro matim kamoae no kendo ibo ni nochanji nochanji kanye, nochanja Nairobi. To condition ni chal nade? Ber. To koro community health promoters gi monitor nyithindo go kaka gibedo kendo gi make sure ni nyathi ka nyathi oyudo chanjo. To follow up ni nitiere thuolo mitime kose osechako kose podi? En gima En continuous. En ena continuous throughout. Yeah. Aya, we asoma ne moko kuom ote maneno ka nyakwara Ramogi Ajwang' chwalo no okinyi ma kawuono e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Ote ma kamago ibo bedo kiduoko. Aneno ka janeno wa kae Peter Uma nyisa kae ni nilipeleka mtoto chanjo, after some days akachanjwa tena akiwa shule. Is it so bad? Mano penjo ma janeno wa openjo mitoko. Notero nyathi mar mondo mi ochanje to kendo ochanje kendo e skul. Bende en gino marach? Nochanje e dago ng'eyo ni nochanje the normal chanjo. Ma nyathi madhi skul matiende ni seche moko en e kinde 9 kod higni 14, matiende ni onyalo bedo chanjo mar measles, rubella ne. Kata kamano, mago bende manyalo bedo penjo moko maringo e pach jonyuol seche moko chan nyathi diriyo e thuolo ma koro nch chanje ni. Gimomiyo wamak lwet nyathi en ni mondo kik chanje kendo. Nikech ka sama wadhi chanjo nyathi to mokwongo ing'iyo lwete. Ni kata wacho ni nochanja to lwete ok omak, gino ok obedo marked, nyiso ni pok ochanje. Koro tek sana mondo mi nyathi oyud chanjo diriyo e period mane watimo campaign ni. Yeah. Aya, ote machielo mano mar Ruth Nyathi Ochieng', aneno kochwalo penjo mopogore opogore kae. Ong'isa kae ni greetings Joyce, ong'isa ni penjna wendo penjogi. Mokwongo, ang'o momiyo nyaka janyuol ket signature eka nyathi chanj, to chanjo moko to nichiwo achiwa? Mar ariyo, ang'o momiyo nyithindo moko react to moko ok react to the vaccine to en achiel? Kuom ranyisi, an nyithinda ariyo nochanj, maja higni 2.5 oreact to maja higni 7 ok oreact. Mar adek, ong'isa kae ni owinjo okaw thuolo mane mondo nyathi oreact, should it be immediately? Ong'isa kae ni mogik, to ponono ni nyathi overreact, owinjo janyuol kaw okang' ma okenge mage, to gin ranyisi mage ma ka janyuol oneno to owinjo chich? Sirikal ni ong'iyo gi gik michiwo gi pesa ma ka waneno gik manono to nyaka wabuogi. Aluwo twak kanu moja inako mago penjo. Maruth nyathi Ochieng' openjo kanyo. Penjo mokwongo, ang'o momiyo janyuol nyaka ket sei kata signature mokwongo eka koro chanj nyathine to chanjo mamoko go tichiwo achiwa? Okay, ing'e ni sama nyathi ni oko, nyathi en ng'ama pok ochopo higa onge ID. Pok ochopo higni 18. Higni 18. Koro nitiere gima iluongo ni consent. So consent ni parent nyaka chiw consent. Bing'e ni mano koro ema kelo chich. Parent nyaka chiw consent ni nyathina mani oko kucho chonde. Sana sana school, ang'e ni gino wacho weche mag school. Koro school biro kwayo parent ni nyathini mantie school kani, wachanje. Wami ichiw permission mondo mi ochanje or not. Ka intiere gi nyathini e ot, to ibiro penji nikech ok wabi chanjo gi thuon. Ok wabiro lero ni gima wabiro timo, kendo kaka wadwa time, kendo gi kendo ber mare, kaeto be wanyalo chanjo nyathini, tibiro wacho ni yes. Koro the mane consent ma kata mane odi, kata oko, kata e kanisa, nyaka wakwayi mondo mi otime. Yes. Penjo machielo, penjo mar ariyo, openjo kae, ang'o momiyo nyithindo moko react to moko ok react to the vaccine to en achiel. Kuom ranyisi, an nyithinda 2 nochanji, ma ja higa 2.5 o react to ma ja higa 7 ok o react. So mano kuom measles koso gite. Ok specify, but we were about reactions generally. Now, reactions mag del pogore gi del ka del. Del nitiere gi that individual difference. Kaluwore bende gi immune system mari. Lakini, ing'e ni maendi en vaccine. En kaka koro conjugate. The conjugate mana kaka alero cha en part mar bacteria makelo tuono. Koro ka okete e dendi, automatically dendi nyaka react. By that reaction emomiyo ibedo gi i develop antibodies ka. To reaction go ok gin adverse. Ok gin adverse. To bende openjo ni onego bed immediate kose nitiere thuolo mokawo. Kendo reaction, the antibodies gin gik mabedo developed immediately. Sama gi administer, sama gimiyi vaccine no, to dendi chako timo ang'o? Chako react to vaccine no, mondo mi ochak develop ang'o? Antibodies go. Immune system mari no. To ok en that adverse. Koro ok ine ka moro ni en 7 years. To moro 2.5. 2.5 years. Koro ja 2.5 years, obviously wang'eyo ni pod entiere development stage. Ma pod o develop. Koro onyalo bedo gi reaction matin ma bende ok gin adverse. Yeah. To penjo mopenjo ni ka nyathi overreact, okang' mane ma janyuol owinjo bed ni kawo? Now, ka nyathi overreact in terms of kaka koro wach ni measles, wang'eyo ni kichako neno symptoms, signs and symptoms moko ma dhi gi paralysis, nyathi temo riere, kata nyathi chako lose gine mare, dende chako weyore, kata oyudo liet mang'eny, kata wiye ochako bedo gi adverse reactions moko, to of course onego bed ni idhi hospital. But mago cases ma usually onge, nikech magi gin vaccines ma are tested, gin piloted, kendo gin safe mondo mi oti kodgi kuom dhano. Aya, we asomo ote machielo mano mar Engineer Lazaro Kanyambo. Ng'isa ka nitiere style moro mar chanjo mar polio mane weyo gima chalo birthmark e gongwa chon ka watindo. Gin margi chal nade nikech sani chanjo thoth to ok adwar mak mathoth e bad nyathina. Mano ote mar Engineer Lazaro Kanyambok, mano Jamaguye Kanyada East. Wang'eyo ni chanjo ma kamae thuolo mano mar chiwe nene kind tarik 5 nyaka tarik 14 mano mar dweni. Matiende ni campaign ma kamano rumo, ok chak chiw chanjo ma kamano kendo, kose joma nyithindgi pok oyudo chanjo nyaka sani nyalo chopo kanye mondo oyud chanjo. Penjo machielo pod en nono kose ichule koro? Oyo. Bracket age mane wachanjo niendi to pod nono e facilities wa, Nikech wantiere gi target mondo mi wachanj nyithindo duto te. Koro jogo mano miss pod wanya dhi e facilities wa mondo mi wayud chanjo niendi. Lakini mark ini polio, wantiere gi polio types ariyo. Wantiere gi mi ichuoyo ka to kendo wantiere gi polio mi ikete dhok, oral polio. Koro polio onge gi mark. Gima ng'ino temo penjo en BCG mane ichuo chon cha kata pentavalent ma ichuoye kaendi to kochuoye kaendi to ichuoye en intradermally, ichuoye e kind pien. To bang' kosechuoye to oweyo mark. Koro moko gi duto te to ok wega mark. Thuolo marwa mano miwa okinyi ma kawuono morumo mitoko. Wachni mogik otudore koda chanjo mano mar measles, rubella kaachiel kod typhoid mosebed ka ichiwo e pacho kae. Wang'eyo ni kata obedo ni campaign norumo to wang'eyo ni jonyuol pod inyalo yude kuonde mopogore opogore. Gi wach madigomba weyo godo nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono kwatieko. An to ng'awach ni jonyuol duto te chanjo en gima very important. Actually kata wan ka dine ok ochanjwa sani dikoro wantiere gi tuoche moko mopogore opogore kendo chanjo chakore sama nyathi onyuol ma odhi all the way nyaka kata mana up to the 5th birthday mar nyathi. Koro ka nyathi ka wantiere gi nyithindo mapok oyudo chanjo wachope e facilities ma wantiere godo around mondo mi ochanjgi. Namba ariyo en ni campaign mwatimo watime nikech wayudo ni nitiere tuoche moko ma igeng'o gi chanjo to gitemo biro e yo moro mopogore kaluwore gi statistics ma wantiere godo. Koro watimo gi ok e yo moro marach to watimo gi ni mondo mi wabed gi that herd immunity. En immunity ma the bigger percentage mar community ok nyal yudo tuoche go. Mondo mi kata jok mantiere kodgi ok nyal landogi. Yes. Koro chanjo gi duto te watimo gi nikech wadwaro ni mondo wapunguza idadi mar tuoche ma inyal geng' gi chanjo. To the last one en ni kata obedo ni wachanjo ji to nyaka wageng' tuoche. Nyaka wa maintain ji te nyaka bed gi chope. Yeah. Joramogi duto te delni ka delni nyaka wabed gi cho. Kendo chono nyaka wapuonj nyithindo kaka itiyo kode. Pi nyaka thiedh pi kapok imodho pi. Ichwak pi kata bang' kisechwako pi bende iti gi chlorine product mondo mi pino obed ni en pi manyalo bedo pi maler minya modhi. Kata chiemo bende chiemo itedo maber, food safety. Kendo ikanogi e yo moro maber. Koro duto te en ni nyaka wageng' tuo and nyaka wageng' tuoche te. Ok mana mago kende but kata na malaria kata mana and so many other diseases moko ma wanyalo geng'o e kiwango wa kuonde ma wantiere. Erokamano ahinya Mike Otieno Mitoko, Director mar thieth e kaunti ma Nairobi, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak maket kod mae. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. To mana kaka iwinjo ka Mitoko wacho, chanjo ma kamano kapo ni nyathini ok noyude to podi onyalo yude e ute thieth mago mag piny owacho kama podi ichiwe nono ne nyithindo manitiere kind dweche 9 nyaka higni 14. Mano chanjo mar measles, rubella kaachiel kod typhoid michiwo mar mondo mi ogeng' landruok mago mag tuochego kendo mi nyithindo obed kod roteke motegno mag delgi manyalo konyogi e geng'o gamo tuoche makamago. Nyakwar Ramogi Ajwang' akaw yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jaelieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. To akanye ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Hoho moro amora mipidho kochiek moromo motegno to nyaka otan to color. Oyawre kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Kinyalo paro ni juma mokalo ne wapuonjore kaka iloso kahawa, kuma bende ne wabulo kahawa ma warege moikore mondo koro olose godo mondo obed gima koro wamadho. Odiochieng' ma kawuono wadwa ni mondo walos kit kahawa mopogore opogore. Wan ing'e ni ng'enyne wang'eyo ga ni yo mana marwa ma wachwako to wamadho. Nitiere kido mopogore. Ahinya ahinya kidhi e thoth magawa masani, ibiyudo moko iluongo ni cappuccino, moko ni latte. Gin mopogore. E gima wadwaro ni mondo watim e okinyi ma kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo machiegni. Koro wantiere kendi wan gi machine mar loso kahawa. Iwacho ni wadwa loso gi mopogore. Akia nawacho gi maber. Iluongo gi nang'o? Koro wadwa chako kod gima iluongo ni espresso. Mae koro en espresso. Espresso en kahawa moro ma ikete matin. Milimita 30 kata 60 ma double shot. Ikete matin nang'o? En mane kaka onego bed ni serve as based on Espresso ni ema kech. En ema kech kabisa. En is a concentrated coffee beverage. En ema itiyo kode sama waloso cappuccino, Oh, miloso waloso moko gi latte, te. waloso americano. Koro en ema nyaka wati kode. Koro nyaka obed makech nikech iyudo ni sama waloso cappuccino, cappuccino dhi dilute matin. Oh, koro espresso ema base. Mar En e base mar kahawa duto maloso kaka. Koro en sama walose nyaka Koro okombe no tin nikech en emipime godo. En emipime kodo. Koro en 90 ml. Ok ne mipime go. Sama waserve espresso to waserve kikombe ni. Mae. Mae. Wach mos. Kiyudo kuma iuse ma cheap matin to onyalo bedo 150 kata 200. Shot. Shot achiel 30 jomoko ml. luonge ni shot, Shot mano achiel no. shot Koro achiel, bang' mano, mae machine mwatiyogo, to wan kod grinder kaka e. To sama watimo cupping wayudo ni kwatimo medium coarse to kahawa maber. Lakini koro kwachopo e machine kaka e, since ni wadwa tiyo kod pressure mondo wapush machine wapush pi mondo okadh through espresso kahawa mwa grind chande, nyaka watim gima iluongo ni fine grind. Okay. Nikech Koro nikech fine cha ema ne wayudo ka ema gole ema gole makech. makech to wadwa ni Kech walose ne makech no. espresso. Koro watimo gima iluongo ni grinding. Koro wabotimo Grinding en rego. Koro rego no. Koro Mayom. warego kahawa wa. Mokwongo iyudo ni sama rego mokwongo chande, antie kahawa moro iye. Koro warege. Koro mae wan kod gima ting'o e lweta ni waluongo ni portafilter. To portafilter ting'o kahawa, orego kahawa ma between Oh, en gi kichungi moro en gi iye. kichungi iye. To onego bed ni kahawa mwan kodo kaka en 16 to 18 grams mondo miwa 60 ml. Sama waloso single espresso kata single shot mar espresso, watiyo kod portafilter man kod sprout achiel mabo miyowa 30 ml. Koro mae Koro mano dhi loso kikombe ariyo. wadhi loso kikombe ariyo, single ariyo kata wanyalo loso double achiel. Koro sama wa grind kahawa kaka e, watimo the right grind, watimo gima iluongo ni dosage maber. Yani waketo kahawa moromo, kik obed kahawa mang'eny to kik obed kahawa matin. Tae wa levelize, wakete mondo obed straight maber e portafilter kae. Then watimo gima iluongo ni tamping. Wadiyo kahawa no. Ka wasediye kamae, iyudo ni Inya mana tang'one mondo ine kaka wadiyo kahawa no, en straight koro ineno. Koro sama wabiro e machine kae, iyudo ni kahawa en drink moro ma delicate kabisa. Iyudo ni asegolo order moro, to nitie particles modong' iye ka kae. Koro particles go de obet kae for a longer time, gibedo exposed to heat. Mae group head ni liet. Gibedo exposed to heat for a long time. Koro watimo gima iluongo ni flushing, wa flush group head. Yani waluoke Waluoke. mondo ogol Mano odong' ka. ogol modong' kanyogo. Emomiyo uketo otamba ka. Yes, kwaseketo kitamba, then I insert portafilter, tachwako kahawa na. Taketo vikombe na piny kae kamae. Oh. Mage gine ma owuok. Koro onego bed ni o extract espresso mara. But idhi yudo ni seche moko kopo ni ok atimo calibration maber, to idhi yudo ni ka akete fine kabisa, espresso ni ok bi wuok. Lakini kokendo atime akete ma ong'akore, Ong'akore, to espresso ni kendo pigno opiyo kabisa. Koro Koro- ma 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 e kaka owinjo bed Mae kaka onego bed ni owuok. To iyudo ni sama wa extract espresso, ochako kachande for a double, waketo 18, 16 to 18 grams mondo wagol 30 ml, 30 ml. Mano shot ariyo mag singo gi singo. Oh. Koro iyudo Kamano e kaka orom. Mae kaka orom. Okay. Then iyudo ni sama Oma single. single. Sama watimo brewing be nyaka watim timing. Koro onego bed ni espresso sama wa extract, wa extract between 20 to 30 30. Lakini koro nitie gima iluongo ni sweet point ma en between 24 to 28 seconds. Koro mae e espresso marwa. Koro mae espresso marwa. Waserve kae. Koro espresso ni wanyalo evaluate e. Watimo gima iluongo ni visual evaluation, warango crema. Inyalo yudo Crema en ka ang'o? crema en top layer no. Kik obed ma yellow yellow kabisa. Mano dhi nyiso ni otimne gima iluongo ni under extraction. Waketo kahawa matin. To kik wa waweye mobed dark be kabisa. Mano nyiso ni waketo kahawa mang'eny. Kata sama watimo brewing, wa brew for a longer time. Okay. Kar brew 30 seconds to wadhi nyaka 34, 35. Tiyudo nitie gik mang'eny manyalo miyo ma kahawa no bed under brewed or under extracted or over extracted. Koro this is our perfect espresso. In restaurants ibo yudo ni seche moko sama ng'ato obedo served espresso kamae, to imiye kod sparkling water. Kata onyalo modho amodha pi moro ni. Nang'o? Mana nikech sama watimo wamadho kahawa ni nitie gima iluongo ni aftertaste. Ineno seche moko Kech ko miwinjo ng'ato be cha. madho tequila to bang'e ochamo lemon en to clear gine makech chande. Koro espresso ni bende sama imadhe, kiyudo ka aftertaste ni biro bedo mang'eny kabisa e dhogi to inyalo. Koro Koro wagoyo agoya. inyalo shot madhe achiel. amadha shot achiel ibile mondo iwach ane to ochalo nade, strength mare chalo nade. Chloroquine. Iwinjo mit moro? E mit mit en gi kech moro kato be kisemuonye to mit moro dong' e dhogi. Yes, koro espresso ma well balanced onego bed en bitter, en acidic, en sweet. En sweet, yeah. Yes, koro mano e kaka onego bed. Ah, kata Ae, winjo kiwacho ni kisemuonye nitiere- sourness moro Eh, bende sourness. iwinjo e dhogi matin. Nitiere gimiwinjo gi ka, an ka awinjo kech kech moro. Gielewa ka nitie mit mit moro kaeto kuonde gi ema koro wach wach. Mano koro nyiso ni wan kod a perfect espresso. Dhogo gi kahawa. Eh? Koro Mano bang' koro e mano, perfect espresso. yes, mae koro e ema wanya tiyogo walos cappuccino, waloso latte, lakini koro wabo tiyo gi different cups, wabo tiyo gi cups. kikombe mopogore kamano. Okay. Ah, mano koro watieko min kahawa. Mano espresso. Ka watieko espresso, koro wadhi kwa mane? Koro bang' mano, onego bed ni koro waloso gimiluongo ni cappuccino. To en ema ng'eny dhano ohero madhe, iwinjo ni dhano oromo det kamoro, gidhi madho kahawa to Ing'e ni kata kaka iwache cappuccino, nilete cappuccino. Yes, Nitie- cappuccino. Nitie mit moro. Nitie kaka we wawuo. Koro idhi yudo ni espresso ma wagolo no, wabo tiyo gi kikombe ni. Okay. Koro waloso gimiluongo ni cappuccino. Cappuccino onego bed ni machine ni nyalo extract nwa espresso ma wachako go chande, main base. Ae wabo kawo chak ma fresh. Ing'e ni barista kaka e wan gi chak mopogre. Ibo yudo ng'ato ma odwaro chak to just normal chak, mano watiyo gi chak man gi fat content 3.5. To nitie ng'at madwaro ma fat o reduce matin. Waluongo ni low fat milk, man kod fat content ma 0.5. Ae wan kod maongo fat kabisa, iluongo ni skimmed milk. Skimmed milk. Idhi yudo nitie ng'ato mabe komadho chak to ochal ng'a chunye ting'ore. Mano wanoloso ne cappuccino kata waloso ne drink ma kahawa kod chak miluongo ni lactose free milk. Okay. Nitie ng'ato ma bende en ok odwar gik moko ma odhi kod chak. Pod wan gi chak. Koro kae wakava kila ng'ato. Wan kod chak moko miluongo ni almond milk, wanya tiyo gi soy milk, wanyalo tiyo kata kod coconut milk. Different types of milk wan kod sama watimo gikwagi. Ma ng'at ma ng'at ma ok dwa onya tiyo gi wang'eyo jo wang'eyo jo soya. Yes. Eh, Jo soya bende nitie, warwako. wang'eyo gi. Okay. Soya nitie, almond kod oat milk bende nitie. Koro kawuono wadwa tiyo gi chak Wadwa ma- tiyo gi whole fat milk ma 3.5 milk, 3.5% ema koro wadwa tiyogo sama waloso cappuccino wani. Koro kae watimo waji prepare ma wabo tiyo kod chagwa ni. Chak mwan go ka kae ni en fresh milk. Nyaka obed chak mang'ich. Ae wan kod gima iluongo ni picha. Koro sama waloso cappuccino Ok en birika. ma iluongo ni picha Eh. or milk jug, but Milk jug, the right name en picha. Okay. Koro sama waloso cappuccino ok wachemsha chak mondo obed maliet. Watimo gik moko ariyo. Watimo gimoro ineno iluongo ni wathalo chagno mondo obed ma mapek. Obed ma ochal mopoto. Oh, eh. Walose mondo obed mopoto. Ae kosebedo mopoto to ae koro eka wachwake mondo obed maliet. Koro wabo tiyo gi chak mae. E chak mwatiyogo. Konyo mae. Wabo tiyogo. Koro chagani wawe akete kae. Koro wachako kendo process manyien. Mano koro wachno oserumo. Macha espresso wachne orumo. Koro mae gima timre ni kisetiyo kode ma itimo brewing dichiel kamano to wachne orumo. Oh, Dong ineno ok ichak sama, inuo. sama wago mbaka kae wa enjoy espresso marwa kahawa no antie kae. Nyiso ni wa expose to temperature kae heat no for a longer time. Oh, Koro ok ose odhi. burn, ose burn. Mok ni mano koro wastage. Mae is wasted. Oh, it's not wastage nikech wase extract flavors. Eh. But de wachako loso moro mana mapiyo piyo to watiyo Ok onego wati kode, en itiyo kode one off. Once. Once. Okay. Bang' mano, Chako rego machielo. warego machielo. Embe pod watiyo atiya gi Watiyo atiya kahawa kahawa moreg moreg mayom no fine nikech gima watimo en ni gima wadwaro mokwongo en manyo espresso. Koro kahawa yoyote mwadwa madho kata mwadwa loso kae nyaka wachak kod espresso. Koro botiyo kod mae Chak timo gima idiye. iluongo ni tamping adiye. Kosebedo kare tatimo ang'o? Nyaka aluoke. Igolo moro cha. Agolo mondo mowang' kaka e chande mondo otim ang'o? Owuogi. Ae aketo ae achako chwako kahawa na. Aketo kikombe piny kanyo kama. Ah, Koro lose koro iwacho ni ma okwongo golonwa espresso. Omiwa espresso. Koro mae wan gi kikombe ni wadwa timo wadwa golo double espresso. Kwasegolo double espresso to koro mano nyiso ni wadhi loso double cappuccino. Okay. Koro espresso marwa ni kae ina cappuccino cup. Ineno kopod kata na crema chande ma wawuoye chande pod ni kae. Bang' mano wakawo chagwa ni. Ae mae koro mae gima watiyo kod chwako kahawa. Koro wabo puoye mondi. Gima waluongo ni frothing e dho ngere. Ae bang' mano koro eka wamiye the right temperature. Owuog gi buoyo buoyo Owuog moro kae. buoyo buoyo ma obed ma heavy chande. Tae cappuccino ni iyudo ni seche moko kopo mimi ng'ato cappuccino to giwacho ni cappuccino ng'ich. Standard temperature monego bed ni wa serve cappuccino en 65 to 70 degrees. Koro wadwa chwako kahawa nani pole kik wang'. Koro watimo mae. Ibo winjo sauti moko kabiro kanyo. Koro mano e gima waluongo ni frothing kata wapuoye. Koro kwasepuoye to iyudo ni koro hissing sound mantie chande sauti chande orumo. Nyiso ni koro sani wachwake. Oh. Wachwake koro. En ena gina achiel. En gina achiel. Ae temperature osechopo, apimo temperature kae. Ae onego bed ni ayweyo mae katieko taduoke iye kachande taflashe. Nikech chagno kobet kae obo wang' to okelo flavor marach sama kendo wachwako kahawa moro. Ng'ato bo paro ni iloso ne chai mowichore. Mowichore. Ae koro abedo ni koro me cappuccino mara, anyalo loso cappuccino no kamae. Tibiro kode kamae. Tidhi kode maber mos kamae. Kichopo tong' titieko. Koro mae waseloso cappuccino marwa. Koro wakete i saucer. Bang' loso cappuccino to atimo gimoro be iluongo ni latte. Mae bende en kahawa moro ma bende iyudo ni nyidendi odwa here kabisa e otende ma kata magawa mopogore opogore. Koro bende sama walose, mae iluongo ni latte glass. Wasave ka kae. Koro mana procedure mokwongo chande nyaka wamany wabed ni wan kod espresso. Koro gima wakwongo kodo en espresso. Mae nyaka ensure noler. Ema Inya bedo kata gite kitamba moro mondo iywego, lakini ayudo ko obedo maler. Then bang'o to atimo ang'o? A grind kata rego kahawa fine. Fine. Kaserego kahawa maber, tabiro to adiye. Koro idhi yudo ni kikombe ni seche moko odwa bedo maduong'. Koro ok anyal tiyo kode kae. Koro anyalo tiyo gi kikombe mar espresso. Seche moko anyalo tiyo kod milk jug. Milk jug bende na kikombe moro maber dwa bedo marom kamae. Koro abiro to nyaka flash group head ni mondo aluok ane uchafu mantie go. Then agolo espresso mara. Koro Nikech ma adwa tiyo kikombe achiel mondo agol double. Emomiyo koro atiyo aketo kikombe malo kae. Aneno ka kik iwang'. Onge shida, onge shida. En kare. Onge shida nikech kikombe ni watiyo atiya kode mana mar harvest espresso. Wabo kawe to waole kae. Ka waseole kae, to chagwa ma fresh cha. Wanya Ma chak. waloso godo Ma waloso go wakaka chak ma fresh. Wakawo chak ma fresh. Iyudo ni latte en Italian word, en wach moro ma jo Italian ma wacho ni chak. Koro latte en chak. Chak. Koro Chak more bedo milk mang'eny. mang'eny. Koro iyudo ni sama waloso cappuccino, ratio mare cappuccino, espresso, chak maliet kod buoyo chande a gin marom. Lakini mae tiyudo ni espresso Tin. to tin to chak ng'eny, tae buoyo chande be bedo matin kabisa. Koro wabiro Koro ka en kae ok ginene buoyo en koro ok waket buoyo, Oh, wachemsha en chak, ichemsha. wachemsha chak. Koro en ok ibi winjo sauti chande ma frothing chande, koro wachemsha chagni mondo obed maliet. Penje niya, sama igine machine ni, nitie kuma kidiyo to en mana buoyo, nitie kuma kidhiro to Luwre kod kaka aketo picha ni. Kaduoke piny, giwinjo sauti. Oh. Koro Koro ka iketo mondo omul piny. Komulo piny kabisa to ochemsha, lakini kikete ma Gi diere ka. diere matin kamano to iwinjo ko ogolo gima iluongo ni hissing sound no. Mano koro ochal gima puoyo chak. E, opuoyo chagni. Chagni kosebedo maliet, to wanyalo tiyo gi kijiko. Nikech ok wadwa buoyo. Wadwaro chak kende. Ae buoyo wabo dwaro matin. Koro idiyo kamae. To iolo chak kende. Oh, idiyo mondo buoyo Mondo buoyo odong chien. Iyudo ko speed mar buoyo bedo matin. Koro chak nigi speed mamalo. Ae kosechopo kae, to koro wadwaro buoyo matin to mondo obed e wiye kanyo. Koro ok iti gi kijiko. Koro ineno. Ineno ka koro buoyo nitie matin. Koro mae kaka waloso Oh, koro mae pogruok. mae pogruok manie Cappuccino. kind cappuccino to kod Latte. latte. Waluonge ni latte kata waluonge ni cafe latte. Cafe latte. Iyudo ni mae buoyo tin, chak ng'eny. Espresso ka en single to en 30 ml, to kata ka en double en 60 ml. Ing'eni koro awinjo nikech samoro adhi kahawa adwaro latte tipenji ni single koso double. Single kose To double. ing'eni thothne wan kaka customers ok wang'eyo. Koro sani koro wang'eyo. Yes, koro gima kelo pogruok mar single cappuccino, single latte gi double en number of shots mag espresso. Mag espresso. Kopo mi iwinjo ni ng'ato dwaro single latte, nyiso ni odwaro latte ma oti kod single shot men 30 ml. Tidhi yudo ni kahawa moti kod single shot no seche moko obedo mild. Obedo mild kahawa ok ng'eny kabisa. Nikech mae aketo double, bed ni akete single, iyudo ka color ma brown ni dobiro mobedo ma light matin. Koro iyudo ni kahawa ni i magawa mwantiere onego bed ni kahawa ma olos kod chak iketo cookie. Mano e standard. To seche moko be iyudo ni ng'ato nitie ma ok Cookie, cookie timo ang'o? Mano is the standard service kaka onego bed ni wa serve mondo o balance the smoothness kod that velvetry mar chak chande. Ing'e chak ni kod nini moko kanyo mayom. Koro sama itiyo gi machine lose mobed mayom. Koro cookie chande bende okelo mondo okelo mit moko kanyo be, awach kamano. Koro iyudo ni seche moko nitie ng'at mok dwa madhe kod ok dwa tiyo gi sukari. Koro iyudo ni inyalo madhe, inyalo tiyo gi sukari. Ng'ama ok dwa tiyo gi sukari, jomoko dwa ni oti gi honey. Jomoko ma be ok dwa tiyo gi honey tiyo kod gimiluongo ni sweetener. Koonge sweetener, nitie jomoko ma koro madhe ka tiyo kod waluongo gi ni coffee syrups. Coffee syrup. Koro achiel kuom coffee syrups an kod kae, mae wanyalo kawe, mae coffee syrup wan kod, wan gi hazelnut, wanyalo bedo kod almond, I mean hazelnut, wan kod caramel, to wan kod vanilla syrups. Koro ng'ato be nyalo wacho flavor modwaro. Nyalo isewinjo seche moko idhi magawa kamoro to ng'ato wacho ni odwaro vanilla latte. Vanilla latte ok opogre gi mae. En mana normal Latte. Cafe latte ni to kawo vanilla syrup to ketie. Koro o change nyinge, iluonge ni vanilla latte. Ng'ato dwaro caramel latte. En mana normal latte molos ni to okawo caramel syrup 30 ml to emokawo to keto. Koro marwa ni waketo Marwa ni wanyalo keto hazelnut. Lakini an kaka jakahawa ok ahero wach moro ni madho kahawa kod sweetness ga. Mano e kaka en. Lakini in kidwaro mondo i enjoy, ing'e ni kila ng'ato bende nitie kaka enjoy gimoro. Inyalo tiyo kod syrup ni kamano. Lakini ok ang'eyo ka in inyalo gombo madhe gi syrup kata sukari. Koro mano is Mano based on hero mar kaka hero ng'ato. mar ng'ato kamano. Aya, koro watieko latte. Koro kwasetieko latte, Nyama kete. drink moro ma bende iyudo ni dhano ohero kabisa en americano. Iwacho ni ndalo lweny, World War, American soldiers kane dhi gore Italy, iyudo ni espresso ne chakne ne ni Italy. Koro American soldiers kane dhi gore Italy, to ne giyudo ka espresso cha odwa bedo ngi makech sana. Koro giwacho ni we mondo gi dilute, gimed pi. Gimed pi. Koro emomiyo wabiro kod kahawa moro miluongo ni americano. Americano. Oh. Koro americano Giketho ne jo Italy. giketho ne jo Italy. Gin koro ne gikawe to giketo pi maliet mondo gimadhego. Koro americano bende en drink moro ma bende jok ma ong'eyo kahawa, ma o value kahawa, to giluoro madho espresso chande nikech okech, gibe ginyalo madho gimiluongo ni americano ni. Koro americano, mana kaka nendo awache, gima nyaka wakwong timo mokwongo en ni nyaka wagol espresso mokwongo, wa extract espresso wachande. Koro wa extract espresso. Koro jael, nitie gima ok apimo ni kae ni machine ni tije ng'eny. Ineno ka waketo vikombe malo ka kae, nyiso ni wadwaro kikombe maliet. Koro Oh. ka kae en yo mar En gi bedo mondo oh, kikombe go timo ang'o, waluongo kaka en cup warmer. Omiyo kikombe bedo maliet. Kikombe sa asaya ma iserve wendo kata ibe seche moko idwa enjoy kahawa odi, onego bed ni kahawa kikombe no warm, kikombe no clean, to kikombe no dry. Koro idhi yudo ni kikombe ni o qualify, oler, en warm nikech osebedo kae ma en gi liet moro kanyo, to oonge pi moko ma Kik otony. luok aluoka kikombe e sink. Kik iluok e to sink piyo piyo tikelo. asekete na- Nikech ang'o? Sami iolo kahawa maliet iye kakae to kikombe ng'ich, odhi ywayo Ng'ich. kikombe dhi ywayo Oh, liet chande. liet mar Koro idhi yudo kahawa. ni kahawa ni no seche moko flavors ni kaka kila kitu odhi. Obedo flat. Obedo flat. Koro onego bed ni wa enjoy kikombe, onego bed ni wa enjoy kahawa e kikombe ma warm. Koro machine wani, apart from wach mar warm kikombe, chemsha chak mondo chak obed maliet, wach mar puoyo chak mawacho ni wapuoyo kwadwa loso cappuccino, inyalo seche moko manyo pi kae. Oh, igolo ne pi mitiyo. Igolo ne pi iye kae nikech nitie boiler iye ka kae. Koro sama wadwa timo Mano wuok mapopni. E oliet en aena temperature obedo balance ma onyalo na chemka 90 to 96. Ae kise keto pi maliet, koro iyudo ni americano en opogre. Moko ka giyudo ni waketo espresso to Espresso yak waketo mondi. chak, lakini mae waketo pi maliet. Ae waketo, waolo espresso, waolo espresso e wiye. Koro iyudo ni American soldiers gi kata kone gimadho kahawa ni to ne ok gidwa kethe moro ma ng'ato konene to wacho ni jogi madho gimopogore. Koro ne gidwaro ni kata kopo ni obedo served to ng'ato kokadho konene komadhe to ong'e ni ng'ani madho espresso e kikombe maduong'. Koro idhi yudo ni Americano to kod espresso kirango crema kaka entie iyudo ni gidwa chalo. Gidwa chalo. Koro inyalo To paro ma bit lighter. ma is lighter nikech koro wa dilute. Ing'e ne gitiyo kod pi mondo obed light. Flavors ne to are just the same or remain. Lakini idhi yudo ni kata na crema top layer mwawuoye chande ineno ni ineno. Koro kopo ni ng'ato odonjo kae sani ma imiye kinywaji ni odhi wacho ni imadho espresso. To imadho espresso in a cappuccino cup. Ok ong'eyo ni ma Americano. Koro mane ma okelo pogruok e kind espresso to kod mae ma bende en drink moro ma bende jomong'eyo kahawa ohero madho Americano. En ok odhi gi chak. En ok odhi gi chak, en kamae, lakini ineno ni sama a extract sama alose, aweyo space. Nikech intention mar jogi medo pi ne en mondo obed dilute. Lakini pod nitie ng'at moro ma pod kimiye to pod oneno ni pod okech. Koro obo wacho Koro ni space ni Americano with Americano with hot water, Americano with cold milk, on the side Americano with hot milk. Koro mane ma pong'o space ni. Modong'. Koro kopo midhi restaurant mi itisha Americano, iwacho ni okelni Americano miyudo kopo ni ng'ani oloni Americano mopong'o kikombe, to en ng'an gi wachne. En ng'at ma ok dwa ni Ok mondo- odwa ni explore. ok odwa ni explore. Koro ne oweni ga space no mar explore, inyalo gombo ni mondo imed chak, inyalo gombo mondo imed pi mondo i-enjoy maber. Koro mano is the reason momiyo Owe space. wawega space no kamano. Kang'iye kapo ni wamede chak to an kang'iye abo wacho ni en opposite mar latte. En opposite mar latte in so many ways nikech iyudo ni machande watiyo kod chak En chak mang'eny ng'eny. tae kendo serving cup bende. Ineno kamae watiyo kod cappuccino cup, kamacha watiyo kod kamano. Wamed ane chak wang'i ane kaka. Wanya medo chak. Koso ka wakete to koro odhi chalo gi cappuccino. Sama wamedo chak seche moko ok odhi chal gi cappuccino, odhi chalo kod gimoro mwaluongo ni flat white. Flat white bende dwa biro machalo gi cappuccino matin, lakini en to koro ok obed ga gi froth mang'eny. Koro iyudo nitie jomoko sana sana jorachere gi moko kobiro limou to ng'eny gi be seche moko wacho ni gidwaro flat white. Flat Nikech ok gidwa froth gine mapek mang'eny no. Koro dwaro adwara flat white in fact odwa chalo gi latte to bedo served ya cappuccino cappuccino ka cup. kamano. Koro gisani waweya kama. Waweya aweya kamae kamano. Nitie machielo dongo espresso Watimo espresso, watimo cappuccino, latte, americano, wan kod mocha. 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 Watimo mocha piyo piyo mogik. Mocha mogik watieko. Mondo wadhi kuma wadhiye. Koro mocha bende en drink moro ma bende dhano ohero kabisa. To mocha watiyo kod gik moko adek. Watiyo kod espresso, waketo chocolate, wanyalo tiyo gi chocolate powder, kata wanyalo tiyo kod chocolate syrup, tae watiyo kod chak maliet, wa steam chak. Koro iyudo ni mocha jogi okawo akawa nying ma mocha ni kuma ne oyudie kahawa Ethiopia kuchande. Kuma jamiel Diek. go diege kange ne kwaye. Koro area no niluongo ni mocha. Koro nitie drink, en drink mo mabe mit kabisa. Iyudo ni chocolate no balance maber kabisa kod espresso ae kod chak. Koro wanyalo tiyo kod chocolate powder ma kata chocolate syrup. Chocolate syrup. Koro anyalo tiyo gi chocolate syrup. Koro gima akwongo timo, what I'll do, anyalo extract espresso mondi mondo abed go machiegni. Just to clean it now. Koro wamany espresso wa mokwongo cha. Kae agombo ni mondo ati kod single shot mar espresso 30 ml. Ema aparo ni Igole. dhi balance maber. Olna chak ma olna kae mondo iolna ma fresh. Ole kanyo koni. Miya miya kaka entie no onge shida. Koro mae gima watimo, wachemsha chak. Koro anyalo tiyo pod gi mashin mae. En mure, ok en Ma muro ok en froth e kata puoye. Koro amuro chagni mondo obed maliet. Osebedo maliet. Koro wan kod chak maliet ka, wan kod espresso, wan kod chocolate powder. Koro syrup, mae syrup. Koro anyalo garnish glass kamae. Emomiyo napenjore ni to chocolate kata cocoa, majan timo ang'o kumilose kahawa? Kumilose kahawa. Koro bang' mae, taolo espresso mara. Kaseolo espresso mara, taketo chak maliet. Oh, mae magolo ga deep chocolate cha. Yes, koro mano koro an kod moka mara. Koro anyalo keto just chocolate powder matin e wiye kae, kata anyalo kawo syrup no to Sprinkle e wiye. En creativity, anyalo goro kata na maua moro e wiye ka kae. Koro iyudo ni seche moko ma bende timre seche moko idhi in gi nyathi matin seche moko ing'e nyithindo matindo gi chendo in e restaurant idwa ni enjoy kahawa mari. To iyudo kod obe odwa kawo kikombe. Koro mano wan kod drink moro ma bende inyalo kawne ka kikombe kamae, ti froth chak, tikawo buoyo chande, tipong'e kikombe kae. Kisepong'e kikombe tikawo chocolate syrup matiyogo ni to igoro ne tiweye. Mamore. Mamore chande koro ibo yudo nomadhe bende mano waluongo ni baby chino. Baby chino. Koro nyathino be omadho dong ineno ing'e nyathi matin ok oyie ni madho kahawa. Koro baby chino no en ma miye obedo busy bende igoro ne kama maua moro e wiye kae. Koro be komadhe kona chande to in i enjoy moka mare. Kamano. Koro mano ma baby chino. Koro magi e kit kahawa mopogore ma waloso odiechieng' ma kawuono. Akia ka pod aparogi, ma latte. Cafe latte, latte, Cafe latte, kare. Ma cappuccino, ma americano, ma e mocha. Mocha ni kod ang'o? Mocha ema nigi espresso man wiya owil. Mocha ni kod espresso, ni kod chocolate, to kod chak Cream. maliet. Oh, gi chak Chak maliet. maliet, yes. Ma cream cha ne mane? Molos ne chocolate cha, donge ma? En e mano, Oh. ose sink modhi Ose piny. sink modhi Yes. piny. Koro mae miwacho ni inya ketne ndhadhu moro. Ye, inyalo kanyo. keto ndhadhu seche moko iyudo ni igombo mondo imadh kahawa miloso ni. Inyalo tiyo gi sukari. Kok ihero sukari inyalo tiyo kod coffee syrup. Coffee syrup. Koro Koro wan gi syrup coffee wan kodo syrup. kae, wan kod hazelnut syrup. Wanyalo tiyo kod vanilla syrup, wanyalo tiyo kod caramel, lakini koro mwan kodo ni en hazelnut. So E cappuccino ka nikech ogornwa go mamit. Embe pod idwa ole sukari mi rude dongo ketho. Koro ing'en gima timore cappuccino, ok awach cappuccino to drinks duto mwaloso kae kahawa mwaloso gi ok onego bed ni wamadho gi gi sukari, ok onego bed ni wamadho gi gima. Onego bed ni wa enjoy kahawa no kaka Kaka entie. entie no. To koro iyudo ni dhano ohero, kila ng'ato nigi starehe mare. Koro inyalo olo aola kaka to i stir. Iolo aola 30 ml. Yeah. Aluor kata ketho. Inyalo ole aola. Alafu kijiko ni kanyo, inyalo stir e. Awinjo ka Ok en a sweetener, okelo nyaka tik moro. Okelo tik moro kanyo, ko blend kod aroma mar kahawa chande to okelo suya moro kanyo mamit ma bo miyi mondo ibed gi gombo mar madho kahawa ni no. Koro in ibo bilo An mano. abo madho latte na ni maonge sukari. Ayudo kobedo well balanced kabisa nikech ing'e ni en gi chak mang'eny koro ok ane konya tama madho. Ok en strong kabisa, en mild. Koro ober. Oh, nyaka wadhi adhiya nyaka gi sosa malo. Onyalo ting'o sosa kata inyalo Yie gigi nyaka puonji. Kamano. Oh, koso wago cheers. Kofi bigo ne cheers. Kofi no osego cheers wan. En kare? Koro nitie kaka mitne koro. Customize, iwacho ni customize. Koro imiye mit moro kanyo ma opogore. Ikelo ne mit moro. Iyudo ni kahawa gi gin go flavors mopogore ma kata seche moko kahawa no kaluwore kod piny mowuokie. Seche moko nyalo bedo ni en kata kod hazelnut flavor. Flavor. Koro sama iketo hazelnut syrup, i enhance, imiyo koro flavor chande o come omedore. out, omedore maber kabisa. Kamano. En omit. In fact, aneno ni kata koro kare koso ng'ato komedo syrup, sukari ang'e ni ji te nigo. Koro komed syrup to nitie kaka beche pogore. Beche bedo mapogore. Iyudo ni restaurants mang'eny, jomoko nitie motimo bundle pricing ma sama ouso cappuccino ni, tiyudo ni cappuccino no kata kiuse 300, tiyudo ni bech syrup chande obedo covered iye kanyo. Obedo covered To iye nitie kanyo. jomoko ma bende use koro gin go menu gi kaka seche moko iyudo ni wach for example latte ni. Iyudo ni latte ni iuse siling 200. Vanilla latte iuse siling 300. Oh. Koro vanilla latte siling 100 chande obedo Obedo covered kanyo. kamano. Lakini ber nikech an thothne ka amadho cappuccino kata moka gini taketo ga sukari, but kiketo syrup nitie kaka mit moro opogore. Mit, hey, Ok koro ing'eyo ni chwalore. ko mit kabisa no koro nyaka igaramika. Eh. Emomiyo koro iyudo ni Agaramika, pesa koro kidogo ya jaluo, pesa jaluo otas. jara pesa onge sida. So iyudo nitie jomoko ma be oketa aketa ni giuse normal. To piny ma menu kachande gindiko ni you can customize your coffee. Ae giketo with the number kato of syrups giketo ma gi. gin kodogo. Ah, erokamano ahinya. Apa ni bende wasepuonjore. Koro sani kiwuok idhi e magawa sama iluongo kahawa, ting'eyo kahawa miluongo, ing'eyo ni to bende en ndhadhu mane ma bende idhi yudo kanyo. Koro magi e gin, aparo ni wang' watieke gi kanyo. Kik ichemusha. Ni koro ise ni koro ubedo mang'ich ni chakite ang'e ni mano makosa mwasebedo ka watimo. Jalony osewacho kanyero kaka imadhe no mane en. Kik ibukri ni koro ni di mor nago. Kahawa ok mor. Apa ni kanyo kuma watieke godo inya mana chiwo wachni mogik. Ago erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Kaka chake gi nyinga kwatieko an Wycliffe Abiga. Apuonjo skul mar Boma International Hospitality College. To an e jalony e weche mag kahawa gi an e jalony e weche mag chai kaka inyalo puonjri loso chae. Tiyudo ni nyithiwa mang'eny wasepuonjo kaka watero gi e otende mopogore opogore kuonde ma ondikgie kaka wawuoyo ni. To kinyalo bedo gi penjo moro kaluwore kod wach kahawa ni, to inyalo tudri koda e yor namba na 07 1 1 8 6 4 3 4 2. Inyalo yuda e Facebook bende, luongra ni Wuod Achieng'. TikTok be antie kaka Chief Barrister. To mbui moko pod ki search Wycliffe Abiga idhi yuda kaka LinkedIn, idhi yuda kaka Wycliffe Abiga. Kata inyalo biro e college Boma International Hospitality College kuma wanyalo puonjre, wanyalo miyi kaka inyalo donjo kaka mondo itim short course ma kawo na dwe 3 kamae, to wateri idhi chako timo attachment ni for 3 months. Wan ema wamanyo ni ok ing'eyo. Chiemo inyalo bedo general manager, chiemo inyalo run cafe mari, inyalo ndiko nyithindwa mang'eny. Kuom jokanyanam, ma en course moro ma bende pok wabedo ga kwang'eyo ni timore, to an atime, ndalo cha ne atime ndalo 10, omiya machopo kuma antie ni, omiya ma koro sani anyalo yudo kaka nyithinda nyalo chiemo. Erokamano. Akwayou mondo ubi mondo Warwako. watudre. Erokamano. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Wan koro wang' watieke gi kanyo. Wachak watudre kendo juma manyien e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta. Thank you. Nyamo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana *8 1 2 *7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Kawuono koro ka en e nyuoma to owuok koko wachona ne koro kaka en osechako timre koda. In nyaka imak wachni matek nikech chieng' moro en onyalo bedo gi gimoro machande to en obiro lalni kamano. Nyakorom Gajwang'a chenro en mar mbaka oromo achak gi chal mar fwambo. Chal mar fwambo gin weche matimore e kor gwenge mopogore opogore duto te ma bende obiro bedo kwaluoni ibiro bedo kiyudogi e weche mago manyien. Bang'e kona asetieko chal mar fwambo abiro bedo kadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo twak ma bende abiro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono chal mar fwambo wachako anena gi sekta mano mar somo kaka inyalo ber sekta mar somo e pacho kae. Wang'ino odiochieng' manyoro kamiti mochung' ne weche mag somo mane National Assembly bunge Nolimo kuonde mopogore opogore, neno kanyo ka ne gilemo TVETs, ne gilemo kanyo HELB e kind mamoko. Ka bende oseyangore nitiere kaka skunde mopogore opogore nyaka orom Gajwang' ma bende iwacho ni gin skunde ma nyawawa. Piny owacho nachiwo negi mana omenda to omenda ma kamano nadhi mana e lwet ji nono. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende kamiti mochung' ne weche mago mag somo bende biro bedo karango okenge kaka inyalo ber sekta mano mar somo e pacho ka. Saa 4 mar okinyi gibiro bedo ka giromo gi jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka mano Julius Ogamba. Mano mar loso kode kotenre kod implementation keto e tim pok mar budget mano mar hik omenda mar higa mar 2024 25. Ka noromo kanyo saa 5 mar onyango ka giseromo koda jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka, bende gibiro bedo ka gitimo oversight, ng'iyo chal mano mar Commission for University Education, mano mar ng'iyo kaka inyalo ber sekta mano mar somo e pacho kae. Kopogore gi mano e weche goeko mag siasa, bende duond bura mar ODM gintiere koda romo odiochieng' ma kawuono e apaya mano ma Mombasa Road e kaunti mano ma Nairobi. Gigwelo jofwambo e romo margi ma bende biro bedo kachako saa 5 mano mar onyango. Koro wabiro bedo kwa wadhi e romo ma kama nyakwar Mgajwang' mar bedo gi ng'eyo ni en ang'o momiyo ni ODM oluongo romo e kaunti mano ma Nairobi. Mana ka nyasi romo ma kamano biro bedo kachako saa 5 mano mar onyango. Jofwambo mago mag siasa biro bedo kadhi e romo ma kamano. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang', chal mag thieth odiochieng' ma kawuono aneno ka nitiere weche mopogore opogore mag thieth ma bende biro bedo katimore. Jatend migawo mar thieth Aden Duale nitiere kaunti mano ma Kisumo odiochieng' ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono chenro mopogore opogore mag thieth ibiro bed ka iyango. E kaunti ma Kisumo ibiro bed ka iyango Taifa Care Rollout. Iwacho ni okumba mano mar Taifa. Bende mar timo sensitization, chiwo puonj makare kotenore kod okumba mano mar SHA ne oganda e kaunti ma Kisumo. Migosi Aden Duale nitiere e kaunti ma Kisumo odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa biro bedo kaluwo chala ma kamano. Kopogore gi mano, e kaunti ma Nairobi jakwar Mgajwang' ang'e ni Judith Omondi jafwambo marwa mano mar weche mago mag thieth bende luonwa ng'anyo mago mag riwruok mar kuko e kaunti mano ma Nairobi. Mano riwruok makelo kanyakla clinicians e pacho kae. Gibiro bedo ka gichako ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono, ng'anyo ma bende giwacho ni gibiro bedo ka gichako kar saa 4 mano mar okinyi. Giwacho ni giromo Green Park Terminus, mano e stesende nyamburko ma Green Park mantiere buore Nairobi ka. Bang'e ka wan giseromo kanyo, gibiro bedo ka gidhi nyaka Senate. Ka gisewuok Senate, gibiro bedo ka gidhi City Hall, mano mar tero ywak margi kotenore kod chal margi mano mar tich. Wabiro bedo kwa luo ni bende mano, kapo nono ni wan gichako kwa dhi nyime gi chenro mar mbako romo, wabiro bedo kwa winjo ni giwacho ang'o e romo margi ma kawuono. E kaunti mano ma Homa Bay, kama bende wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Odiochieng' ma kawuono bende nurses mantiere e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka chiwo chal margi mano mar thieth e kaunti mano ma Homa Bay. Giwacho kanyo ni gibiro bedo ka giloso kar saa 4 mar okinyi mano kokalo e riwruok margi mong'ere kaka Kenya National Union of Nurses mano badgi ma Homa Bay. Moko kuom weche ma bende gibiro bedo ka giloso otenre kod promotions kaka inyalo idh gi ngas e lemo mopogore opogore mag tije maggi. Gibiro bedo ka giloso kotenre kod chal margi mag chudo. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' bende inyisa kanyo ni gibiro bedo ka giloso kotenre gi kaka inyalo ndik nurses mamoko e tich. Gidwaro mar mondo mi ndik nurses mamoko maromo 150 e tich e kaunti mano ma Homa Bay. Duto te jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich luonwa machiegni. Adwaro mar mondo mi amake gi kanya nyakwar Mgajwang' nikech ang'e ni weche mathoth timore e kor gwenge mopogore opogore. Duto te ibed gi geno ni ka iyawo TV chakre migago saa 7 mar odiochieng' ibiro bedo kiyudo gi koda kuku margi. Dakika osekadho 16 tok saa 3 mar okinyi amake gi kanyo. Akayo matin adonjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Kik dhi mabor. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyako ni otimo ang'o? Okwelo. Nyako ni onge ketho. Nitie mana chochruok matin. Akwayi ni winji. Inspekta an Rajiv Bajwa. Kiwacho adier ugochona kunyisa ni umako jaoda. Wachna en ang'ono marach? Kawuono koro ka en onyuoma to owuok koko wachona. Ne koro kaka en osechako timre kode. Jaodi osebiro kae mondo okawi. To bende an ok apar ni en ng'ama iye wang' piyo. En ogoni lweny ahinya. Nyaka bed ni en oyie kodi. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, you know, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn, because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, you know, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo Jwang' dakika osekadho 20 tok saa 3 mar okinyi. Machiegni twak e chenro mano mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono wamula na sekta mano mar arita kwe chutho chutho to tiyo kod magina e pacho kae. Ang'eny jatend piny Kenya Nyakorongo Jwang' nosechiko obila mar mondo mi ochwad tie oganda ma samoro jawuok e ng'anyo to gin jonjore makwalo mwandu mag oganda. Wach ma bende osebed ka iseyo gi moko kuom josiasa, nitiere moko kuom josiasa ma bende osebedo ka siro e kind mamoko. Natimo sigana moro ka Nyakwar Mgajwang' ma bende adwaro mar mondo mi wawinji kapok wadonjo e twak okinyi ma kawuono. Wawinjana. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Mano e chik mane jatend piny Kenya ochiwo jumani. Ne obila marakore gi jomaundu e kinde ng'anyo. Chik ma nyaka sani ikwedo kendo isiro gi josiasa e okenge mopogore opogore. Moko kuom josiasa motenre kod piny owacho osebedo ka siro chik ma kama e galamoro. Niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Hebu niambie, polisi atatumia njia gani? Polisi 5 ama 10 waende kuwashika watu 1000 waweke kwa sel. Niambie tu kweli, itaweza ama itaweza? Si itakuwa ngumu sana? Ndio sasa tunawaambia namna hii, tafadhali fuateni sheria. Hiyo ni act of terrorism. Josiasa mamoko maketo sirikal tesre bende seyo chik mane jatend piny Kenya ogolo. Naambia askari pia, mnadanganywa saizi shoot to kill. If you kill a person you take personal responsibility. Tunadili na wewe kama wewe. Wacha kutuambia babati order. Ile amri ambayo umesikia viongozi wengi wamesema, ambao rais ametoa juzi akiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale Kamiti. Kata kamano, chik matayo tije obila ma pacho ka to wachang'o kotenre gi chielo jomaundu gi magina. Okil Charles Midenga oloso kod Ramogi TV. Ka ng'ato nigi magina to obila nigi magina, obila oyiene tiyo gi magina. To ka ng'ato nigi mana wach ni pala kata en mana gi rungu kende, ere tiende tiyo gi magina? Seche moko ng'ano onge kata mana gi gir maundu. To ere kinde ma obila inyalo yienegi mar tiyo kod magina kuom ng'ata ng'ata? Police at the first instance kata mokwongo nyaka tem gimiluongo ni non-violent means mondi. Kok nyalre koka police nyalo tiyo, obila nyalo tiyo gi magina. To sama otiyo gi magina nitiere gi conditions. Nyaka wang'e ni the seriousness of offense ma odeal godo. Mar ariyo, force modeal go nyaka bed waluongo gi dho ngere ni proportionate to gi attack. Mar adek, ka police dwaro protect life kata mana property kata mana odwaro defend her himself kata herself, and then wawuonde ni kata ka ng'ato owuok e jela, opondo e jela, to koro idwa make mondo oduoke e jela. Chik mar obila bende chiko obila okenge mowinjore gikaw po nono ni ng'ato oyudo hinyruok e kinde rakruok. Obila ko ohinyo ng'ato, chik dwaro ni nyaka otim gino ni offer medical assistance. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyaka report to superior mare as a form of accountability, mondo owach ni nyaka declare ni ne ahinyo ng'ato to ne ahinyo ng'ato e yo machalo kama kama kama. To koyudore ni nokotiyo gi magina e yo makare, to sixth schedule nigi word miluongo ni it's a disciplinary offense ma koro IPOA come into place. Kata kamano, seyo bende pod imedo biewo ne josiasa mosebedo ka loso aoyaye e wi chik mane jatend piny Kenya ogolo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' wane thoro wach ma bende wadwaro lose bang' jatend piny Kenya nosechiwo chik mar mondo mi chwad tiende jomaundu ma bende dhi e ng'anyo. Nyakorom Gajwang' to dhi to kwalo mwandu mag jopiny. Nowacho ni ochwadgi risasi e tiendgi gidhi e osiptal, bang'e ibiro bed kichwalogi e osiptende. Kata kamano, chik matayo tije mag obila to wachang'o? Mane thoro wach ma bende wabiro bedo kwatwakie. In iwuon isiro wach mana jatend piny Kenya owacho koso ooyo? Kaka pile ioronwa ote lai mago mag ote machuok 23600. Mbui mago mag Uganda bende yudowa achiel kachiel. Aneno ka wan live e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mano mar X. Abiro bedo kasomo otego kwadhi nyime kod chenro magwa. Okinyi ma kawuono antiere kod welo ariyo. Yiena mar mondo mi arwake e kaunti ma Kisumo, wantiere kod okil Kamaloka James Agri Mwamu ma bende biro bedo kanyisowa gino ma bende chik wacho. Mwamu arwaki ni machiegni. Kisumo chiew nade machiegni? Kisumo chiew maber, amoso nyikwa Ramogi. Kisumo chiew maber, leme mapod walemo mondo Nyasaye omedwa koth. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e twak. Kopogore gi Mwamu Nyakorom Gajwang' bende ayudo thuolo mar bedo gi Eric Okeyo ma en jalony e weche mago mag arita. Okeyo bende arwaki ni machiegni, ikaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon, nyikwa Ramogi oyawre uru, amosou kageno chiew maber. Erokamano ahinya. Mwamu kachako kodi e kaunti ma Kisumo, chik mana jatend piny Kenya ochiwo kotenre kod chwado magina tie jogo eko ma bende rocho kwe ahinya ahinya e kinde ng'anyo ka gikwalo mwandu mopogore opogore. In inene nade kaka japiny bang'e nyiso kaka chik wacho? Ing'e ni chik ma polis tiyogo mar kakwel unrest kata violent seche ma gik moko timore machalo machalo kamago. Ne en chik manolos gi jo UN mowacho ni polis onego tem matek mondo oyud yore mag tiyo gi non-violent measures. Tarik 7 Septemba 1990 jo oganda mag jo UN noromo Cuba, Havana, mane gibiro gi gimoro miluongo ni rules minyalo tigo seche ma demonstrations kata ma violent demonstrations nitie. To rules gi noseket e police standing orders. Ka koro nyocha waloko chik mayudo constitution manyien to ketgi e National Service Police Act. Schedule 6 wacho maber ni ka nitie wach machalo kamano, police onego ti gi yo mar immobilizing. Immobilizing mano matiende ni onego gidwar kamoro, yo moro ma ginyalo mako go jogi kata goyo gi, I mean kata mana arrest gi, to ok nego gi. Gima ne ker owacho ok rach, lakini mano ne ok onego bed ni wuok e dhoge, mano ne onego bed ni wuok e dho Commissioner of Police, nikech Constitution wacho ni Inspector General ema nitie gi authority mar police command. Ing'e ni kowuok e dho president to gimoro otimore marach ma police ogo tie ng'ato moturo monego. Koro ing'e ni ma gini dok ir ker. To ka en Inspector General to wacho ni mae condition mane onego tim kama. Gima ne ker owacho no rach, lakini ka obed ni koro en head of state, mano ing'e ni koro nyiso ni police osemi thuolo mar tiyo gi bunde, to jomoko nyalo dhi overboard. Inyalo dhi overboard matim gik mok ker owacho. Chutho chutho goyo tie ng'ato gi magina mane kaka onego bedi. Mane chik monego gini nikech idwaro ni kose ka gisebedo immobilized kohinyore titere osiptal, kosebedo osiptal tithiedhe, ae to odhi bedo charged. Ting'e ni instances mwasebedo go Kenya ka biro control gini nyalo bedo matek kowuok e dho ker. Ang'e ni kwadhi nyime kod twak marwa biro bedo kwa ng'iyo anena e kinde ma nego bed ni igoyo ng'ato gi magina. Iwacho ni kinde ma nego obila nego bed ni itiyo kod excessive force. Kapo nono ni obila nitiere koda magina to jang'anyo samoro jamaundu mana kwelo cha po nono ni en gi magina kata ooyo. Akia ni Eric Okey inene gi wang' machal nade? Sharon, anene mopogore matin gi kaka okil kendo osiepna James Mwamu nene. Mokwongo, National Police Service Commission Act, Act of 2011 manokelo commission no, wacho ni police ok bi kawo direction from ng'ata ng'ata. Ng'ata ng'ata ni oriwo nyaka ker. Omiyo Inspector General of Police bear gimiluongo ni command responsibility e lo obila te, chakre man dalawa nyaka kucho Paponditi, nyaka man Nairobi ka. Gima rach na en ni ker nyowuok oko owuoyo ka mirima omake ahinya. Ing'e ni ker en wuon piny. Ker iwacho ni en ranyisi mar riwruok mar piny, symbol of national unity. Onego bed ni sama mirima omake ruok to kik owuo gi jopiny. Ke jopiny gi gin ang'o kuome? Jopiny gi e joma omiye tich. Tich motiyo no tij jopiny. Koro weg tich ok inyal dhi nyiso niya ni koro inyiso obila ni kawuono in gouru weg tich. Nikech ing'e ni chik wacho ni ng'ato ang'ata man gi makosa ikawo ni makosa no ohangne nyaka wang' ochop e court. Ma timne ratiro mar bura ma kote mawach ni makosa ni nomake. Koro ing'adone ondamo mar chik. To ka koro wang' obila owuok niya ni wuon piny nyowacho ni gouru tie ji magina. Tielo ni nigi yore mopogore, nitiere fuonde tielo mang'eny ma pod inyalo goyo to ng'ato tho athoya kata osiptal midwa nochope cha ok ochope. Koro an pacha en ni onego bed ni obila ng'iyo mana ni ere yo midwa makgo ng'ani mokwongo mondo wawe judgment mare e tiyo gi magina obed mare ma ok ni ng'ato owachone nikech nyineno kata moko ma nyicha ogoyo ojana ma yande uso abuog rombe e chuny boma kae cha. Jata tije e ministry iluongo ni Minister Murkomen nowacho na tiuru atiya gi gigo nikech aban ka abro manyonu wakili. To nyineno ka koro wuoyi ni kanyo otere e court, otere atere e court kende. Koro obila be nyaka tang' ni gigi inyalo wachi e rumbi to kiny ka wang' ochopo tielo 12 titeri kendi iwuon. Koro judgment of the moment onego bed mar obila no ni to danger ma entie romo nade. Danger ni oromo arungu, danger ni oromo magina. Judgment onego wene ma wang' kochopo go e doho to chopo e doho kende. To japiny bende onego ng'e ni obila oting'o bunde, bunde ok en tamtam. Koro kik orakre gi obila man gi bunde nikech chik wacho ni rito mwandu to gi ngima japiny en mar piny owacho. To piny owacho tiyo gi ng'awa e rite gobila. Makoro wacho ni chik matayo tij obila onego bed ni ichiwo kanyo gi ogai mar obila mano Inspector General of Police. Kende. To kata kamano motelo dong neno kata mana liet manowuok e kinde ma bende Kipchumba Murkomen jatend migawo mochung' ne weche mag arita bende nowacho ni jogo eko ma bende muome tesend obila otim nade ochwad gi magina. Kata kamano Mwamu, oganda nyalo penjore ni kinde ma bende koro chik ero chik to nitiere matayo sekta mar obila. E kinde machal nade kata mana iwacho ni scenarios mage manego bed ni obila onego bed ni tiyo koda magina nikech magi to samoro gin jong'anyo moriwore jomahundu moriwore gi jong'anyo to samoro gionge kata mana gi magina. Bende oyiene obila tiyo gi magina mar goyo jamahundu cha to life ne ok en threatened, is not in danger. Nitie instances moyiene obila tiyo gi magina. Mokwongo, ka en self defense. Kapo ni obila oromo gi jamahundu moting'o bunde, to jamahundu no dwa goye gi bunde no, mano yiene mar tiyo gi magina. Mar ariyo, Penal Code wacho kare section 18 ni ka nitie ng'at moro ma polis osemako kata ma jajela kata moseter e remand to dwa escape to obila nyalo tiyo gi magina mondo arreste, mondo make, ok nege. Mano matiende ni onyalo tiyo gi yo moro kata go kamoro mondo arreste mondo oduoge. Mar adek, ka nitie civilian kata raia ma seche moko ng'ato dwa nego kata go panga kata gi bunde to police mokwongo identify owacho ni an ng'ane ng'ane ang'isi ni mondo iket bund gimi silaha miting'o go piny to kotamore to police nyalo tiyo gi bunde mondo omi ng'ano kik hiny ng'ato. Nitie instances moko ma be police oyiene inyalo paro kaka ng'at mane dwa goyo Trump America. En joka ne ok omiye kata mana thuolo nikech ing'e ni kimiye thuolo to gima odhi timo kanyo next ok ing'e ni en gima chalo nade. To mar adek, ka police life mar police nitie in danger, mano police nyalo tiyo gi bunde. Anyalo chiwo instance moro, case moro mane wa handle county moro ma Western Kenya. Jamahundu moro nodhi mopondo e ot moro to en gi bunde. Kosepondo to police 10 o surround kata oluoro odeno. To ka police ong'ise ni mondo owuogi to penjo police ni to nyinyi muko na bunduki aina gani? Hey, ni un gi bunde machalo nade? Mano matiende ni openjo police ni bunde mane ma un go oko ka un gi AK-47 kata un gi G3 kata un gi machine gun. Nobedo matek ahinya ma polise gi nonege. Koro ka mata case ni nodhi e inquiry to court ong'iyo to wacho ni kaka ne circumstances ne chalo kama, polis gi ne ok nyal mako ng'ani nikech ng'ani mokwongo ne en gi AK47 e ot kacha. To penjo polis ni to bunde ma un go, un gi bunde machalo nade? Koro circumstance ma kamano, polis oyienegi tiyo gi bunde to en ga last resort. Chik wacho ni nyaka obed gimogik kabisa ma polis nyaka pa gine kawa kawa ondamo duto magi make sure ni kapok gitiyo gi live bullets to kata gitiyo gi magina, onego gitem yore duto magi make sure ni ng'ano maki. Be rubber bullets, omigi cannon water, gin gi batons, gin gi bulletproof vests. Magi equipments ma polis nigo, nyaka helmets gin go. Koro idwaro ni mondo gitem matek ma kapok gitiyo gi magina magi gine gi ma gitiyo go e situation machalo kama, to nyaka bed ni gisetemo yore duto mag quell riot kore ka gitiyo gi magina. Mago e instances ma polis oyienegi tiyo gi magina. Koronga Juanga ne waneno ka dwe ni kende, dwe mokalo mano chieng' tarik 17, chieng' tarik 25 kanyakla kod 77 mano mar chieng' tarik 7. Jakoronga Juanga, oganda mathoth ne olalo ngimagi e lwet obila, oteku mathoth mabende obila notiyo godo. Koro ng'ato nyalo penjo ni dibed ni obila ma bende samoro nochodo magina, nochodo yawagi gi magina, ngimagi ne nitiere kind akuru gasumbi koso ooyo? Nikech kaluwore koda report, wang'e ni duol riwruok duol mochung' ne makedo kod ratiro mago mag piny owacho nochiwo ni kwan ji moselala higani e ng'anyo en 57. Kata kamano, mano iwacho mano mar chieng' tarik 25 gi chieng' tarik 7. Piny owacho, jatend migao mochung' ne weche mag arita odiochieng' manyoro to noyango mana ni ji 42 kende ema oselalo ngimane. Ema kendo kata mana penjo Eric Okeyo, obila ma pacho ka bende gintiere koda tiegruok manyangafu moromo mano mar ng'iyo kaka inyalo ti koda magina? Nikech ka nyaka sani e ng'anyo ariyogo ji mohewo 50 gi ngimagi nyalo lal e lwet obila kichwado gi magina. James Agri wakili bende onyiswa ni obila oyiene tiyo gi magina ka ngima ne nitiere kind akuru gasumbi. Dibed ni instances makamagi ngima obila ne nitiere kama ng'aw? Mokwongo ayie gi paro mokil Mwamu okelo ni obila oyiene, emomiyo awacho ni judgment, self judgment mar obila e circumstances. Omiyo ayie gi wakili ni ka ngima mar obila obiro matek to yiene obila tiyo gi magina. Koro mago endo wuok ga e inquest bila miwinjo pimono. Inquest biro ng'iyo circumstances momiyo obila notiyo gi magina. To ing'e ni obila ma Kenya kae, apano ok adwa wacho ni giricho te, pod wan gi mabeyo bende e igi. Kikawo 10 nyaka wang' iyud 4 moko ma pod pachgi ler. Emomiyo nineno ka ne nitie kuonde ma jong'anyo ne temo kata kinyo obila, giolo kuomgi pi, gibagi kidi, to ok ne gigo bunde. Nyiso ni pod in gi moko mabeyo. Mong'e ni wang' be kadok ot, to ng'acha en mana owadwa kata en nyathi owadwa kata ang'owa. Ng'anyo ariyo mwawuoyegi. Ng'anyo ariyo mwawuoyegi. Amor ni sani Murkomen be yie ni nche gin coordinated. Nche ok gin agina ng'anyo mag ni jopiny owuok ni ngima mar ngima oidho malo, piny owacho ok ritgi. Josiasa nyodonje. Josiasa nye chulogi. Koro emomiyo nawacho kata e TV u ka, kendo ncha wacho kata e Citizen ni adwa neno piny owacho ma ok bi yiero ni maendi en rech maduong' ok wamaki. Ka ng'ato oseketho chik kata orom nade, kata en ema ng'ama wer ne ker pile gi soprano maduong' miwuoro, to en ema ower pile, to en ema otimo makosa, to onego kawe mondo kawne ondamo mar chik e court. Ka ng'ani bende en ja opposition, en bende onego kawe. Ng'anyo manchi nenogi ne gin ma nitiere yawa moko mokel, gin ochulgi mondo gidhi gikwel. Moko ne wuok kidhi kata Kiambu ka ne wachore ni giwuok kumopogore gi Kiambu nikech jo Kiambu be okiagi. Koro miyo An kipenja tawacho ni achiel, obila onego duok e tiegruok moro manok miluongo ni refresher training. Continuous training ber in every sector, nyaka e sector mar police. Nikech obila ni nodhi Kiganjo, obedo Kiganjo dweche 9, kata GSU training school Embakasi, kata Administration Police Training School Embakasi, kata mana mar KWS, kata mar prisons Ruiru kacha. To kowuok ni i, to miye magina ni koro odhi orit go chik. Training ma pile pile ni onge. Ne wawuok bende gima niluongo ni Kenya Police Force, to wa transition waduogo e Kenya Police Service. Curriculum mar police, gir tiegruok mar police cha en pod en aena mane mar force cha mar ang'enge mobila pok ong'e na a nitiere civilian oversight, japiny ni nigi teko moloya. Omiyo pacha en ni tiegruok onego bede malony mar refresher mondo duok obila gi e training. To bende an kanipenja, obila onego chak duok tiyo e thuchegi, chak devolve gi, nikech kitero obila ma ja Kisumo ni koro tiyo Kisumo, to dhi koni macha cha okil James Mwamu mayalo ka pile cha, ma Eric Okeyo, ma ng'ane, koro gibet ka ging'e jogi. Wang' kochopo odhiambo to ikoni obila cha be wuod ng'ane ka ng'ane. Bro enhance relationship gi yie tiyo machiegni e kind japiny gobila. Koro japiny ok bi neno obila kaka jalno madui mobiro hinye. Gibro loso winjruok beda abeda maber. To ahinya ng'anyo manye wawuoye ma ji otho e 57 gi, mae taseyo piny owacho. Nikech piny owacho wacho niya ni jogi nokel gi jomoko, ne giwuok kia Murang'a, kia Kirinyaga, kia kure. Kamoro amora mane giwuoke pod obila nitie, pod baj piny owacho nitie. Piny owacho nonego geng', piny owacho onego geng', ok onego rit mondo gin be gibi giywag ne japiny niya ni ma nyotimore nikech ma. To pesa bende onego wamedi mondo wamed obila, nikech UN miwinjo okil Mwamu wacho cha. UN wacho ni obila achiel onego rit polis japiny, jopiny 20. Ratio mar polis achiel gi japiny en 1 to 20 kama. To Kenya ka en chiegni obila achiel dwa rito jopiny 250 madhi mana 300. Koro kelo paro bende dok piny, obila gi bende nweng'o margi ok ni malo ruok, kuondegi mag jot bende iyudo koriwgi gidak ji 2 ji 3. Achiel en ng'ama odong' gi higa 2 to retire to en e odni. Moro en rawera manyore kondiki mapok okendi kata pok okendo, omiyo osiepene lime kama ng'eny mong'iyo ni onyalo yudo go keny. Moro odak ka gi jaode gi nyithinde. Koro aluora bilano en aluora marach makelo gimiluongo ni psychosocial stress. Mae bende miyo obila koro koyudo magina. To gima miyo oyudo go yot en goye agoya ma kata samoro ng'ama osebuogo ngimane otimore nade? Onge. Nikech wang'iyo kata mana iwacho ni e rombe ng'anyo mopogore opogore ma bende osebedo ka nene e pacho ka nyaka Ojwang machiegni. Dibed ni nitiere sigu e kind obila gi jopiny. Iwacho ni oteku mathoth obila tiyo godo, jopiny bende tiyo kod oteku mathoth ne obila gin giwegi, nikech obila waseneno obila ma bende jopiny goyo nyaka Ojwang. Kopogore gi mano, obila ma nyaka jopiny osewang'o nyaka tesend obila, giwang'o nyaka udi mago mag obila ma bende nitiere koda mwandu e igi. Kuom ranyisi wang'e Mawego police station mantiere Homa Bay e county mano ma Homa Bay. Ma nyaka sani bende ang'e ni nitiere achije ma bende nochop e nyim doho odiochieng' manyoro mano mar duoko penjo kotenre kod rakruok mano neno Mawego police station. Makalo kata mana e penjo ema kelo gimoro mong'ere kaka state of anarchy, nikech ka tinde nyaka en gima ne ok timre, stesend obila iwang'o, wano jopiny monjo nyaka e osiptende kind mamoko. Mwa ni mar mondo mi lose kotenre kod okang' ma kamano. Ing'eni seche moko inyalo oro, inyalo neno ruma ne polis masani. Polis masani nitie kind akuru gasumbi. Mokwongo en jasiasa. Jasiasa seche moko dhi adhiya e public place to wacho ni o timuru kama kama kama, incite ji. Then culture be wan go e Kenya ka ni bang' every election, ka election osetimore, Joma owe molo election ni kendo chaka chaka campaign. Mano matiende ni polise gi seche moko koro gin tijgi mana tich chungo gik ma timore e yor siasa. Mar adek, kaka osiepna Mokeyo osewacho, ni police commission mar Joan Kregler manotim bang' post election violence ma 2007 nowacho ni police reform nyaka bedi. Mokwongo ni police nyaka terne training mondo gibed updated gi modern things. Then mar ariyo, police onego ng'i negi medical welfare motegno, house rent motegno. Magi ok osebedo katimore nyaka ne Joan Kregler Commission otiek tije 2008. Matiende ni pod higni 10 kata 15 mosekadho, reforms ok osebedo e police kaka ne Joan Kregler owacho. No then iyudo ni police ni sani deal gi population ma different. King'iyo Kenya Bureau of Statistics wacho ni Kenya ka nyithindo ma chako higni 20 nyaka 35, 2.9 million onge gi tich. Mano matiende ni milion 2.9 onge gi tich mantie dala ka. Koro matiende ni ka ng'ato oluongo riot, in gi ji mang'eny manyalo dhi timo gini. Mano matiende ni police bedo outnumbered. And mar adek, mar ang'wen, police deal gi ng'at ma sani iluongo ni influencer. Influencer ni en kijana matimo content creation. Moko iluongo ni mega influencer, mar ariyo iluongo ni macro influencer, then mogik iluongo ni the last one, gin the lowest rank. Iyudo ka ng'ani nitie gi followers about 10 million, moro nitie gi 5 million. To nyathini en seche moko ja higni 25. En gi gine 20,000 dollars 20,000 e simbe ka. iPhone be en go iPhone 16, en gi Google Pixel manyien, en gi Samsung, 25 E series. To bet kamoro o coordinate gine madhi mbele ni. Magi gik ma seche moko police ma obedo trained sani ok ong'eyo. Emomiyo police masani onego tere training to be onego change their mentality. Then gimoro machiel ma kendo jo UN wacho ni ka riots osetimore kama ma police osego bunde, onego bed ni tero gi e gimiluongo ni psychological stress to check their mental capacity ni to gidhi nade, wigi be tiyo maber. Finally, gima adwa wacho mogik, jopiny be sani aparo ni onego walos gi jothurwa. Nakuru iyudo ka kijana moro owuok to en gojala, o face police to opiago jale e wang'ayo. I mean, koro kaka ka police wang' deal gi ng'ama chalo kamano, ing'e ni nyalo bedo matek. Then a protester owuok dhi wang'o court kama fires nitie, moro dhi wang'o police station. Ok ne ka magi be koro nyalo bedo matek kata ka koro iwinjo ka ker wuoyo kaka wuoyono. Nitie joma be koro nyalo supporte nikech nyithindogi koromo kodi e wang'ayo, ogoyi go jala, omayi pesa miwuok e odi. Ma osiepna mokeyono ing'e ni nitie security sector. Ong'e stories gi obiro go every day. Seche ma riots nitie kama, wan ing'e ni seche moko ok idhi, ok inyal kata mana dhi gi mtoka e odi. Nikech imayi gik ming'iewo idhi go e ot. Molo koro culture ni ing'e ni koro nyaka wa change mondo koro jowa be nyaka balance. Ni king'iso police ni kik ti gi magina, to nyathi madhi e street ni, kata kijana madhi e street ni, en be nyaka obed ni gin gi luor moro. To ing'e ni times ose change. Wan ing'e ni kane wadhi e school, nichwadowa, lakini sani ing'e ni corporal punishment tinde onge. Kijana ma sani nitie police nyaka bed trained ni ma en ok en kijana ma tieng' wacha minyalo wachne ni omera we gini to weyo. En obiro penji ni to ma we gini ni. Awe nang'o ka ni be inyalo explain gimomiyo awe gini. Koro mokwongo police need training. Wan be as leaders onego koro walok culture mar wuoyo ma carelessly. To mar adek, jothurwa be nyaka koro bed gi horuok. Erokamano ahinya. Takino kiparo ni gin lokruok mage minyalo medo manego bed ni obila ma pacho kae iketo kata mar mondo mi iket e tim nikech waseneno lokruoge mopogore opogore waneno ka uniforms magi noloki kopogore gi mano bende waseneno Akino Sara inyalo paro Justice Maraga en mana otelo ne aput ma bende nakelo lokruok mago mag obila pok waneno koketgi e tim nyaka kawuono. Ing'eyo Sharon, gimonego tim manyien onge. Iwinjo ka wakili Mwamu owuoyo e Police Reforms Task Force manobedo chair gi Joan Kriegler sama ne wawuok e lweny cha. To kanochopo November of 2009 ne gichiwo ripodgi. To ripodgi ne nigi weche 19, 19 point agenda mag gik mane giwacho ni nonego tim, psychosocial stress management, housing, comprehensive medical cover. Ineno kata medical cover, ndalo mane wan gi NHIF ne wan gi comprehensive medical cover ne obila, comprehensive kabisa. NHIF kancho dhi, obila moko mosiepena sani ywak ni comprehensive medical cover no koro kendo onge. Koro gik moko bilago onge dhi e report manyien. Wadog adoga e Kriegler report cha. Kriegler report nowacho nang'o? Wakel civilian oversight. Ma civilian oversight en IPOA. IPOA wan go. Lake moonge go. Nikech idwaro na IPOA ni onon obila motiyo marach gi chik, gi pend chik manomiye. To ja IPOA ni oonge gi sel ne. To ja IPOA ni en oonge nyaka magina. Ng'ama idwa nomak ni to nigi magina. Koro magi e gik manonego bed ni chik kata koloki to pod imedo none ni to ere kama odiyogo wuoche ahinya, ere kama ombekni goruok mondo emed ji teko. To an aparo ni generally police welfare pok wang'iyo. Nadwaro obila, bad migawo mar obila manyalo ndiko nyaka ng'at mowuok wuok e university to oyudo o score maber, oyudo kata first class honors ne moro to owacho ni an adwa dhi tiyo e obila. Kawuono waketo obila ni ja kizungu wacho ni ok en equal opportunity employer nikech kochopo sama gindiko to gikoni gidwaro ja D plus. Kidhi kanyo ni in gi C tikoni in overqualified, gin gidwaro ja D. Nyicha wacho nosiepena moko mane arita kwe e piny owacho kana a kidhi e Kriegler report cha 19 point agenda no otemo kiwa nyaka gigi mondo wawach ni obila nyalo bedo an equal opportunity employer man gi career progression, man gi path ma promotion. E obila kae minyalo yudo ng'ama nondiki to retire kawuono kapod en constable. Nikech career progression ok en outlined maler. Kidhi e lweny e Kenya Defence Forces for example, tibro yudo ka ong'e maber ni kichako, kitieko higni gi maber maonge shida miyudo, nyaka ichorri ka. Kitieko kendo ka maber, nyaka ichorri ka. En oriere maler ma ok ochuno ni jatelo wacho dhou. Obila kaendi to nyaka ng'e ni ng'ama ong'eyi kitemo nono ahinya to be niyo osegoyi transfer isedhi North Eastern, disciplinary transfer ma punitive. Koro idwa tero ng'ato North Eastern for example, dalane to Nyatike. Koro en Mandera Moyale kucho. Watne otho Nyatike. Transport modwa wuok go Moyale moidh go matoka moduog Nyatike. Mane osache modhi yudo e dwe cha. Manyiso ni gionge kata mana motivation. Gionge motivation. Koro iyudo ka ng'ani sama wang' oyudo magina en owuon gik maramo wiye meke owuon kapok iriwe mag japinyni meke orome. Samoro chieng'no kata kaka ochiew, samoro ikia ni ochiew gi stress maromo nade, nyathine moro oriembe e skul pok odok timo penj, in to koro ioro ne nyathini moro ka owuok obiro gi smartphone kata gi kidi kata gi bendera. Koro ema kelo mirima, en trigger happy. De? To To samoro okeche emomiyo wadwaro psychosocial support. Nikech counseling bende gidwaro samoro Counseling gineno bende ka gidwaro. obila wetegi Ma emomiyo ok adwa ni bende wawach niya no obila be ng'ama rach. Ah ah. Obila gi gin agina nyithiwa wadak kodgi e udi gin owetewa nye waa kodgi e gweng' kochopo saa tielo 12 liel komaki to maki na kodgi. Nyiyudo ka koro nyithindo ariyo manyogo magina Nanyuki. Achiel wuon gi ja okwach kich. Achiel wuon gi chief. Chief be donge en jatend arita kwe e lo sirkal e bad gweng' mar location. Koro omiyo adwa ni walos trust. Trust bro bedo kobila oduok e retraining, refresher course, obila wamiyo comprehensive medical cover, obila obedo gi career progression path mar promotion moriere maler ma kata koro ng'ato ok jathurgi to promotion ne ochomo achoma kare modhi maber. To bende wapenj nyaka pach obila. We ka obila mowuok Nyatike itero Moyale. Kaw obila mawuok kata ka ok idwa ni oti e gweng' gi ahinya, Moyale gi Wajir chiegni. Kaw ja Wajir oti Moyale. Ja Nyatike ni kawe en ikele otina kata Kisumu. Ja Kisumo terna kanyo. Iparo ni mano nyalo konyo e yo mane okeyo? Mano biro konyo e psychosocial stress management nikech odhi duoko piny yor tiyo gi pesa ka ng'ani dhi neno jogi. Moko ok ne kata mana mondgi gi nyithindgi tok dweche 6, moko dweche 3. Sharon, mano affect output mar ofisa ni. So wadwaro ni wakete gi kamoro machiegni ma kata ka nyithinde somo dala to dwe achiel koyudo pesa to pesa ma transport mowuok go konyalo ringo dala ok en gima osekawo atamalo 30 kata 40 mar osache. Nyaka wang'igi wanot gi anota matindo tindo kamachacha. Magi ema dhi kelo kudni makoro donje paro ma ka koro imiya magina tagoya agoya. Nyiche waneno chieng' moro e TV ka koro obila moko mane ringe Subaru ka. Gin ng'eny ne gigoyo agoya magina kata joma gigoye ne be ok ine. Koro casualties emomiyo iwinjo kiwacho ni nyathi moro en magina omake ka en ei odgi. Ka nyathi ma jahiga 12. Ka nyathi ma jahiga 12 cha. En to koro nong'anyo kure. To obila manogoye ni to goye ka ni kure. Obila ni be ne gocha gocha nyathini be nokone en. So mage gik momiyo awacho ni kiketo ng'ato tiyo yo korgi, ong'e ni kotuo to odhi e osiptal, ong'e ni e bank pesa ne biro, ong'e ni onyalo holo, ong'e ni nyithinde ok riembne skul, jaode nitiere maber dala. Mage gik ma an ang'iyo. Erokamano ahinya. Ang'e ni wakoyo matin to ka waduogo to wabiro bedo kod state of anarchy. Ka koro obila wana tije oseroch nyakwar Mgajwang', osewang' nyaka stesend obila kanyo. Koro jomahundu mantiere e gwenge, awacho ni kata mana dala kacha, ing'e ni dala kucha ka stesend obila samoro ni maboyo boyo. Ka wan wang' achiel, ji dhi yudo stesend obila kanye kapo nono ni mahundu omedore e gweng'. Akawo yo matin, medoro ote magi, aduogo gi ote magi nyakwar Mgajwang', kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Look Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Pata wimbo huu kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Nyakorongo Jwang' dakika en 3 tok saa 4 mar okinyi wachopo e okang' mar 2 to parne okang' mar 2 ma kama Nyakorongo Jwang' bende ma jakaw ote magi biyoro kaluwore koda thor wach ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono napenji bende siro chik ma bende jatend piny Kenya nogolo mar mondo mi jomahundu ma bende kikore ei ng'anyo ochwad tiendgi magina mar mondo mi ochwalgi od thieth bang'e to tergi e doho ma pacho ka. Ibiro bedo kioro na ote achiegni somo gi kind thuolo manok. Kata kamano parne okang' mar 2 ma kama bende wajamanyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore ahinya ahinya e gwenge magwa ma Kaluo mar mondo mi jopiny bende olos anena gi wang' jowi ginyiswa paro kotenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Aparo ni nitiere kaka ote ma bende jopiny moko osebedo ka oro. Asomo ne ote mamoko mana mapiyo piyo e mbui mar Facebook. Eric Ronald iwacho ni rowere mondo oluw chike mago mag ng'anyo giwe ketho mwandu mag ji. Iwacho ni mwandu go ji otiyone matek kendo giwek wang'o police stations. Mano ema wadwaro kende. Iwacho ni ka insecurity rach e gweng'u to un emuhinyoru. Iwacho ni en chenro kintiere Dagoretti Corner Bura Nairobi ka. Ochieng' Otieno iwacho ni polis owinjo luw chik madwarore ka chik mlolongo en nono jomahundu maketho chike ma pacho ka kochakore kuomgi nyaka jopiny. Iwacho nikech polise ema chako mahundu. Aya, Juma Jwang' in bende aneno ote mari. Iwacho ni as one serving in the security sector, I know nowhere where the president said that innocent protesters should be shot at the leg. Neither did anybody say they should be killed. It was specific to the goons and the criminals. Dong mano bende mwawacho kata mana e TV kae Nyakorongo Jwang'. En na chik ma bende jatend piny Kenya nogolo. Nok ne jong'anyo, jomahundu ka maketho mwandu mago mag oganda. Aparo ni mwamu kintiere county mano ma Kisumo, adonjo ka abi hiri kapok asomo moko kuom ote ma bende nitiere. Nikech seyo bende nitiere ne jotelo ma bende sani koro kawo chik ma bende jatend piny Kenya koro noloso godo. Mano mar nyayo athuya. To wacho ni giporo apora wach kose ne athua ma koro ginyayo. Kuom ranyisi, wach ma bende Nelson Koech nowacho, mano jaod bura ma Belgut. To bende wang'e lemo momako e kamiti e od bura maduong' ma pacho kae. Diwach nang'o? Kapok awuoye mano, nitie wach moro ma osiepna Okeyo wacho ni polis onego ti e gwenge. Adwa pogora kode matin. Ing'e ni kwa improve life mar police, wamiye pesa maber, medical cover wamiye maber, ot be wamiye maber kama odake. Onge tiende mondo owe jaode dalagi to onyalo dak gi nyithinde mo educate nyithindo maber. Ing'e ni kwa wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka ti dalagi, mano koro kwa promote Article 10 on national values, values mawacho ni ja Kenya nyalo tiyo kamoro amora. Mano kwa promote Article 27 mawacho ni ja Kenya nyalo tiyo kamoro amora, mama moro nyalo tiyo kamoro amora, kijana moro nyalo tiyo kamoro amora. Wa improve mana life mar jogi to kotiyo North Eastern, miye hardship allowance, miye salary maber, to onyalo tiyo kamoro amora, ok onyalo chuno ni nyaka oti dalagi. Gima njo kethore e Kenya ka, President Kibaki gi Prime Minister Raila Odinga nobiro gi gimoro miluongo ni community policing. Matiende ni police tiyo gi community ma round. Ka seche ma gitiyo gi community mantie round, to community miyogi information. Seche ma gidhi e barasa ting'ise ni nyathi ma kama ema a e dala marach, criminals a kama. To gini bang' kane President Uhuru okawo 2013, gini nodhi okethore. Emomiyo sani government ma sani onego donje wach mar community policing no mondo odhi olos wachno maber, nikech okonyo Kenya ahinya ndalogo. Insecurity nodhi molal kabisa nikech police ne tiyo gi community. Kadwa dhi e wach mar leaders ma incite ji, mokwongo anyalo chako gi ineno kaka sani koro ODM tiyo gi sirikal ma UDA, tiyudo ka ja MP moro ma UDA ma Mombasa ochako wacho ni unyalo wuok e sirikand ni. Seche moko kibet piny tipenjori to jogi ng'ato seche moko ng'ani omadho nyasore koso ang'o motimore? Ang'o minyalo wacho wach ma kamano mi destabilize go government? To koro ing'e ni leaders wagi onego bed gi discipline. A leader kobedo gi discipline to bedo gi wisdom ma rieko nomiyego, koro ok olos alosa to owacho weche manyalo konyo oganda. Kiwacho ka ng'ato sani koro ing'e ni Kenya ok osebedo mayot ahinya, tiyudo ka jomoko throw words ma seche moko koro kendo chako hinyo ji, pogo ji along gine ukabila, miyo ji chako chuny ji chako bedo maber. Ng'ama leader madwa build ji, ka seche moko koro osebedo matek kamae, to koro iloso kaka ng'ama leader, nikech leaders gi ema seche moko wacho ni dhi ugo polis gi kite, kata polis koyudo jogo onego neggi anega. Iwinjo ka a leader moro wacho ni gini ni magina ok en mandas. Kisebedo ng'ama leader to ok inyal loso kamano. Wang'eyo ni magina en gima lich ahinya ma kotigo to nyalo hinyo ng'ato. To ka piny osebedo matek kama, to koro idok piny iwacho ni jothurwa, problem wan go kanye? Ang'o makelo momiyo ich wang' ng'eny, momiyo ji dwa dhi e ndara, dwa wang'o polis? Ere kaka wanyalo yudo solution makonyowa? Mane ma wanyalo yudo go leaders? To problem also be wan gi jothurwa gi. Jothurwa gi ong'e leaders ma reckless. To ka wang' biro sa elections, osemigi 150, aeto gi elect wrong leaders e parliament. Inyalo yudo ka ng'ato kaka Okeyo ma wiye ler kamano ero ok nyal bedo elected nikech ok ogol siling 50, ok ogol 100. Koro kidhi e parliament iyudo ka jok mantie kuro gin joma onge gi discipline, moko be ok intelligent, moko be ok osomo maber. Seche moko koro giwuoyo awuoya kiyo social media, kaka iyudo ka MP, member of parliament, gima post e gine be koro iwuoro awuora, iwacho ni yawa to jogi ang'o motimore? Koro leaders wagi be nyaka wasagi ni gibe nyaka gibed gi discipline, nyaka gibed ni joma loso ma kelo kwe e country seche ma piny chalo kama. Erokamano ahinya, wakili. To bende ang'e ni Okeya biro bedo ka miyi thuolo mar loso kotenore kod jotelo mosebedo ka puso weche, nikech gipuso weche kotenore kod chik ma bende nogol samoro ma en ataro mar chik. Gipuso weche kotenore kod chal mano mar siasa e pacho ka. Neno moko kuom jotelo ma bende wacho kaka gichano kwalo kata mana ka tek tinyalo kata mana kwal kura e higa mar 2027. Kapok iduoko, adhi e kaunti ma Homa Bay, wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Ali Abich, misawa, kaunti ma Homa Bay ochiew nade? To jopiny wacho ang'o kaluwore koda thor wach marwa okinyi ma kawuono? kawuono kotenore kod obila gi magina. Kawe gi kanyo. Erokamano ahinya Sharon, awinji makare kendo wabiro achiel kachiel ka wantiere e boma ni ma Homa Bay kaendi kama en mor mar okinyi ma kawuono mar bago twak kod moko kuom jodak kata jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono chike mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo mar mondo ochwad gi magina kelo tulo kata ma monjo tesende mag obila e kinde ma itimo ng'anyo e pacho kaendi. Sharon, en gino mosekelo obedo ka kelo fwere kind jotelo kaachiel kod jopiny ma oseneno ka oganda mathoth osebedo ka kwedo mokalo chik mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo mondo mi obila ochwad gi magina tie jong'anyo kata koyo ma donjo e weche mag njore kinde mag ng'anyo. Okinyi ma kawuono an gi moko kuom jopiny e kaunti kaendi ma wadwa kawo pachgi to gineno nade, gin gi paro machalo nade kaluwore ka ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka japiny ang'o minyalo chik ma ogolo mondo mi jogo eko ma samoro nyalo donjo e mahundu weche kinde mag ng'anyo gi magina. Gi nyinga iluonga ni Felix Okoth. Gi nyinga iluonga ni Felix Okoth, an ja boda boda ma Homa Bay. But gima dwa wacho ni ne wadonjo e broad based government ka wahero to gima jatend piny owacho ni mondo mi ogo tiende jong'anyo gi bunde ok morwa kata matin. Kaluwore ni seche ma ji dhi ng'anyo, ji dhi ng'anyo ka manyo gine right mag-gi kaka nine Gen Zs. To koro ka jatelo moritowa monego bed ni miyowa good example ema wacho ni mondo polise ogowa gi bunde, ok wamor kata matin gi wachneno. Omiyo kane wadonjo e gini ne wadonjo ka wahero to mak mana niya okwa jopiny ng'uono kaluwore gi gik ma owachono nikech en jatelo morito dhano morito dhano mzima e Kenya mzima. To ka jatelo mosewacho dholuo no ok omorowa kaka youths kaluwore gi gima owachono. Kaka youth ang'o ma onego bed ni itimo ne jogo eko maketho chik e kinde mag ng'anyo? Waseneno ka nitie jomahundu madonjo kinde ng'anyo piny kata kuonde moko mag tie nyaka mach e tesende mag obila. En ang'o monego bed ni sirkal timo koloyo mopogore kod chik ma jatend piny ogolo mar chwado tiendgi gi magina? Kaluwore gi ng'anyo, ka ng'ato wuok ni dhi ng'anyo, ing'e ni seche ma Gen Z owuok ni dhi ng'anyo, nitiere jok moko mawuok ni dhi ng'anyo for their rights, but nitiere be jomahundu madonjo kanyo. Koro kaka sirikal morito piny onego kaw thuolo ni ng'ama otimo timno tikawe timake titere e jela ti imanyo ne makosa ne motimono to ok ni kawo tisute gi ginene gi magina. Mano ok en gima ber ni go tiende gi bunde. Sama igo tiende gi bunde, samoro en gi menyo ng'ama manyo ne joge, to samoro odhi onindo piny, onge kaka onyalo konyore ei wachno. Kuom mano ato wachno adage. Erokamano ahinya. Kane gi nyiso ni pachi en ang'o kaneno kod twak mwadhi isiro chilo gi magina tiend jogo eko ma sama donjo e ng'anyo ka gin gi timbe mag mahundu koso ang'o monego bed ni itimo kaluwore kod chik mane jatend piny Kenya ogolo? Erokamano gi nyinga iluongo ni Calvin Onyango Molo, aja boda boda ma Homa Bay. And kadwa golo pacha ewi chik ma nyiche president marwa ogolo en ni ok en gima ber ka president morito wanyalo wacho ni mondo ogo tie jong'anyo gi bunde. En ni polise mowinjo bed ni ritowa gin tijgi gin ni mondo giritwa and achiel kuom jowa mabiro machikore iwa mondo oketh gige jowa kaka chal kaka dukni ok en gima ber. An wach mar ma president ogolo mar go tie jong'anyo gi bunde ok en gima ber kendo wan wadage kabisa. En ni obila en tije en mar wuok oko mondo oritwa kaka Gen Zs mowuok oko mar ng'iyo ngimawa, mar ng'iyo joma biro ketho gige ji mondo ng'anyo odhi e yo makare. En ni kwang'iyo Homa Bay ka, adieri wan waritore maber kabisa kendo wach mar ng'anyo kwa adieri kwadhi e ndara wadhi e ndara mar akiwa kendo gima terowa ndara en ni mondo kaluwore gi ngima bende gik matimore miyo gigo ok morwa. And adwa nago erokamano ni adwa nawach ni president marwa okwa ng'uono gimosetimore and gimosewacho mondo wadhi maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Chakne gi nyingi ting'iso ni pachi en ang'o kaluwore gi twak mwadhigo nyime okinyi ma kawuono. Omako omako ni. Erokamano ne joma Bay County. An iluonga ni Marco Uma Kumu, awuok dala mar Karachuonyo, Kendu Bay. En mani gima ne president marwa owachono ok en gima ber. Onego bed ni ng'ato kopo ni okoso to onego bed ni ikawe titrite. Ok onego bed ni ikawe tigo tiende gi bunde. Nikech sama ogo tiende gi bunde no samoro en ema ne en ema samoro ne en breadwinner e dalano. Sama isego tiende gi bunde, joma nyalo pidhore kanyo onge. Samoro en ema nopidho jogo. Koro gima ne president marwa owacho, to gino onego bed ni okwaye ng'uono Kasto wang'iyo ni gino onego bed kama kama kama. Nwahere but gima notiyono to notimonwa. Okay. Erokamano Sharon, an ka kod moko kuom mine ma bende nyithindgi wuok oko e kinde ma ng'anyo ka gidhi e ng'anyo mar bandho ratichgi. Kaka miyo, jatend piny ocho wacho ni jogo eko ma donjo e weche mag mahundu e kinde ma ng'anyo mondo mi chwad tiendgi gi magina. En pachi en ang'o kaluwore kod chik mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo ne jong'anyo ma osebedo ka dhi nyime kod ng'anyo e pacho ka? Erokamano. An gi nyinga giluonga ni Millicent kata Mele. Kaluwore gi kaka duol manyiche ker marwa ogolo ni mondo osut nyithindwa matindo madhi e ng'anyo. Ok awinjo wachno kodonjona maber kaka janyuol nikech nyithindwa gi gin e future wa makiny kendo gin e jotelo mabiro bedo jotelo makiny. Kosut tiendegi bunde nikech sani joma nie telo sani gin joma ndalogi osekalo. Nyithindo gi ema dhi bedo jotelo makiny. Ranyisi mane president oketo no ok omorowa kaka wan jonyuol. Ok wawinjo ka gino odonjonwa maber. Wadwa ni mondo sirikal okaw arita makende. Sirikal tije en mar chiwo arita ne jopiny. Jopiny kokelo ywak to sirikal owinjo bed ni okawo okang' mane mondo mi okony godo jopiny man gi ywak. Nyithindwa ma sani tije onge adier ka giywak tineno ka kamoro amora nyathi mane otieko sikul odhi amali time tije maricho richo monego bed ni nyathi moyudo otieko sikul owinjo bed ni yudo tich manyalo konyo ngimane makiny mondo okonygo familia ne. Samoro janyuol ouso dhiang', ouso mwandune mondo mi nyathi okonygo ngimagi makiny. To ka nyathini dhi e ndara mondo mi odwar hakine, tichako ikawo ngimane gi magina, moko isuto tiendegi gi magina. Ok morwa kaka jonyuol. Okay. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. In bende chakne gi nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom mine ma Homa Bay kaendi rwako donje matiyo gi magina ka gidhi osiptal terogi e doho. An be ago erokamano. Iluonga ni Roselyn Achieng'. Adak Homa Bay kaendi. An min Kabuoch Obera. An kaka Rose kata kaka janyuol ma ni wuon min nyithindo. Gima Ruto wacho ok en gima ber. Nikech wan gi nyithindo kendo wapuonjo nyithindo kendo nyithindo somo to nyithindo onge tije. To ka wach owuok marach monego bed ni jatelo jotelo loso, owinjo bed ni giloso e yo makare. Ok owinjo bed ni nyithindo wuok ka gidhi ng'anyo gidhi manyo haki gi tichak inego gi e pap. Mano ok en gima ber. An akwedo gino okang' mamalo. Aya, Ruto wacho ni en ja-Kristo. Ng'ama ja-Kristo ok nyal wacho gima ne Ruto wacho cha. Nowacho gima rach kabisa. Mano gima onego bed ni okwa ng'uono ewi gima nowachono. Mano e wachna. Erokamano. Erokamano. Sharon, we achaka kae pa jomoko ariyo kaendi kapok amiyi thuolo mar dhi achiel kachiel e studio mondo mi dhi nyime gi twak kod jolony ma in godo. Chakne gi nyingi ting'eso ni pachi okalo gi twak madhi go okinyi ma kawuono. Erokamano, anyinga Jared Otieno, ajakochia. Koro gima jatelo wachono in fact ok ober. Nikech adieri samoro imenyo, timenyo mondo mi iyud ngimani. To adi samoro iwuotho awuotha ka koro samoro ibiro e chiro ka iwuotho awuotha. To magina omaki. To ok ber. Koro Ruto wakwayo ni koyie, ne wahere ndi kaluwore gi gima otimo Homa Bay ka, bernwa sana. Kendo wahero saidi. Koro onene kaka onyalo konyowa korka gima nowachono. Wakwa odog ane chien, ong'i ni en be onyuol. To kogo nyathine gi bunde to onyalo paro nang'o? Koro odog ane chien dhok motiyogo no en ok onego otigo. Afadhali ng'ate mowache to ok en ng'ama jatelo. Koro wakwaye mana koyie. En tam monya tiyogo mondo okonywa. Wahere saidi Homa Bay ka, warwake mang'eny. To dhok motiyogo no ok omorowa. Erokamano. We atik ane twak gi miyo achiel. Ni to kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, paro mane ma in go kaluwore gi chik ma jatend piny ogolo? Jatelo to wahero. Jatelo to wahero. To kaka wahero ne kaka okonyowa. Wan Nyanza ka wan kode. To kik obed ni odwa ni mondo oneg nyithindwa, wan mano to ok wanyal yie. One kaka okonyowa. Nyithindwa owego gi bunde. Sharon, achiel kachiel paro ma jodak e kaunti Homa Bay ka ogolo ahinya to kaluwore gi chik manyicha jatend piny Kenya William Ruto ogolo ka ka gidwa ni mondo mi jatend piny Kenya okwa ng'uono ka giwacho ni ok en chik makare kendo nyalo kelo pek mokalo ne rowere ma osebedo ka ng'anyo gi kod moko maricho ma osebedo ka dhi nyime e piny Kenya. Ka ok kamano Sharon Okengo kod penjo to abiro miyi thuolo mar dhi achiel e studio mondo idhi nyime kod twak kod weche Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich. Ang'e ni penjo to ni penjo gi maber ndi, lakini nyisgi ni nok gin jong'anyo ema igoyo ichwado gi magina e tiendgi, na gin jomaundu ma bende riwore gi jong'anyo. Aneno ka ni nyiso ni penjo gi penjo malong'o to jopiny to duoko penjo mopogore. Kata kamano Abich Aguni erokamano ahinya kuom twak kod oganda e kaunti ma Homa Bay. Kapok aketho sa, okinjo kaka jo Homa Bay bende loso. Nywanda kendo iriw gi paro mari kotenore kod josiasa mosebedo ka puso weche. Chutho chutho to jaod bura ma Belgut ma bende en jakom mar kamiti mano mar lweny weche motenore kod intelligence, foreign relations e od bura maduong' ma pacho kae. Sharon, erokamano. Jaod bura ma Belgut moluor Nelson Koech en jalno mang'eyo kendo anyalo luonge ni osiepna. To Belgut neno ogo tong' kodwa kaka jonyakach ma ka wabedo gi lweny ka wachiewo gokinyi wayudo ka dho jambwa moko onge to walawo gi ga Belgut kuno. To wadhi watudore gi obila kuno to jambwa duogo. To gima nyocha obukore owacho cha anyalo wacho ni mano nye en muomruok mar dhok. Iluongo gi kizungu ni recklessness nikech onge kaka en onyalo bukore to owacho niya ne en odwa nogo ji onegi. Hayo maber nyocha owache ei Belgut kucho. Nikech gino onge kama onyalo wache molo Belgut ma jopiny winjre kode. Aparo ni nyaka watang' ni odong' dweche matin ne 24 to wadhi e yiero mabiro mar 2027. Bende kane piny owacho tiyo maber to sani en nyo onego bed ni dhoge oseda, onego bed ni jo NCIC nitie gimoro bende miluongo ni NCIC duol moro miluongo ni National Commission on Integration and Cohesion NCIC mar otelne gi Jacob Kobia. Nitiere bende moluor Engineer Philip Okundi kanyo. To ok awinjgi nikech gino onego bed ni sani Nelson Koech ni e gisediyo ma gidayo dhoge ma gitero recommendation margi ir DPP. Kata mana polis onego bed ni oseda dhoge. Ndalo moko yande jombetre maoko bende owuoyo kae wach ng'anyo ma Kenya. Jombetre chiegni 12 nowuoyo ma gigolo oboke achiel. Nelson Koech achiel ni obukore oduokogi. Ogolo oboke ne mondik ni Nelson Koech, jakom mar Foreign Relations and Intelligence. To wiye nowil, nawacho kamoro ni ng'ato nonego parne ni en ok supervise jombetre mag pinje maoko mabiro ka. Jombetre mag Kenya mawuok e Kenya kadhi oko ema kadho e bwo komiti mare e bunge. Ma mowuok oko ka ok bi e lejiko. Gin nyosepuodhgi gi lejiko margi thurgi kucho ka gibiro ka to koro gidhi adhiya ir ker. Omiyo mano nyisi kit jotelo maricho ma piny owa, ma bunge nigo. Emomiyo ineno sani endi the weakest link ma wan go e piny ka en ni bunge. Ineno ka kata speaker ma National Assembly Moses Wetangula kinene Jumapil ka Jumapil to en koro chalo jakwaya mar ker. To en onego bed speaker nikech parliament en another arm of government. To en koro en emopamo moloyo. Kiyudo moko bila Sudi tiwinjo ka giwuotho gotieno Jumapil ka Jumapil Sudi, Nelson Koech girigo, bila moro ni Faruk jating' ndach rais. Giting'o pesa matamre gi nono, giringo go koni gi koni gi helicopters ka gi kacha. Tidhi penjo gi to pesa ni en to wuok kure? Nikech Faruk ok ti tich moro minyalo wachona. Sudi ni joma wacho ni ne gitiegore kode ok pare tok klas 7 6 ka. Tok kanyo ok gipare e klas. To wuok koro go kore wacho ni kata kombulu ok odhi oromo, gidhi medo. Gidhi medo nang'o? Kinde kamano bende wigi owil ni Maraga kane Chief Justice Supreme Court of 2017 nowacho ni ombulu mogo mar ker en mokwan e polling station cha. Kosekwane kanyo, Bomas of Kenya onge ga gimiluonge ni tallying, iluongo ni verification. En mana verification mar form mawuok e polling station to dhi e constituency to dhi e county tikele Bomas. To onego jopiny bed gi yie ni IEBC commissioners osedonjo manyien. Aneno sani ka koro oketnegi program gidhi e induction idhi puonjgi kaka onego gita tich. Onego wabed gi yie ni ok gidhi bedo gi tijgi moro mopogore gi kwano gima jopiny emogoyo e polling station gi lando. To jopiny sani gi simbe matiyo biro gi jowa ma gi Gen Z gi. Biro bedo mayot timo tallying no. Makoro kata un kaka jofwambo ubiro bet kubende utime. En an ang'e ni sechego be piny owacho ride ga ma gikoni margi cha kende. To jopiny onego bed gi yie ni jopiny onego bed gi yie nikech ibiro na lande e polling station kacha. Gikone aparo nanyalo wacho bende ni chutho jo Kenya ok joma richo ruok. King'iyo weng'o manyicho wang' go Mawego police station. Anyalo luonge gi Kizungu ni Machadron was a spontaneous reaction ma unfortunate, but inyalo ok inyal wacho niya ni nitie ng'ama nochiewo gokinyi mopango niya ni wadhi wawang' Mawego. But kiduoge moko manyicha otimo Olkalau, akia ni ofis DC makure, magie to ne chalo joma ne ochan achana maber ni dhu wang' kacha. Nikech kata king'iyo Minister Onesmus Kipchumba Murkomen, ma en wakili, owachonwa ni owang' steshend obila cha, owang' gik mang'eny, okwal bunde. Tapani nodich, wiye nowil wachonwa ni to mabus be nitie manomaki mane nie sel, to mabus gi gin ne gidhi kure? Nikech nokwanjo report ni noyawnegi giwuok giringo, koso ne githo gilokore buru, koso steshend obila ni en chieng'no noonge ji, to kara ng'a nong'e ni nidhi wang'e momiyo nogolo ji. Magi penjo ma bende ka koro wan gi Murkomen ka, to en be wada dhoge. Nikech en be kaka minister ok onego wach awacha gik moko mabara mach madhi kelo sigu gi to e kind jopiny. To an aparo kanya somo statement mar Murkomen manyoro nyokoni gin gi jotelo mag siasa ma ging'e ni nyiche golo pesa to nyiche manyo yawuoyi mondo odhi otim maundu gi njore ei ng'anyo gi. Ng'anyo gi nyiche onge gi maundu gi njore. Nyicha wacho ni josiasa moko nitie manye chulo ji. Aneno Murkomen nyowacho e gazet ariyo ma in go, Standard gi Nation. Warito neno ni to jogi oda dhoggi botergi e doho. To okang' mane mar chik mokawnegi? To okang' mane mar chik mokawnegi? To anyalo kwayo nyikwa Ramogi gi jopiny te ni jopiny ohore, jopiny kik ne polis kaka jomaundu, jopiny kik ne polis kaka jogo monego wabedgo gi sigu. Polis bende onego ng'e ni mae japiny machulo osuru, malokore osacha, malokore pesa minyiewogo magina nyaka bunde. To jopiny onego wene polis oti korgi. Ka en ng'anyo to obed abeda ng'anyo mamuol, to kik obed ng'anyo ma njore odonje, ma maundu odonje. To kik bende wawach ni koro gogi agoya, wawe judgment mar tiyo gi magina cha. Obila japiny oritre, ohore, obila bende ong'e ni to magina ni atiyogo e saa mane, ngimana ochopo e kind akuru gasumbi koso. To e kinde ma bende seyo bende piny owacho wacho ni seyo jo maundu ni samoro moko bende noor. Kweth mapingo piny owacho bende seyo ni dibed ni jo maundu bende noor koda piny owacho. Koro en seyo ma koni kod kocha. At the end of the day wacho ni lume mahinyore. Fahali wawili wapigana. To koro lume mahinyore. To koro lum ka hinyore jokor Mgajwang' gin jo ohala ma bende ohendni maggi iketho e konde mopogore opogore. Akaw yo matin nyakor Mgajwang' kaduogo achako koda ote ma ioro. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Machiegni nyakoro Mgajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Mgajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro Mgajwang' Friday ni supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyakor Mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakor Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakor Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the Edition and Thum Kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Eh. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Koro hoho kae ka samoro obet e chiro mok wause, gima watimo watuoye ga i sun drying to warege mobed powder. Nitie gima iluongo ni paprika. Paprika en ga hoho makwar moreg mobedo powder. Nyakorongo jong'wa dong' gi matin e dakika 20 mar mondo mwatiek twak ma kama nanyisi ni ote yoro to gweng' ma intiere bende jofwambo magwa nitiere gi sani adhi e kaunti ma Migori wantiere gi jafwambo marwa George Juma ma bende biro bedo ka nyisowa pach jopiny kotenore kod thor wach ma bende wantiere godo. Kata kamano Nyakorongo Jwang' asomo moko kuom ote ma bende isebedo kioro kapok adhi achiel kachiel ir nyawadwa George Juma. Nyarobembi wacho ni Sharon chikno ogol kod ng'at ma ok onyuol koso. To be nitiere kony ma joma pudhe yudo kowuok e lwete kapok omedo modwa medo. Aya. Michael Nyamburi wacho ni imagine Sharon iwang'o police station e kar dak kaka Mathare slum. What do you expect bang' wang'o police station? Donge ji ibiro ma odiochieng' alanga. Minzonia iwacho ni ok inyal siro nikech magina go mako nyaka nyithindo matindo ma ok ng'any kata. Ouma Victor Witi wacho ni adiera makende Sharon Obila ok onego chwad jong'anyo mang'anyo e yo mamuol. Mak mana ni nitiere jomaundu mariwore gi jong'anyo kendo ketho mwandu mag jopiny ma gichwe gi wang' nyaka stesend obila. Imedo kanyo ni de ng'anyo inyalo tim e yo mamuol maonge timbe marichogo to de ber. Jomaundu maketho gige jopiny to onego tur tiendgi. Juma Ajua wacho ni wanasiasa waache hii siasa ya kujaribu kuchanganya Wakenya kwa propaganda za uongo against the president and the government. Watching the constitution that allow us to hold picketing and peaceful protests also give us right to protection of lives and properties. Imedo kanyo ni tindike gi dho Kiingereza mang'eny manade. Wacho ni let's just be reasonable in our actions as Kenyan citizens or else we lose our country to the political deceit, hatredness, and criminalism. Nominated governor wacho ni ng'at ma jatelo ok owinjore obed gi ich wang' kaka Ruto ni godono. Aya, mago gin moko kuom ote ma bende jopiny oro Nyakwar Mgajwang'. Kapok adhi ir Juma Nyakwar Mgajwang', adhi anena inyisa ni Juma oikore. Juma misawa, Migori ochiew nade pach jopiny kotenre kod thor wach marwa. Giwacho ang'o kotenre kod obila gi magina? Erokamano ochiwo maber, Migori no ka chieng' rieny makare kendo chenro ma koni kod koni koro dhi nyime. Okinyi ma kawuono wantie kod moko kuom oganda e kaunti Migori wang'eyo pachgi ni to gin giparo ang'o ka otenore kod wach kaka obila onego ti kod magina to ahinya e kindeno mar ng'anyo. Wang'eyo ni kaunti ma Migori kinde mokalo to bende nosewito ngimagi kata mana ohiny kod obila e kinde mag ng'anyo ka bende ma osebedo kakelo penjo mopogore opogore ne to obila tiyo kod teko maromo nade to wach manogolne mondo koro ogo tie jong'anyo kod lisasi be en gino makare. To ang'o minyalo tim mondo koro kata tudruok obed makare kind obila kaachiel kod jopiny to ahinya e kindego mag ng'anyo. Adwa ni mondo koro akaw pach moko kuom oganda mar ng'eya adwa ni chung' kaka iyiedha. Kichakona gi nyingi, nitie wach mosebed ka pilore koni gi koni jatend piny Kenya nowuoyo kaka onego bed ni obila samoro tiyo kod jong'anyo. Kuom ranyisi iwinjo wach moro ni go tiendgi mondo gidhi e osiptal ka gidhi e kot. Un achiel kuom joma bende osebedo okang' manyime ahinya e kuondego mag ng'anyo. Tudruok maru Sende seche mag ng'anyo, obila osetiyo kodu machalo nade? To paro moro ni mondo koro obila nyalo go tie jang'anyo to kik nege cha. Inene nade kaka japiny? Erokamano gi nyinga Peter Owuor Otiende, ang'era ni aboy ji e simu, ajawuoyo e lo bunge la wananchi ma Migori. Gima adwa wacho kaluwore gi twak manyocha jatend piny ogolo mar samoro goyo jotiend jong'anyo gi lisasi ni, adwa nawach ni en paro ma ok ober ahinya nikech ma jatend piny ma otelo ne ji duto. Kopo ni nitiere samoro jomaundu manyalo bedo ei jong'anyo, to apani jatend piny en ema en gi teko mar cheya bura maduong' mar arita kwe mar piny. Magi gin weche ma kopo ni en gi paro machalo koda magi kata kodwa notimre to onego keti e kuku mar kama gipange weche mag arita mar piny. To ok onego wuog achiel kachiel kobiro e mbele jopiny kowacho weche machalo koda magi nikech jomigoyo gi magi jogo ombulu. Koro ok en paro maber ahinya isipokuwa ni nitiere kaka samoro jomaundu bende bede ei jong'anyo. Ma iyudo ka samoro wang'o police station gi weche machalo koda mago ketho arita kwe, samoro go wandni mag jomoko. To ok en gima onego wach adhara kamano nikech ka nitie paro machalo koda magi, wan gi intelligence kata polise man gi maling'ling'. Onego gichiw maling'ling' ma giyudogo ka gigi pok otimore tigeng'o weche machalo koda magi mondo oyud kik gik aina gi timre nikech apani mano e tich maduong' ma gitimo. To ka koro gik kuma samoro jatend migawo mar arita kwe nosewuoyo, ker be chak wacho weche machalo koda mago, to mano samoro koro en gik moko ma ok ketwa maber ahinya kaka wan piny mar Kenya kendo kaka jo Kenya e weche machalo koda mano. Ka we nyabedo ni japiny bende tiyo kod teko ma kuonde moko ka japiny bende go obila, un kaka jong'anyo nyiso ni samoro be utiyo kod teko mathoth koso ang'o miyo ma timore? Aparo ni an achiel kuom joma osedhi e ndara. Onge odiochieng' kata achiel ma samoro wan wasegoyre gi obila, nikech wan wadhi e ndara gi lwetwa lilo. Isipokuwa ni obila be iyudo ka samoro kata kwang'anyo ang'anya gi kwe to e dierwa kanyo ma gidire iro malungo wang'. To onge ga chieng' mwasewuok ni wagogi ma kata e migochwa ka iyudo ka samoro nitie obila moko ma kata ka dhi tich to wang'anyo. Tiyudo ka nitie jong'anyo moko manyalo temo rakruok kodgi. Wan ema watemo kweyogi mwamigi arita kwe ma gidhi kuonde ma gitiye ka gidong' giwewa ka samoro wachiwo ywakwa e gik momiyo wadhi e ndara. Koro wan ok wasebedo kwarakre gi obila, mak mana obila bende ywak manitie. Obila otemo ng'i ane ni kinde gi japiny chalo nade. Nikech iyudo ka obila odong' ma en sani ochalo mana jawasik japiny. Koro tudruok moro ma e kind obila gi japiny cha bende odhi morumo jafwambo. Miyudo kata ka samoro ripot moro in go to ok inyal dhi miyi obila maber nikech obila chalo jawasik japiny sani. Koro obila otem ane oket tudruok makare e kinde gi japiny mondo wariwre kaka jo Kenya mondo gimoro amora obed makare. Ok ang'eyo ni in gi penjo moro modong'. Erokamano, mana mapiyo piyo, atiek kodi mondo amiye. Kaka ng'ama odak Migori iseneno kaka ng'anyo dhi nyime. Obila osetiyo nade gi bunde kata magina mintie kod? Bende ok osetiyo kode e yo makare. To paro mose golne samoro obila onego ka ng'ato odhi kata monjo polise onego ogo tiende. In kaka japiny inene nade? Mokwongo gi nyinga iluonga ni Emmanuel Ochieng' Onuna. Aya aja kwa ward. Te wach mane jatend piny ogolo ni obila koro onego ti atiya gi teko mathoth mar goyo japiny gi magina ok en gimoro makare kendo waywak kendo e chunywa waywak kabisa nikech jatend piny nyaka obed ni jok ma koro igo gi magina gi te mano koro kete kama koro entiere no. Kendo wan kaka jopiny wakwa kwa jatend piny ni kik obed gi mirima mang'eny kuom golo dholuo aina no nikech wan bende wawinjo lit e chunywa. Kokamano wakwayo jatend piny ni oparane malong'o mana kaka embe en janyuol nosenyuol. Oparane malong'o ni to nyathine familine chalo nade ka dang' gogi magina. Koro wan kaka wan jopiny wawinjo malit kabisa e chunywa. Erokamano. Adwa ni king'iyo kacha chako gi nyingi, tudruok man e kind japiny kod obila, winjruok ma e kind jopiny, bende nitie winjruok makare sani kapo ni ng'anyo nya timore sani, ineno obila nade to obila neni nade? An kuom nyinga giluonga ni Winnie Atieno, nying mong'ere en Martha, bunge la wananchi, women leader mar bunge la wananchi, Migori County. An kuom tudruok mar obila gi jopiny kosebedo maber ahinya nikech jo obila osebedo ka go raia kata ne ji odhi adhiya ng'anyo mamuol tiyudo ka ikawo tear gas iluto ei jong'anyo. To sama ang' oselute ei jong'anyo, to koro en tuk paka goyieyo. En pondo to onge ringo. Japiny bende odagi ni onge ringo, to ja, to polis be odagi ni ok ng'any. Koro mano ema ang' nokel koko ma ang' nomi koro ji nochak gore koni gi koni. Kamano. Ka weyi, ere kaka wanyalo keto winjruok makare e kind japiny kod obila to ahinya e kindego mag ng'anyo mondo wati makare kaka japiny ang'o monego tim? Kaka wanyalo keto winjruok makare kindwa gi gobila gi aneno ni ok osebedo maber ahinya nikech kaka wanyalo keto winjruok makare sama ang' japiny osewuok dhi e ng'anyo tem ang' ne yud ni polis bende osebayo gige gigo e ei jopiny miyo japiny ang' ne igi nowang'. An awuoyo ka udwa kwa president mara ma otelona. Akono president mara ni kaka nitie wache cha ok omorowa adieri ma Nyasaye ni inyalo wacho mondo ogo tie nyithindo gi lisasi. En gima lit ka nyithindo da wuotho kong'ol kendo nyithindo da wuotho ka pudhe ni iwacho ni mondo ogo nyithindo kong ogo nyithindo lisasi. Ok omorowa gadieri ma Nyasaye. Koro an akwayo akwaya president marwa mondo ibed ng'ama ber. Dhi wuo gi jotendi adieri ma Nyasaye mondo ikon-gi niya, ka ji ng'anyo, ji ong'any mana ng'anyo mamuol. Wan gi jomahundu mosebedo ka nitiere ei iwa ka sama ji ng'anyo. Ma en sama ji ng'anyo to en ong'iyo mana dhood wadgi mondo odhi otime nade, odhi otur. Magi mondo odil godo to bende ok neg gimakogi to gidhi charge gi e court kucho mondo gichak giyalo wach case. Omiyo wan wawuoyo kaka jopiny ni ng'anyo migo tie nyithindo lisasi to ok en ng'anyo. Nikech ng'anyo be nie ei katiba ma en gima chik mantiere. We mondo ji ong'any ng'anyo mamuol, polis bende onego bed ni luwo mana bang' jong'anyo, ok onego bed ni embe obayo lisasi ei jong'anyo. Erokamano, erokamano ahinya. Sharon kinyalo winjo koka medo gimoro amora mane pach jopiny ka otende kod to ahinya yo bende koro obila osebedo ka tiyogo kod magina to ahinya e kindego mag ng'anyo. Ka thoth winjo ka wacho ni japiny nigi ratiro mar ng'anyo to obila ok onego oti kod teko mathoth to ahinya goyo jopiny kata jogo mang'anyo kod lisasi. Ahinya George Juma, wawinjo e yo makare. Jopiny bende loso gichiwo pachgi kotenre kod thor wach marwa. Erokamano ahinya kuom bagonwa twak gi jodak e kaunti mano ma Migori. Wakili kintiere e kaunti ma Kisumo, nikech aneno ka saa bende ringo mapiyo. Ineno ka jopiny oloso, nitiere moko kuom ote ma bende asomo ma jopiny osebedo ka oro. Pachi kotenre kod pach jopiny e thor wach marwa, inene nade? Aneno ni jopiny wuoyo maber nikech king'iyo kata mana UN principles to gi gik moket e chik mar katiba, gimoro nitie ma kisungu luongo ni human dignity kata Kiswahili wacho ni utu. You know, human dignity gi human life gi ngima mar japiny duong' ahinya. Emomiyo kata chik mamiyo polis tiyo gi magina iwacho ni en chik monego bed kaka gimogik moloyo kabisa. Ting'e ni thurwa ka Sharon ji nyithindwa osetho mang'eny. Ibaro ndalo moko ng'at police officer moro miluongo ni Edward Kirui 207 ogo nyathi moro kondele karingo ogo gi toke karingo. Ing'e ni kes no kane oseter e court to polis odhi ochenjo bunde. No, gidhi gichenjo bunde koro ballistic report mokel e court opogore gi report mar bunde cha ma Justice Ochieng' mane yalo burano ne otamo kaka twe Kirui. Mano 207. 2017 ka nyocha waneno koneg Baby Pendo ma wakinde ma Kisumo gi human rights ma Kisumo notiyo matek ma higni 8 nyaka ne investigations kata inquest mar Baby Pendo nyocha koro ter police koro osebedo tried koro gichako ochako makgi kendo ose donjnegi. To wakili moro be ung'eyo kaka ne police ogoyo Nairobi kanyo ma Law Society ogo koko kabisa. You know, manyoche jogo bedo convicted moter ne death sentence. Systems ma wan go pod tiyo. Maka police oluwo aluwa yo maber ni riots ok gidil go excessively. To be piny dhi adhiya maber. Gima be aseneno, ing'e ni sani manyoche kwe nitie Nyanza wa kani. Aseyudo akia nang'o ma timore ga to kineno ka police seche ma police quell riots kata mana demonstrations ma Nyanza. Nitie teko moro mitimego moingo kata mitimo Nairobi kanyo ero. Ka igoyo ji nyithindo gine, nyithindo migoyo gotieno, emomiyo police be mentality gi nyaka change. Akia ni joma orogi ema nyisogi ni Nyanza kuro kudhiye ing'e ni mago joma wigi tek urodhgi kabisa. To onego mentality mar police gi mar japiny ochange. Emomiyo a encourage ni nyaka wadog e system mane President Kibaki gi Prime Minister Raila Odinga, community policing. Mako police tiyo hand in hand with the community. Ging'iso gi ni ka kiny udwa dhi ng'anyo, udwa chako ng'anyo sa adi, wan kiny wa provide nu security. To kik udhi udhi uwang' court, kik udhi uwang' business, utim atima ng'anyo, uter memorandum. Kudwa tero memorandum ne governor, teru memorandum ne governor. Ae tuduogi, kusetimo kamano, tutim kamano. And then change be nyaka bed ne leaders wagi. Gin ka osemigi memorandum gi, osogi e bwo mesa. Ming'e ni koro problems gi compile. Problems gi compile. Ineno seche moko ineno member of parliament okawo teachers mag TSC. Oketo kendo dhawonegi kendo yanyo publicly. Ing'e ni magi e gik ma seche moko koro wang'o i japiny ni to kara koro onge ng'ama nyalo dhi ire. Ma ka en be kodhi e ndara kucho to iye owang' mosemana mako kidi. Emomiyo koro nyaka wapuonjre mondo walos gini. To gik ma sirikal onego olosi gin gik moko ang'wen. One, economy. Ing'e ni ka ji odak maber ma ji tiyo maber, problems mag riots kata mag demonstrations gi onge. Mar ariyo, employment onego bed equal opportunity. Police mabedo employed onego employ ng'ato ang'ata. Sani king'iyo police force kata leaders mag police force, inyalo yudo ni seche moko a mana e community achiel, communities moko neglected. Mar adek, nitie nyithindo mang'eny mawuok e university ka ma ok ondiki, magi nyithindo go onego bed absorbed. Nikech seche moko ka koro demonstrations obiro to riots obiro, magi nyithindo ma idle. To ginyalo contribute to economy very well. And mar adek, mar ang'wen ma wawacho ni training mar police be nyaka tim. Salaries gi nyaka bed enhanced. And kendo koro ka gigo osetim, ose address, nikech gimwa deal go is a big society problem. En problem nikech sani ja Kenya be iye owang' kabisa nikech osuru mang'eny, uchumi be odhi malo, nyineno ka mafuta ochako odhi malo. President nyaka address gigi. Gigi ko address, magi e gik makelo problem, makelo root cause, momiyo ji gi wang', momiyo ka ng'ato odhi e ndara, to oneno mana ka police en adui. Twak kintiere e kaunti ma Kisumu gi wachni mogik watieko. Wakili gi wachni mogik kintiere Kisumu kanyo, waloro chenro. Awacho ni wago erokamano ne Radio Ramogi kuom miyowa thuolo mar wacho wach magina to gi wach jopiny. Chieng' moro wachak waduogi, en wach marabora ma seche moko nyalo kawo time mang'eny. To jopiny mondo ohore. Gik moko iloso alosa, wan gi courts. Wan gi gine, wan gi courts, wan gi gima Bwana Okeyo wacho milu ma investigate ethnic group, ethnic utterances mapogo ji. Wan gi Anti-Corruption Commission. Problem ka nitie onego ter gigi. Oversight authority mar policing be onego law onego bed amended mondo mi teeth magi nyalo arrest police. Gintie police nitie gimoro miluongo ni orderly room magi gine gitemo mondo gi try jok motimo marach, lakini onego police independent police oversight omi more authority. Kok kamano agonu erokamano nyikwa Ramogi, wasewinjo views gu moa Migori oa Homa Bay. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano ahinya wakili kuom yudo thuolo mar twak kodwa e TV mar Ramogi. Kata kamano pod antiere ka gi Eric Okeyo, in bende amiyi thuolo mar wacho wach mogik kwatieko chenro. Tiparo ni winjruok mane makare manego bed ni nitiere kind jopiny gi obila nikech ng'anyo to osiko pacho ka. Kata odiochieng' ma kawuono aneno ka jokuko mano riwruok mar clinicians bende ng'anyo. Yes. Sharon, erokamano. Aparo ni winjruok chako gi gima iluongo gi kizungu ni building trust. Police onego bed deliberate gichak timo gi jopiny gik miluongo ni town halls, kawo feedback. Jopiny be onego hore. Ma e pinywa, waonge gi piny moro. Ka ma odhi owang', Uganda ok marwa wabro dhiye. Onge piny moro, pinywa en mana ma. Koro kata wadhawo marom mana nade, to onego wadhaw kwang'e ni ma e pinywa. Obila onego ong'e ni gin subject mag civilian authority ma en jopiny. But akwayo jopiny mondo ohore, mondo owene obila tich, nikech seche moko waywak mana kwamanyo pesa ni to dwayud pesa kure wamede kata gero tesend obila moko mondo omed ni japiny ka nigi ywak kamimanye obila tinyalo yud obila e yo mayot. So obila an kipenja abro wacho ni gibed machiegni gi jopiny, jopiny e gin, mondo town hall meetings go enhance coordination machiegni, o build trust mondo yie oduogi maber kwachomo higni 2 mabiro mag yiero. Ka ok kamano, yiena mondo agoni erokamano kuom yudona thuolo mar twak koda jopiny. Bende ago erokamano ne jogo ma Homa Bay gi Migori ma pachgi wawinjo. Wariwre waduto ni mae pinywa. Erokamano. Erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono e TV mar Ramogi. Nyakwar Mgajwang' magi welo mana nitiere godo James Mwamu, okil Kamaloka e kaunti ma Kisumu, kanyakla kod Eric Okeyo jalony e weche mag arita ma bende nitiere godo e studio marwa e kaunti mano ma Nairobi. Dakika odong' mana 6 kapok oromo saa 5 mano mar onyango. Gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar Mbaka Oromo. Chenro nwachako saa 12 mar okinyi nan gi nyawadwa Joyce Oduor. Cleophas Oluoch nitiere yueyo matin nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, kiny bende odiochieng'. Ibed gi odiochieng' makare, iritri, wanere kendo odiochieng' makiny. Nyinga Sharon Ong'aw. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda.